Nyakwar Ramogi Ojwang' oyawore kamoro amora ma intie kendo machiegni okinyi ma kawuono ka en tarik 3 dweni mar 12 higa mar 2025. Nyakwar Ramogi Ojwang' odong' mana ndalo matin ahinya. Mano kama wantiere kae odiochieng'ni ma kawuono. Kawuono en tarik 3. Tiende ni kae ka wadong' to wadong' mana gi ndalo 28 to higani rumo. Weche thoth kendo giringo ng'wech ahinya Nyakwar Ramogi Ojwang' orwakni machiegni chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch. Jagismo ka nyakwar mokiewo nyaka Kisangu machiegni. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni ichiew maber. Kendo kaka pile wagone Ruoth Nyasaye erokamano ahinya kuom miyowa ngima manono. Mano emomiyo wasechopo e studio ka okinyi ma kawuono mar keloni chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Yes. Achiew makare Cleophas to in? Achiew makare, Nyasaye oritowa kendo ochopo kare. Wacho ni ok en dwachwa, to en dwaro mar Nyasaye. Nawinjo Ramogi Radio, awinjo kama Lydia keloga cha. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni odong' mana ndalo 28 to higani rumo? Ang'eyo Cleophas, sani wakwano mana ndalo to kapok higa orumo, ang'e ni bende wakwano ndalo to wabiro bedo kwaingo nyasi mano mar sikuku. Chieng' tarik 25, ang'e ni jomoko osechako ikruoge ma koni kod kocha. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ok manyoro, mano chieng' wuok tich. Joja oko bende nokelonwa sigana moro ma koro ijiwo joluo manitiere e bombe oikre odog dala e sikuku. Akia kiseikori koso ibo mana bedo Nairobi ka kose dala idhi to ok ma. Ah, jodala obi. Jodala obi Nairobi. Kata kamano nyakwar Ramogi Jang'wech thoth ahinya ka un e safar, ka un e wuoth, mano mar dhi dala ka dipo ni iringo kod nyamburko mari in iwuon, Ring aringa e ng'wech moro man kare. Iwacho ni mich maber minyalo miyo jogi mihero en chopo dala ka ingima. Chop dala ka ingima, chop ne jogo ma ihero ka ingima. Kamoro amora ma intiere, bed ni in e bwo Nairobi ka, intiere e counties mamoko, iriembo e alwora kanyo, bed abeda motang'. Ma e kinde ma ji dhi e sikuku. Ikia ni ng'ama ni mbele ni mipiem godo no oa kanye. Be samoro jok moko nigi gimoro ni show off, speed, anya kalo ng'ani. Kare ni kalo ng'ama, Ng'ano ng'ano kona ni kalo ng'ama oseng'ado tiket mar dhi Sayun. In ipiem kode, in ikia Ipiem kode to in ikia ni en gi agenda mane. Eh, ipo mana kare ka mari otetni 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 modhi. Owuore owuok oko mar ndara. Koro riemb ariemba makare, kik ibed gi haraka mano wach chopo kama idhiye. Ka in gi haraka tiwuok mana chon. Tineno bende kichopo e yo makare, tibed gi yueyo makare ka in dereva ma bende dhi e long distance kata ka in e kinde moro mochwalore ahinya kidhi bedo e ndara kacha, ma Nyasaye mondo oritu e kindegi ma bende uchano wuodhe magu kuonde mopogore opogore. Kawuono kod chenro maiye lach, wachako kae kod weche manyien kaeto bang'e gazet, Joyce Oduor dhi bedo kae karango kamano ka oterowa bende twak mokwongo kawuono. Haya, Nyakora Ramogi Ojwang', gazet mar The Standard kod Daily Nation okinyi ma kawuono weche ma gimiyo pek opogore. Aneno ka gazet mar The Standard okete kae ni dreaded chiefs back, ka gazet mar Daily Nation okete kae ni gangland hotspots. Mago duto wabiro bedo ka walidhoni e gazet kaachiel kod weche mamoko. Maneno ka gazet mar Daily Nation omiyo pek gavana e kaunti ma Nyamira mano Amos Nyaribo. Odiochieng' ma kawuono obobedo ka ochopo e nyim Senate mar mondo mi owinj ane bura mano kotudore kod kaka MCAs e kaunti ma Nyamira nothiche oko. Mago duto wabobedo ka lidhoni e gazet kaachiel kod weche matimore e skul kama ondik kae ni jobs shocker for 20,000 junior school teachers. Mago duto ibobedo ka ing'eyo e gazet kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi. Kochopo saa 1 mar okinyi, wabobedo ka watwak kotudore kod lek ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo e neno ni piny Kenya owuok e kind pinje manitiere e wanyalo wacho ni third world mar mondo mi wachop e kind pinje ma gin first world e pacho kae. Kinde mathoth Cleophas, jatend piny osebedo ka chiwo ranyisi kod pinyno mar Singapore kaachiel kod pinyno mar Malaysia. To wang'eyo ni e juma mokalo, wang'eyo ni Prime Minister mano mar pinyno mar Malaysia nobiro e pacho ka kendo wacho ni okenge ma piny Kenya osegoyo wanyalo chopo e kind pinje mokwongo e pacho kae first world. Kata kamano, winjo bed ni iketo okenge machalo nade mar mondo mi wachop e first world countries. Haya, nyakoro Moijo, mano twak madhi bedo ni saa 1 nyaka saa 2:30 kaeto bang'e kawuono chieng' tich adek wan ka gi chenro mar tedo gi chiemo ma idhi bed kacha kikeloni kod nyawadwa Jaelieta kaeto bang'e mbaka oromo kwachako kod chal mar fwambo idhi bedo kod ng'eyo ni mage madhi bedo kaloso weche manyien kawuono kaeto bang'e wadonjo e twak. Twak ma kawuono warango en ni riwo kembe mago mag piny owacho gi mago mag ji giwegi e nyayo dongruok mar piny idhi tim e yo machal nade. Chenro mong'ere kaka PPP kata Public Private Partnership sectors gi kubiro kumoro achiel ere kaka ikete kae. Nitie apano mano mar Rironi Mau Summit, dual carriage bende nitiere kar kacha. Iwacho ni en moro ma en ranyisi ni PPP ni nyalo bedo katiyo. Wapenjo ni en e yo mwanyalo luwo. Wan gi oganda madhi bedo kagolo paro mopogore opogore to ok en kata gedo mag apeni kende nyakoro Ramogi Jwang'. Oting'o nyaka gedo mag gik mamoko moting'o osuptende. Iwacho ni kembe mamoko bende kichiwo lwedo mag ji giwegi to pod gintiere e lwet sirkal e kindeni. Bende wadhi neno ka itayogi e yo makare ma sirkal nyalo yudo mwandu to jopiny bende nyalo yudo pesa e lwetgi. Kinde ma gigi duto bende timore, mano miyo ichako ndikonwa sani nyaka giko mar chenro. SMS line oyaw en 23600 ka mbui mar Facebook yudo Ramogi TV, mbui mar X Ramogi TV KE, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kane bende tudri koda e mbui ga duto te mago mag tudruok gi nying mar Cleophas Oluoch. Nyakora Ramogi Ojwang' tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore TikTok kaachiel kod Instagram bende inyalo yuda achiel kachiel Joyce Oduor. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo magi thuond weche. Watu wengine wako na tabia mbaya, wakaenda wakasema, ah, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Oyawore nyakura Ramogi Ojwang' machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Wachako ka ni jatend piny Kenya William Ruto omedo goyo debe ne chenro meke mago mag dongruok kowacho ni oonge kod paro mano mar tiyo kuom thuolo mokalo mano ma katiba dwaro. Ka oloso e kinde romo mare kanyo kod chife ma pacho kae mane kar jot mare buore Nairobi, Ruto wacho ni nitiere jogo maparo ni tij bedo jatend piny en mano mayot kendo ibiro timo kare kendo biro timo kare mano mar chopo singo mane ochiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane okawo apis kaka jatend piny. Opuoyo chenro kaka gedo mago mag chichni, okumba mano mar thieth mar SHA kod ute ma nengogi olor, kowacho ni mago moko kuom gigo makonyo chwalo dongruok pacho ka. Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka miwili. Munieleze, miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, ah, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii. Kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Ni mnanielewa my friends? Ube uelewa. Eromo mano mar lamo mane en jatend piny, mane en jatend migawo mano mar pur mosenindo Joseph Munyao e kanisa mano mar Nairobi Baptist. Jatend duond bura mano mar People's Liberation Party Martha Karua oywak ne ratiro ok obedo e yiero mano ma dundo manyocha obagi pacho kae. Karua olero ni yiero ma Mbeere kod mano ma Malava ne ok otim e yo makare kendo owacho ni mano en chakruok marach mano ma ka oganda ochomo yiero maduong'. Mbeere and Malava and all this by-election, something was terribly wrong. But as citizens, we must ask ourselves, even though we are oppressed, are the gifts worth it? Because they confuse and give room for meddling. We are coming to a general election in about 1.5 years. If we do not retrace our steps, we stand to lose our nation. So let us work hard, think hard, and be patriots. the way the late Joseph Konzolo Munyao was. Duond bura mano mar UDA othicho oko seneta ma Kakamega kaka jaleg wi kweth mano mathoth e od bura ma Senate kendo lemono koro ochiw ne Seneta David Wakoli mano ma Bungoma. Magi otimore e kinde ma jaod bura jood bura manyocha oyier bende koro e yiero madundo mokalo juma mokalo ochamo muma yanga kaka jood bura. Walter Nyambaga nigi mathoth. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingo yango ni duond bura mar UDA okiro oko seneta ma Kakamega Boni Khalwale e kaka jaleg wi kweth mathoth e od bura mar Senate kendo lemono koro mi seneta ma Bungoma David Wafula Wakoli. Now, from the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Senate Majority Whip, Senator Dr. Boni Khalwale, CBS MP, in accordance with Standing Order 22.5. The minutes further indicate the majority party elected Senator David Wafula Wakoli MP to serve as the Senate Majority Whip in his place. Boni midhiero mage oluwe bang' dhi ataro kod chung' mar duond bura mar UDA yiero madundo ma Malava kama nyoka Khalwale osere jachung' mar DAP-K Seth Panyako kar David Andagwa mar UDA. A senator elected under paragraph 1 may be removed by a majority of votes of all the senators belonging to the majority party. Thereupon a decision being made by the majority party or coalition under this standing order, the decision of the party or coalition shall be communicated to the Speaker in writing, together with the minutes of the meeting at which the decision was made. E kindeno, bende maromo jo od bura auchiel moting'o Boyd Were ma Kasipul, Moses Omondi ma Ugunja, Harrison Kombe ma Magarini, David Andagwa ma Malava, Leonard wa Mudhembe ma Mbeere North, to kod seneta ma Baringo Vincent Chemitei ochamo muma ayanga. I, Ong'ondo Boyd Were, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to. Naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. So help me God. Bang'e, amende siasa otwere od bura ka weche dirore motenore kod yiero madundo manyorumo ka sirikal mar Manywanda goyo tenga to kweth makedo sirikal tesre to seyo kaka ota yiero no makamano. That in this country there is nothing like a united opposition. What I actually see is a very disunited opposition. Planless, and that is how they lost these by-elections, Honorable Speaker. Honorable Speaker, only yesterday, on Sunday, I had one of them saying that they had agreed with another one on how they would share positions in Nairobi County, as if Nairobi County belongs to you. Mr. Speaker, I was very shocked and sorry to see my former boss here and the former speaker fighting a young man. Mr. Speaker, you know, those are things you leave for your PA and other small people to deal with, Mr. Speaker. Tume huru ya uchaguzi, Bwana Spika, iko na jukumu sio tu la kufanya uchaguzi, lakini iko na jukumu, Bwana Spika, ya kuelimisha umma mambo ambayo yanafaa kujulikana, haswa mambo ya pia umuhimu. Honorable Speaker, it can't be in one piece of the mouth somebody is saying the word and on the other end they are saying they were rigged out. Name calling and abusing other leaders. This was across the board. It looks like what to say is only united opposition which was abusing. Even your side group, the other side, the Honorable Speaker, people were being abused. Mana kaka mogo motwangie pany nyaka chungi malong'o, sirikal mar Manywanda ochako chenro mar luoko riwruogino endo ka jo od bura mobalo kod dwaro mar duond burano endo e kore ikolo oko kamineme kaka yor neno ni gingirore mokalo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga koro dwaro mondo mi piny owacho ochopi dwaro mago ma ntiere ogirimiti mane oriedo thuond weche 10 mane oketi winjruok e kind ogai machon mar ODM osenindo Raila Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto. Oburu ne olero ni keto e tim dwaro makamano biro konyo e tieko midhiero ma jokenya kaloe. Jatelo no oloso e lok tich mar duond bura mar ODM e kinde rwako ayanga jotelo mag duond burano ma oyombo e yiero madundo. So our party must be made strong, and I want you, members of ODM, to be proud. You should be proud But we should work hard, because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted. And we don't want to be taken for granted, because we are a party with a vision. We are a party with a mission. And we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda, which we want to see implemented fully before 2027 elections. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni obila duto manigi higni 50 kadhi malo ibiro chwal e rang'iny mano mamalo. Chenro mabende ibiro tim ne chife kaachiel koda ka jolupgi manyo tiegruok kendo sidhi mane tije sirkal. Ruto bende omedo ni jodong gweng' ibiro mi chudo mano mabalang' kuom konyo e tije sirkal. Ne oloso kinde nyasi mano mar yango lipot mano mar jukwaa la usalama ma ofwenyo moko kuom gigo mathiro chenro mag arita. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. En lipot mochiwo ayanga ne jatend piny William Ruto e kajot mare. Lipot mabende oyango gigo mathiro chenro mag arita pacho ka. Lipot ma jukwaa la usalama yudore tok okang' matin migawo mar arita nokawo matwak kendo kawo pach jopiny e wi yore minyalo ber godo arita ma piny Kenya. Romo makamano okelo kanyakla jokanyo e sekta mar arita kotelnegi kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod ogayi mar obila Douglas Kanja. Lipodno oyango ni kweth njore mabuogo ngima oganda kendo mitiyogo e chwalo lweny e kinde siasa ng'eny ahinya e counties ma imbo mar Kenya kaka Homa Bay, Kisumu, Kisii, Kakamega, Bungoma, Busia kod counties mamoko kaka Nairobi kod Mombasa e kind mamoko. Kweth njorego gin kaka 42 Brothers, Jeshi Jinga, M23, Kapenguria 6 kod Usiku Sako. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingo matieko kweth njorego maonge nindo e nyabathe konchiel. It is made complicated by politicians who go hire goons for their political gain. In some parts of this country, Mr. President, there is no funeral that happens without goons fighting from one politician to the other, making lives completely difficult for these chiefs and assistant chiefs and the OCSs in law enforcement. With your guidance, Your Excellency, this is an area we want to deal with decisively, without fear or favor, and we must deal with everybody, whether they are in government, they are in opposition. We are not going to spare anyone because we want to save our nation. Kuo jamni bende ofweny ni osebedo gi medruok e counties kaka Migori, Nyamira, Meru, Samburu, Laikipia kod Narok. E county ma Migori, oyang ni kuo jamni ng'eny ahinya e gwenge ma Nyatike kod Kuria West, ka jamni makamano itero usi e piny Tanzania. Kaluwore gi jalup jatend piny Kithure Kindiki, achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo sudo godo nyime e neno ni arita oridi kuonde duto. Ma chiefs na assistant chiefs wako pale mashinani ndio wanatusaidia na kukusaidia wewe katika kutathmini maswala ambayo yanahusu wananchi pale mashinani na kudhibiti wakisaidiana na vikosi vya usalama. They are the eyes and ears of government and of the president at the grassroots. A lot has been done across especially areas of Kerio Valley where there is now peace, and we have pacified those areas. We have taken guns from the criminals, and with the support of the chiefs, we have been able to collect over 1,000 guns. Kindego, jatend piny William Ruto oyango ni chife duto manyocha otieko tiegruok margi kendo sidhi ne tije sirikal ibiro chwale rang'iny mamalo mar tich kaachiel kod obila duto manigi higni 50 kadhi malo. Bende jodong gweng' ibiro mi chudo mar siling 3,000 dwe ka dwe. Wapatiwe vitambulisho, wasajiliwe, watambulike kama ni watu wanaotufanyia kazi. Alafu tuwapatie stipend. Pesa kidogo. Nimeambia waziri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, kwa sababu sasa ndio tutapanga budget. Tutapanga budget ya kuwalipa shilingi 3,000 kila mwezi. Gigo mamoko malipod noyango oting'o kwan mamalo mar lwenje mag kit chwech kaka nyange manyiri, rocho ratiro, bambo nyithindo kod nek e kind mamoko. Kaunti ma Siaya kod gwenge kaka Sori kod Rigiti e kaunti ma Homa Bay ofwenyore kaka mago mosebedo gi medruok e lwenjego. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mag thieth e kaunti ma Siaya nyalo gore piny tok lakteche mane kaunti no lando ni gibiro bolo gige tich piny. Mabiro tok yangore ni gisebedo ka giyudo buok ma ka gi kacha mag moko kuom gi bende koro yudo monj kinde ka kinde. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth kwa Kisumu. E ote mane gioro ne ute fwambo, riwruog jochiw thieth Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentist Union bade ma Siaya olando bolo gigegi mag tich kucha kaluwore gi buok kod monj ma kinde ka kinde mamoko kuomgi yudo ka giwacho ni ok ginyal dhi nyime gi tayo chenrogi mag chiwo thieth e lwasi ma kamano maonge arita kwe. Laktechego yango ni oserocho ratichgi e yore mopogore moting'o ayenje, monj ma ka gi kacha ma bende osendik piny kowuok e osiptende mopogore mag piny owacho e kaunti no. E ote margi no, jochiw thieth lieko kawacho ni monj ma gisebedo ka giyudo oting'o monj kowuok kuom jotuo ma githiedho, wede jotuo kod kata mana jotije mag piny owacho. KMPDU wacho ni monj ma kamago koro jimbo nyawo e tich, gino ma nyaka sani miyo gi luoro ma miyo girem chopo e tich kaka dwarore. Giramo ni ok gibi keto ngimagi kama tek ka giwacho ni onge tich ma nengone romre kod ngimagi. Kuom mano gisundo mondo mi rid kendo ketnegi arita kwe motegno e ute thieth duto e kaunti no. Ma kendo donjne joma buogo kendo monjogi kolure kod chik ka ikawnegi ondamo mager kaachiel gi chuogo chike mamiyogi arita makare ka bende koro giramo ni gibiro mana dok e tich ka dwachgigo oseket e tim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. E kaunti ma Kisumu en doho mamalo ma Kisumu koro ong'ado ni obiro chiwo lai mano mar winjo buch nek mar Baby Samantha Pendo tarik 26 dwe mar achiel higa manyien. Jang'ad buche Justice Joe Omido ong'ado ni dohono biro golo ng'eto mare kata kamano tok yango ka chije mitudo gi nek mar Baby Pendo osemi obok duto mowinjore mago mag burano, mago ma oting'o neno mago mag ji 33 mago mag apis jomin buche biro tiyo godo e yalo burano. Omido ne onyiso okinde mag riwruoge ma ochung' ne familia kod jogo ma bende norocho ratichgi e burano mondo mi oket andika margi kamoro achiel e neno ni burano ok odigni e seche ma ochakore. Please do not wait for 26th of January to supply these documents. Yes. Now that you have the email addresses, if you have a statement tomorrow, please send it, or the next day. We don't have to wait for that date. Yes. The physical presence of the third accused is dispensed with, but she must appear virtually. So let them come to court. Once the matter is set down for hearing, then we'll see whether we can excuse them from attending mention. Nonro oyango ni atamalo 19 mano ma jo Kenya ok chwal bura e doho e kinde ma giyudore e akik yore mano mar manyo ratiro ka jo Kenya maromo atamalo 71 yiero tieko weche chike oko mar doho kata malo 10 kende ema chwalo ng'ur e doho. E kinde yawo ayanga romo mar makende mano ma higa ka higa mano mar jong'ad buche mag Afrika ma Ugwe ma kinde ni timore e boma ma Nairobi, ogai mar doho Martha Koome oyango ni chal ma kamae ikelo kod luoro mar chopo e nyim doho. Ndalo mathoth mano ma buche kawo e doho bende kaachiel kod thoth mar omenda madwarore mar luwo buche mochwal e doho bende. Ka oloso e kindeno, jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki oyango ni en gima makare mondo mi tend doho mag pinje Afrika ma Ugwe omed bero okenge mago mag tieko buche oko mar doho ahinya to mago ma inyalo ket e winjruok e kind oganda giwegi. The formal court system remains slow, it remains costly, it remains distant, and many times intimidating. Let me say I'm one of those who also fear to appear before a court. That will send me screaming. I rarely scream, but if you tell me to appear before a court, I'll be so scared. That our judiciaries have increasingly embraced multi-door approaches to justice. Mechanisms such as the Alternative Dispute Alternative justice systems, AJS, court annex mediation, small claims courts, and restorative justice processes reflect a growing recognition that justice cannot be confined to stone buildings or rigid procedures. It must instead travel to where the people live, work, trade, and build families. Judicial officers, let us ensure that our courts remain pillars of trust, resilience, and justice. Aye, kama dhigo nyime kar kae ni moko kuom jopuonj mano mar riwruok mano mar Kuppet ywak ni josiasa odonjore e yiero mano mar jopuonj e bwo riwruok margino ma giwacho ni ketho achiel mano mar riwruok mano mar jopuonj e kaunti ma Migori. Mae nitie jamno kae May Abong'o wacho ni josiasa ketho riwruok mano mar jopuonj konyiso ni jopuonj mondo mi oyier mana jogo mano madhi telo negi e yo mowinjore kendo kik giyie mondo mi josiasa odonjre e weche magi ahinya mag Kuppet. Owacho ni jopuonj to ahinya ma kaunti ma Migori dwaro lokruok mathoth mano ma oting'o mago mag thieth, tiyo makare kod omenda kod mamoko, lokruok manyalo bende konyogi. Onge gi weche mag kuo e iye, wan kaka jopuonj, wan e siasa mar jomodhi skul, wan e siasa mar jomosomo. Kuom mano akwayo ni ka wadhi e yiero ma en tarik 10 dwe mar 1, wabed gi yiero maler ma oyanga maonge gi weche mag mibadhi. En kwayo na mamuol ahinya ni nitie kaka josiasa mag piny odonjo e weche mag jopuonj, to pogo jopuonj gi josiasa nyalo bedo matek, to mak mana ni debed gima ber ka josiasa ne donjo mondo gimed riwowa kendo giketwa wati kanyakla. To ka josiasa donjo e weche mag Kuppet aeto weche gi lokore kendo pogo jopuonj, to koro ok nen maber ahinya. Jogo makedo kod lwenje mago mag kit chwech koro tudo medruok mag lwenje mago mag kit chwech e kaunti ma Migori kod chan, kido kod timbe oganda e kind midhiero mamoko. Ka jafwambo marwa George Malero, jotend arita kwe bende koro ywak ni mondo kuom ripode mago mag lwenje mag kit chwech, moko kuomgi osebedo kata kadhi nyime e doho nikech oganda ok dwar bedo joneno. E kinde ni mandala 16 mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e piny mangima, jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori dhi nyime kod kampen mar duoko piny midhieroni. Kampen ni biro e kinde ma lipot yango ni maromo 54% mag oganda e kaunti ma Migori pod kalo e lwenjego mag kit chwech. Mae oting'o joma mine, nyithindo kaachiel kod joma chuo. Jata tije mar riwruogno mar Adolescent Health Impact Initiative, Evelyn Oyar, mane wuoyo e kinde kampen mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori, nyasi manobagi e sab kono ma Wendo, wach ni chan kod midhieche mamoko osejimbo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Nyithindo king'eny gi odak gi jorit, gin gi nyithindo ma iyudo ka mama onge kata baba onge, to jorit ma gidak go gin jorit ma ojony, jorit moti, deye moti, kweregi oti, ok ginyal yudo gigo manyalo ritogi kaka chiemo kata lewni ma girwako. Kae to joritgi gi be iyudo ni onge gi ng'eyo matut e yo manyalo ritogi godo kata nyalo puonjogi godo. Samoro nyathi omaki moketh ratiche, kidhi piny kacha e dala kama nyathi nitiere, ibiro yudo ni jonyuol temo pando wachni mondo koro iyud adiera, mondo iyud kaka nyathi yudo ratiche, biro tami. Achiedh nade mar ariyo, iyudo ni e seche mang'eny jok mayie mondo odhi ochiw neno mowinjore e kot ok wayudi. Lwenje mag kit chwech osetudi kod medruok mag mako yie mondo kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki kuom rawere e kaunti ma Migori. Hakuna mali safi. Nowadays, even the small girls are being born positive. Our small boys are being born positive. If you can still do what is called eye testing, unaona mwenzako unasema huyu ni mali safi, aweza akakuwa na ugonjwa. I'm urging our youths, more so now that we are going to the festival season. It is a holiday, the school is closed. I want us to take good care of ourselves. Nyalo kelo kony kabisa en ka bende kwapuonjo watimo ne nyithindo gi puonj, to jonyuol gi guardian gi joritgi bende wapuonjo mondo ging'e kaka gi handle nyithindo gi dala. kendo kaka jopuonje be nyalo handle nyithindogi. Lipot mogol kod migawo mar thieth yango ni kuom ji maromo 1572 mane ogamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori e higa mag 2014, atamalo maduong' gin rawere. Apisa ma ochung' ne gayo landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino wach ni giketo maindo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind rawere. New infection as at 2024, we were at 1,572. Majority of those who are bringing new HIV are young people. Piny owacho ojiw mondo koro med keto omenda mar kedo kod lwenjego mag kit chwech, mako yemo mondo kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. We understand the key challenges right now concerning donor funding, but this is time that we uptake as communities and as a nation, we take responsibility towards our children. So that is why we want to spread the word and campaign against the teenage pregnancies, against the gender-based violence, against the new HIV infections. Let us keep talking towards this thing. Let us put resources from both government and national and county government to support these particular initiatives so that we can have a healthy nation through our young kids. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro gi jongi report mar Jojume mekelo giko mar weche manyien okinyi ma kawuono e lwet Joyce Oduor madhi kelo ni nonro mag gazet kod twak mokwongo e chenro mar Upiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwaro mokiewo nyaka Sango oriti masani. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso koso malaika orwenyo kuma noorgie magikawa gombowa apenji wuon osimbo dwokowa joluo Raila mane dwaro koso koso malaika orwenyo kuma noorgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic, ne en jua kali tu kaka koro atimeni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakwara Mugejwang' dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere e gazet. Oyawore Boniface, ichiew nade? Oyawore ahinya, achiew maber okinyi ma kawuono. Ageno ni bende ichiew maber, nyikwara Mogadwa Ajwang' duto kama gintie, wabende wageno ni gichiew maber kuonde ma gintie. Mana kaka isewacho, wan kae mondo walidhnigi oboke odiochieng' ma kawuono. Kendo mano morogi. Ginyalo kawo time margi mondo gidhi e center kacha, ginyiew gimed somo. Otherwise, erokamano kuom gwel makende okinyi ma kawuono. Machiegni. Gazet mar Daily Nation kod The Standard okinyi ma kawuono wach ma gimiyo pek, wanyalo wacho ni gin weche ma bet opogore, kata kamano gin weche ma otudore kod chal mar arita e pacho kae. The Standard okete kae ni dreaded chiefs back, kaluwore kod teko ma koro omi ruodhi mabiro bedo katelo ne gwenge mopogore opogore e pacho kae. Daily Nation to koro ochiwo omenyo report mano mar jukwaa la usalama mane opedh ne jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro e kar jot mar jatend piny bore Nairobi kae. Gikete kae ni gangland hotspots. Mano bende gazet madwa nwachak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kopogore kod mano, bende nitiere weche mamoko ma gazet omiyo pek. Wang'e ni gavana e county mano ma Nyamira mano Amos Nyaribo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka ochopo e Senate mar mondo mi Senate owinj ane bura mano kotudore kod kaka MCAs e county ma Nyamira nothiche oko. Kopogore kod mano, ondik kanyo ni Gen Z candidates speak out after by elections setback. Wang'eyo ni tok ka rowere mag Gen Z nosewuok oko ng'anyo higa mar 2024, moko kuomgi nobedo kod lek ni gibiro bedo ka gichung' e yiero mopogore opogore. E yiero madundo mano bang' chieng' tarik 27, moko kuomgi nowuok oko. Kata kamano wang'eyo ni nok en rakruok mayot ahinya. Wach momi pek madwa ni wachak godo en kotudore kod gangland hotspots. Kotudore kod kweth jonjore manitiere e gwenge mopogore opogore e pacho kae, ka koro county ma Nairobi oyang ni nitiere kod kweth jonjore mago moheyo 130. Kiwacho ni jonjore ma kamago, moko kuomgi ginyalo bedo ni itiyo kodgi kod josiasa. Ahinya ahinya to inyayo tulo kaachiel kod monj. Maket kod mano manotimore e yiero madundo mane IEBC obago chieng' tarik 27 dwe mar 11 higani. Wach ma kamano omiye pek e it gazet mar 2 kaachiel kod mar 3. Boniface. En wach ma tek kabisa. Chien kacha ne waneno ka jatend arita kwe pacho kae, Kipchumba Murkomen, nowuotho e counties mopogore opogore pacho kae. Kotimo jukwaa la usalama, limbe mag jukwaa la usalama, ero waneno kowuok gi report manyiso ni chal mar arita kwe pacho kae ok ber kabisa. Ka koro liekore ni county ma Nairobi kende nitiere jonjore maromo 130. Counties mamoko mamoko mopogore opogore kaka Trans Nzoia bende nitie kweth mag jonjore ma koro osethichore oko. Murang'a be wacho ni Mungiki chal ka gima duogo. Machakos kacha be Mungiki kod Gaza. Kweth mag jonjore maricho kabisa duogo pacho kae. En wach marach kabisa nikech wachore ni jonjore gi moko kuom gi tiyo kodo kod politicians mantiere go pacho kae mar kelo tulo seche ma gitimo campaign, mar buogo jowetegi seche ma gitimo campaign. Moko kuom jonjore gi bende wachore ni tiyo godo mondo gibed jogo makelo tulo kuonde ma kwe oripo bedie. Anyalo wacho ni en wach marach, en gino mabiro miyo waduok chien kabisa nikech seche duto ma arita mar kwe onge pacho kae, to gima wang'e ni kata investors mwantiere go pacho kae gibiro weyo keto mwandu gi pacho kae, gidhi keto mwandu gi e pinje ma wantiere go kaka Uganda, kaka Rwanda. Arita kwe seche duto an awacho ga gi kokwara ni en gino maber kabisa nikech kata dala ma kwe onge ama kata gweng' ma kwe onge tibiro yudo ka weche ok dhi maber kabisa. Omiyo wae en wach matek kabisa. Sirikal oripo penjore ni to koro gidwa timo ang'o going forward. Janeno ka jatend piny Kenya, moluor William Ruto oluongo chife duto kar jot mare ma State House Nairobi kacha. Kendo chal ka gima chiefs mantiere go koro idhi mi powers maduong' mang'eny kabisa. Dibed ni mae en achiel kuom plans ama mipango ma sirikal nigo mar duoko arita kwe mantiere go pacho kae e yo mowinjore. But an anyalo wacho ni jogo ma, for example, politicians tiyogo ma gin jonjore mondo mi oroch arita kwe mar pacho kae, mano to gino ma wan kaka jofwambo to ok wabi yie, kendo aparo ni en gino mwadagi. Ok wabi yie kabisa. Aparo ni seche duto ma, for example, wadhi timo yiero, in kaka candidate mochung' chung' malo mondo iwach ne dhano ni mae policies maga, mae gima adwaro timnwa. But kok awinjra kodi, for example, walaro kodi kom moro pacho kacha, to ok awinjra kod plans magi, onge tiende mondo abed gi jonjore mondo wadhi go e ground kucha wakel arita kwe kik bed maber mondo wageng' mondo for example mondo kik elections matimore gi e sechego ama gi area mwadwaro kodi no. Abro neno ng'atno seche mabiro gi jonjore, abro neno ng'atno ma athiro jogi medwa goni kura ka mondo kik giwuog oko, kik gigoni kura. Anyalo wacho ni wach machal kamano wadagi, kendo kwadhi into 2027 general elections to sirikal ochung' motegno kabisa mondo gik machalo kaka magi kik timre kendo. Ka nyaka sani kaluwore kod ripot makamano mano mar jukwaa la usalama mano pedh ne jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro, bende iwacho ni ripot makamano bende oyango mano tudruok mano mar tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod kelo jomoko kata lombo jomoko mar mondo mi odonj e kweth jonjorego, to mar mondo mi oked kod achiedh nade maket kod mana ahinya to wechego motudore kod yedhe mamero ji ma rowere tiyo godo. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso gai mar obila mar mondo mi one ane kaka nyalo timo lokruoge ne anti-narcotics unit mar mondo mi omed jokanyo mage mago kowuok e 160 nyaka ji 500, ka koro ibobed ka iloso apise maggi mano mar duol makedo kod yedhe mamero ji e gwenge mopogore opogore 34 e pacho kae. Ka bende owach ni magi moko kuom okenge ma jatend piny Kenya William Ruto oketo mar neno ni chal mar arita obedo makare e gwenge mopogore opogore, nikech wang'eyo ni rawere kosetiyo kod yedhe mamero jigo ema koro loko pachgi to koro miyo gidonje wechego mag maundu. Kopogore kod mano, it gazet mar adek mana bathe kanyo bende nitiere weche ma podi otudore kod wechego mago mag chal mar arita. Ka nyaka sani koro iwacho kanyo ni wechego aneno kondike kae ni Murkomen targets underground courts aiding sex offenders, jogo ma koro chocho ratiro mago mag nyithindo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wach kae ni wechego mago mag disco matanga mano ma oriwo kanyo miela kaachiel kod chiemo kod metho mago mag otieno, mago ema koro ahinya ahinya to mago kinde ma ng'ato owito ngimage, nikech wang'eyo ni disco matanga iketo ga e kinde ma ng'ato owito ngimane. Mago ema koro miyo ichocho ratiro mag jomoko e gwengego, to kosechoch ratiro mag gi to onge okang' makare ma ikawo ne jogo mochocho ratiro, obed mano mar nyathi ma hike pod ni piny kata joma moko. Boniface. En wach marach kabisa, kendo anyalo wacho ni mana kaka isewachono, seche duto ma wayudo lit to wadwaro ga ni wakow jogwa. gi nyasi mowinjore. But samoro iyudo ni seche mwachoko liel cha to waketo gik machalo kaka disco matanga, to seche gi ema ibiro yudo ka seche machalo kamagi ema nyithindo matindo mag skul oloro, ibiro yudo ka ng'ato biro make e kor gweng' kacha seche ma odhi timo disco matanga. To wach machalo kamae sama otimore, ibiro yudo ka ng'atno motimo njore machalo kamagie, gibiro temo matek mondo mi girom kod family mar nyathi matin ma for example giketho, girocho ratiro mare, mondo gine kaka ginyalo wuoyo mondo wachni kik dhi e doho, mondo ng'ama notimo gini kik maki. Anyalo wacho ni seche duto ma weche machalo kamagi otimre, ing'eyo ni gino marach, wan kaka jok mantie e society kowatamore kwero gino marach, bwawacho ni ooyo, gima osetimore ni to gima wanyalo timo, wadhi adhi e doho mondo wach maber ama gino ma doho biro ng'adonwa ema wanyalo luwo. Seche duto wan kaka dhano kwadwa ni warie societies mwawuokie, to seche ma njore machalo kamagi osetimore, wawekuru bedo gi duol moko matin pacho kae motelie gi jodongo wacho ni ooyo, joka ng'ane ne gin osiep joka ng'ane, kwar ng'ane ne en waya osiep joka ng'ane. Hapana, nyathi ma urocho ngimane matin ni, anyalo wacho ni ubiro kete kama tek kabisa, nikech obiro dongo kod stigma. Kodhi e skul kucha, nyithindo wetene biro nyise ni dong' in manyocha idhi mielo thum ka ng'ane ba achiel ariyo adek notimre ni. Koro biro dongo ka en nyathino ma kata self esteem mare biro bedo ka ni chien kabisa. Anyalo wacho ni mondo mi sirikal oked gi weche arita kwe ma pacho kae ma koro chal ka gima osekethore, nyaka to koro an gi walok chike ma wantiere go gi e seche machalo kamagie. For example, anyalo wacho ni ginyalo biro gi very tighter rules, nikech aneno sigana moro motenore be gi mwadwa wacho kae. Liekore ni jo bodaboda mwantiere go pacho kae mana bathe kanyo ema tiyo imitiyogo e nyayo mahundu pacho kae. Waneno kata jogo MPs ma nyocha ochiel gi magina chien kacha, jo bodaboda ema notigo. Mano moriwo kanyo Charles Ong'ondo Were kaachiel kod okil Chalo Mbobu. Gin moko kuom jogo mane oneg buore Nairobi kae gi jonjore mane tiyo kod bodaboda. To wang'e ni e higa mano mar eluf mane en jatend piny Kenya mano Mwai Kibaki ne obiro kod chenro mano mar neno ni ogol kanyo import duty ne apiko mabiro e pacho kae, ka mano ne en chenro mano mar neno ni oyaw thuolo mag tije ne rowere. Kata kamano, ji sani koro tiyo marach kod bodaboda kata apiko e nyayo moko kuom njore ma sani waneno. Mago moko kuom gigo mane onyiedhore e lela e lipot mane omi jatend piny Kenya William Ruto nyoro. Yes, Boniface. en adier, iyudo ka sector mar bodaboda kae nitie jok moko ma aparo ni gin jonjore to gipondo e biashara mar bodaboda. Omiyo aparo, for example, kaka e bodaboda kae, sirikal nyalo wacho ni mondo mi nyaka i operate bodaboda, sirikal nyalo wacho ni nyaka ibed e sacco, mana kaka giketo e sector mar matatu, ma ka gimoro otimore ama ka ng'ato oluongi gotieno boti kodi bidhi nego ng'at moro kamoro ama udhi uturo od ng'ato kamoro, to yudre kaka inyalo maki e yo ma owinjore gi e sama owinjore. Sector mar bodaboda ok en regulated gi e seche machalo kamagie. Ja bodaboda, for example, waseneno kata mana e boma ma Nairobi kae, bodaboda ne samoro ema otuomo nyamburko mar ng'ato e wang' apoya Nairobi kae, to within no minute ipo ka jo bodaboda 50 osechopo. Gin ema koro ginywako lwedo, gikia, ok gidwa kata ng'eyo ka jabodaboda no ema noketho koso seche moko japiko ema noketho. Gin ema koro ginywako lwedo mar mondo mi koro gisand ng'ama chielo. Omiyo impunity e sector mar bodaboda en gino ma nyaka wanen to wadwa dwoko nadi chien, nikech sector ni ok obedo regulated, to mae sector moting'o dhano. Akia ni jok mantie e sector mar bodaboda nyalo romo milion adi pacho kae. Omiyo sirikal nyaka ne ni to gidwaro timo ang'o mondo mi jok mwan vijande mwantiere go ma samoro nafas mar tich pok giyudo malong'o, matiyo tich mar bodaboda, gibed jogo maratiro, gibed jogo ma kuonde duto ma gitiye gin jogo mana makelo weche mag kwe bedo maber. Dobed wach marach kabisa ka, let's say for example, gi dhano milion kata 2 ama 3 matiyo e sector mar bodaboda, to 30% ama 40% ama let's say ni kata 50% mar jogi gin jonjore. It means ni wa risk security mar oganda wa, nikech jogi, ng'at achiel kende in a day nyalo ting'o ji adi? Joma ng'eny kabisa. Omiyo sirikal nyaka bi gi regulations mar sector mar bodaboda. Sirikal nyaka tighten rules kabisa pacho kae mar neno ni to vijande mwan go makoro rocho arita kwe mwasebedo go maber pacho kae, ang'o minyalo timie mondo wabed ni kwe marwa kaka jo Kenya nyalo bedo maber, nikech seche wan gi kwe mar arita kwe maber piny Kenya kae kaka ibiro yudo ka jorit mwandu mawuok e pinje maoko dwaro biro mondo associate kodwa. Ibro yudo ka investors mwantiere go pacho kae ok gibi feel scared, gibro dwaro medo keto mwandu pacho kae. Nyaka wane ni tang'o mwadwa timo going forward mondo mi arita kwe ama weche mag kwe pacho kae obed kama Kaneno ber. ka ripot ma kamano bende omenyo kweth jo bodaboda manitiere e kaunti ma Kisii ma nyaka sani koro iwacho ni gin kweth jo bodaboda ma koro nitiere kaka giriwore kod josiasa kendo kinde mathoth gin nyaka kod sel kama itweye kata imake jo bodaboda mago mawuok e kweth machielo kata rival political group. Ka koro nyaka sani kanyo ka kisedhi kacha to nitiere sanda moro misandigo to mana kisewacho owinjo bed ni imanyo kaka inyalo ga sekta mar bodaboda. To wang'e ni e higa mar 2022 mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otemo ahinya mar mondo mi one ane kaka inyalo ga sekta mar bodaboda ahinya ahinya tok ka nitiere jago mane omonji mane wang' apaya mano mar Wangari Maathai Road bore Nairobi ka. Wageno ni bobed ka iketo piny ondamo mager ahinya maneno kaka sekta mar bodaboda jomaundu ok odonjo e iye nikech adier adiera ok wanyal seyo jo bodaboda te. Nitiere jomoko manitiere kacha mondo giyud yutogi ma pile ka pile. Mana jonjore 1 2 3 ema donjore e tijno kendo koro ketho ne jomamoko. It gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation otudore kanyo kod wechego mago mag wash wash paradise, graft fueling, money laundering. Kaluwore kode wacho kanyo ni wechego kuonde ma wanyalo wacho ni akia nawach ni luoke pesa kata itemo ler pesa ma oyud e yo ma ok ni kare. Oting'o kanyo wechego mago mag mibadhi, wechego mag nyiepo kata chochni e wechego mag nyiepo, mano procurement irregularities kaachiel kod chiwo asoya. Mage moko kuom yore ma itiyo godo ahinya ahinya to e yudo pesa e yo ma ok ni kare. Mano en kaluwore kod report ma jatend piny Kenya William Ruto ne opedho e od bura mamalo e kinde mane ochiwo twak mare e od bura mamalo chieng' tarik 20 dwe mar 11 mano ma higani. Ka magi moko kuom gigo ma koro timore e pacho kae ma ok ni kare. Boniface. Anyalo wacho ni kawuono to akia nawach nadi, lakini weche kaka machalo mag luoko pesa pacho kae wang'eyo ni gigi timore kendo seche moko ma gigi timore to ineno kochwal ji e doho. Tiyudo kata ka nyithindwa ma owuok e gwengwa mag Kaluo timo gigi. Akia ni ne en nyoro ema ne antie kamoro to nyawadwa moro mane wan go wachona ni chon jaluo kata mana uso ne gima rach. Ong'eyo maber ni rech mawuok e nam ni to ok ober ahinya, osebet 3-4 days kapok okawe. To nitie moro ma fresh mowuok e nam that same day. Jaluo ne ok ni rech mowuok e nam after 3 days nomiyi gima fresh cha. Taparo tama mar pesa mwasebedo go ama akia ni pek mar ngima be ni malo kabisa. Ibiro yudo ka ng'ato timo ni gimoro ama ng'ato biro uso ni rech ma osebet 3-4 days cha kalo mondo omiyi gima ber. Anyalo mana wacho kama mapiyo e wach mar money laundering ni. Wabed uru joma beyo. Jokama pesa midwaro ama pesa mwadwaro ni wayud piyo piyo gi. Pesa gi rumo ga piyo piyo. Kendo gima nyaka ing'e ni gino mobiro mayot, obiro rumo e yo mayot. Ajawacho ga ni osiepna moro ni sama iyudo kata mana siling 200,000 moro ama 100,000 moro, mano eki pango, mano eki tiyone matek mondo iyud pesano. Pesano biro rumo aruma e lweti kok ing'eyo kata ni itimo kode ang'o. But kitiyo atiya matek, biyudo pesani moro ma ilong'o e yo maber. Ting'eyo ni anto pesa na ni kayudo, adwa timogo A, B, C, D. Adwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni were uru gi tama mang'eny ma nyithindwa moko Nairobi ka osedonje. Gidwaro ni obed Nairobi kae after 6 months ama 3 months to osebedo millionaire. Ma kodhi dala kucha to en mana ng'ano miwero awera, ipako apaka, ochal mana god moro mar ariyo. Wawere uru kod timbegi, wan jonyuol, wanyisuru nyithindwa the right direction ma ginyalo luwo. Mondo kata kidwaro mwandu, mwandu en gino miloso after a certain period of time. To mwandu be dwaro horuok, mwandu dwaro dembruok. Nyaka wabed jogo mabeyo, eka wanyalo bet gi neema mowuok kuom Nyasaye mabiro miyi gino midwaro. But wawere uru kod tama, wawere uru kod luoko pesa, wawere uru kod yore mag mecho, wawere waweuru bedo jo mibadhi. Wabed uru jogo ma dwaro gigo ma seche moko nitie gimidwaro e ngimani, but bed patient, ibiro yude kitiyo matek. An amor gi jomoko kabisa. Ok anyal luongo nying gi e yamo kae, but kaka aneno gi ga, gitiyo matek kabisa. Kendo inyalo kata yudo ka ng'atno mane kata ka, I'm sorry to use this example, ok odhi kata school malong'o, but iyudo ka kako timo gike mori kabisa, kendo ineno ni ng'ani to nitie Oseneno kaka direction. ochano ngimane makare. Yes. Omiyo wabeduru joma beyo, wang'e ni tang'o mwadwaro e ngimawa, wabeduru jogo mohore. Manyo pesa through shortcut ma nyithindwa manyo after 3-4 months gin millionaires Nairobi kae gi. Kweruru nyithindo gi mondo were kod tabia gi, gibed joma beyo. mong'eyo gima dwaro pacho kae. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang', matut kotudore kod report ma kamano inyalo somo it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation. Adwa ni wadhi it gazet mar 5, buok ma koro jopuonj ma interns oyudo. Mano tok ka duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae, mano TSC, omedo orak margi mano mar bedo interns, mano kochakore chieng' tarik 1 dwe mar tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2026 nyaka tarik 31 dwe mar 12 higa manyien mano mar 2026. Interns, jopuonje mosendik kaka interns mago maderom 20,000, ne gintiere kod geno ni koro gikone kochakore higa manyien ibo bed ka indiko gi e yorno mongirore, mano ma kinde mathoth gisebedo ka giywako ni gidwa bedo PNP. Kata kamano sani koro giyudo buok ka wach ma kamae nowach kanyo kod jata tije makojolo ka TSC, mano Evelyn Mitei, ka koro giwacho ni ma en mana ka giluwo chik ma jatend piny Kenya William Ruto yando ochwalo. Boniface. Aparo ni en gino mobiro ni buok ne junior high, junior school teachers maromo 20,000 manyocha nigi oboke ma kojolo, kendo ne gigeno ni ka contract gi norumo to ibiro migi permanent and pensionable contract. Samoro sirikal maybe nyalo wacho ni for now gineno ka gionge pesa moromo, but an anyalo wacho ni magi jok mowinjore mondo mi tich ma permanent and pensionable, mondo gine ka ginyalo konyo nyithindwa. Nyithindo gi asika ywago giga kabisa, nikech ka ubro rocho programs magi mag somo to ubro yudo ka udrag kabisa, ama wadrag kabisa gi implementing CBC program manyien mar somo manyocha wabiro go miluongo ni CBC cha. Omiyo anyalo mana nyiso sirikal ni samoro ginyalo wacho ni gionge pesa, but giket program ni e budget margi, mondo kwadhi in the next financial cycle to wayud kaka inyalo ndik jopuonjegi mondo giyud kaka ginyalo miyo nyithindwa tiegruok mowinjore. Ka koro nyaka sani gibuogo ni kideka ginyalo ng'uko chenro mag somo dwe mar 1 higa manyien, ka gin giwacho ni ne gimor ni mich maduong' mane gidhi yudo e sikuku ni en barupe mago mag ndiko gi e tich e yorno mongirore. Kata kamano akia nawach ni mich ma kamano koro gore e lwanda kaluwore kod chik ma koro duol mandiko jopuonj e tich TSC obiro godo. It gazet mar 6, kwadhi mana mapiyo piyo, kaka kweth mapingo piny owacho sani koro wacho ni gibiro bedo ka gidhi e doho mar mondo mi gikwed duoko mag yiero madundo mano bagi e kar chung' od bura ma Mbeere kaachiel kod Malava. Ne giloso odiochieng' manyoro e kinde mane gintiere e mano rapar kata memorial service mano mar jakanyo mano mar DP mano Joseph Munyao. Ka koro moko kuom gi moting'o kanyo Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa. Nyaka sani koro giwacho ni yiero mano mar Mbeere kaachiel kod Malava mwang'eyo ni duond bura mar UDA mano yombo sani koro ok gikawe mayot. Giwacho ni gibiro bedo ka girakore e doho. Katiyo kod ranyisi, Karua owacho kanyo ni Mbeere kaachiel kod Malava, iwacho ni yiero madundo makamago nitiere kaka ok notim e yo makare. To wacho ni kaber to winjo bed ni duond bura mano mar DP ema ne doyombo e kar chung' od bura mano mar Mbeere North. Kata kamano wang'e ni duond bura kweth mapingo piny owacho osebedo ka chwalo ng'ur mag gi mopogore opogore ahinya ahinya to e yiero madundo ma duol matayo weche mag yiero IEBC nobago chieng' tarik 27 dwe mokalo. Boniface. En adier ni nyocha wadhi e yiero madundo e kod od bura mopogore opogore pacho kae, kendo outcome ne waneno. An gima nobwoga kabisa ne en ni kata kapok ne watimo yiero, tension mane nitie, weche arita kwe ne ok ber kabisa. Nwaneno gima notimre chien kacha Nyeko Ramogi Ajwang', kendo anyalo wacho ni ok ne en gima ber. Kweth ma pingo sirikal mantie gi e seche machalo kamagi koro wacho ni gidwa dhi e doho mondo giping duoko mar election mar od bura mar Mbeere kod Malava, ma giwacho ni gin kor korgi ok gipar ni jogo manoyombo ema onego bed ni yudo kombego. Giwacho ni gidwa dhi e doho nikech kipo ni jogo mane gin registered voters, for example Mbeere gi Malava, noter kama chalo kamacha ba nodhi boluto ombulu, kendo giwacho ni gidhi e doho nikech ok gin gadiera ni duol mar IEBC pacho kae nikod teko ama nikod capability mar tayo weche machalo kamaka. Ok ang'eyo ni okay, gin gi ratiro mar dhi e doho, mano gino ma ok watamore, kendo Sama gidhi e doho, wageno ni gibiro bedo gi a very solid case mondo gi prove allegations ma gin kodogi. But an kawuoyo mana matin e wach by elections manyocha wantiere go pacho kae, nwaneno ka tensions ne nitie mapek kabisa. Kendo an gino madwaro wacho en ni ka wadhi e yiero maduong' mar 2027, wabeduru motang' kabisa nikech decisions mwadhi make dhi affect ngimawa mbele kacha. Asegabedo kawacho ni ochopo kama koro in kaka candidate madwaro chung', for example kata mana kom matin mar MCA chien dala kacha, ochopo kama koro to nyaka irakri gi jopiny mondo imi ius manifesto mari ni japiny mondo ka giyie kodi to gibiro yieri. Siasa mwadhiye, an akwayowa ni wabed mana jogo mohero weche kwe. Kelo tulo seche mwadhi e yiero konywa. Miyo mana tension, political tension mar ma wantiere go dhi malo kendo dhano moko bedo very scared. Akia ni wabiro timo ang'o pacho kae mondo seche duto mwadhi e yiero to outcomes bedo acceptable. Mano e challenge maduong' kabisa mwantiere go ma nyaka wapenjre ni to going forward wadwa timo yiero e machalo nade. Koyombi to okay in gi right mar dhi e doho mar pingo results mowuok, but seche duto an anyalo kwayo ni kwadhi timo yiero to wabed joma peaceful mondo watim yiero mowinjore mondo wayier candidates mwadwaro. Kendo in kaka japiny go kogno ng'atno mabiro iri mondo i make sure ni ng'atni mayiero ni to is the rightful person mabiro konya e gima biro To mbele kapod kacha. wantiere mana e weche mag yiero, adwa ni watiek nonro mar gazet kaluwore ni welo mokwongo mag twak mokwongo osechopo e studio ka. It gazet mar abiriyo, wang'e ni nitiere rawere mopogore opogore mane owuok oko mar mondo mi gin bende gitem hapgi e yiero madundo ma yande duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC obago chieng' tarik 27 mano mar dwe mokalo. Iwacho kae ni Gen Z hopefuls face brutal truth of politics kwa ground. E ground kacha weche nopogore ka moko kuom rawere ma kamago ahinya ahinya to mago manyiri giwacho ni lwasi ok ne ber kodgi e ground kacha ka luwore ni mine ema bende ne kwedogi. Gino malit ahinya aneno koket pichgi kanyo, adier adiera king'iyogi gin joma tindo. Wantiere kanyo kod Jasmine Aoko mane chung' Kasipul, wantiere kod Pascal Wayu mane chung' Chewani, Zena Halua mane chung' Chewani bende, kaachiel kod mane chung' Magarini mano mondik kanyo kaka Moses Katana. Kata kamano wang'e ni ne giparo ni lwasi bobedo makare. Kata kamano giwacho ni kwa ground wechego mag dhier ema koro jemonegi. Moko kuomgi pod tindo, gionge pesa moromo te ground kacha. Jopiny odenyo, jopiny dwaro mana ni ogonygi kata otiek kodgi chuth mondi eka koro yiergi. Gino ma koro okelo negi pek. Kendo ang'e ni 2027 nyaka koro gilok strategy margi. Boniface. Siasa mana kaka wasewacho ama mana kaka wang'eyo, siasa oting'o weche mang'eny kabisa. Jogwa matindo mwaluongo ni Gen Z gi gin gi paro ama ideas mabeyo kabisa. But an anyalo wacho ni letdown margi maduong' kabisa en ni jogo ma rowere matindo machalo mantie e rika ma gintie seche moko ok osegabedo ka wuok oko, ne giwuok kata oko kar rombgi mondo gi support Gen Z ma nyawadgi. Omiyo an anyalo wacho ni kwadhi e yiero maduong' mabiro ma 2027, Gen Z kudwaro ni uchange piny mar Kenya nikech un ema udhi tilt the scale kendo ka ukawo kura mang'eny kabisa nyaka uwuog oko number one mondo ukaw kura mang'eny kabisa kar rombu. Nyaka u support a fellow Gen Z maru. Wan wadwaro ni Gen Z, so be it, ka un ema udhi miyo siasa ma pacho kae mar akwede, siasa mar athuwe and the rest biro rumo. To un ma mondo wuoguru oko mondo unyiswa ni ooyo, usebedo kuletwa down kabisa, koro wadwa nyisou kaka gini onego bed ni itimo. But mano biro mana timore ka giwuok oko in large numbers ba gikawo kura, giwuok oko in large numbers ba gigo kura kar rombgi mondo gi support candidate ma gidwaro. Wanyalo chung' kata kae ji adek ama ji abich to wawacho ni wadwaro kom mar presidency. Nyaka gi the old guards. But ka Gen Z feel ni an ma auso manifesto mara maber, gibiro yiera. To mano biro mana timore ka gigo kura in large numbers mondo gi support candidate ma gidwaro. Aneno ka saa dhi mapiyo kabisa. Thuolo mar moro madwa ni wati kod machinglo mantiere e gazet mar 15 kaeto walor nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Machinglo ma kamano adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende onene ane. Opong' ane gi wiye ni to jagoro ne temo chwalo ote mane e kinde mane ogoro machinglo ma kamano. Kwang'iyo machinglo ma kamano, aneno mana kondike kanyo ni Tower of Babel. To nitiere Tower of Babel kanyo, nitiere kaka ondike nyaka ni Kenya Kwanza. To nitiere jomoko, akia ni gitemo idho Tower of Babel to akia ni dhiro gi kose Tower of Babel kier kier koro gigore piny. Iparo nang'o matimore kanyo Boniface? Nyakwar Ramogi Ajwang', picha ma waketo e wang' jowi kanyo gi seche machalo kamagie, kakia ni wanyalo nene. Tower of Babel ni waneno jok moko machalo mwang'eyo. Aneno ng'ato kacha man olielo kipara maler kabisa to orwako angolo to ochal ng'at ma dhi idho Tower of Babel to ochal ng'at midhiro oko gi jago moro kacha ma bende orwako law machalo ma yellow yellow kamae. To aneno ng'ato mwalo kucha machal jogo man bende ne nitie e Tower of Babel manene gichalo jogo mane bende owit piny. Aneno ng'at moro kacha ma orwako nini mar chalo mar UDA, tai mar UDA maratong' kendo en to chal ng'at manoselwar chon kabisa. But jago man malo ni to chal ng'at modhir machiegni ma bende dhi mana yudo jogo manoselwar piny kucha. Akia ni nyakwara Magajwang' in tinene nade an mar kamano e kaka anene. Erokamano. Tower of Babel naneno kondiki kanyo ni Kenya Kwanza. Nyalo bedo ni Kenya Kwanza temo golo joma seche moko giparo ni wanyalo wacho ni paro mag-gi sani koro ok ket kod mago mag duond bura mar riwruok mano mar Kenya Kwanza. Boniface, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet. Wachna mogik en ni wadhi e nyasi mar skuku kendo wageno ni weche biro bedo mang'eny weeks ma koro wachomegi. Amedo mana kwayo jogwa ni kata mana e barabara kuonde ma wabiro wuothe wabedo jogo modimbore wa observe traffic rules nikech ok dibed mor marna mara ama mari ama marwa kaka jofwambo ni wabiro lose jogo mang'eny kabisa e seche machalo kamagie. Plan travels magi e seche mowinjore. Weche mag machalo kaka mag entertainment gi wabedo jogo mohore. Nitie kaka inyalo chamo gikigo e yo mowinjore to ibedo abeda ng'ama odembore. Kik wa overspend jokama nyithindwa dwa dhi e skul January. Wabedo jogo mong'eyo gima timo. Christmas biro biro, Christmas biro rumo. Kendo miyo akwayo mana jowa, sana sana oganda joluo ni wabedo jogo mong'eyo gima timo, wabedo jogo ma plan gigo duto mwadwa timo during Christmas period. Otherwise ageno ni wabiro bedo gi nyasi maber, Nyasaye biro telonwa. Odiochieng' ma kawuono to agoni mana erokamano kendo kuom gwela, ibed gi odiochieng' maber kendo Nyasaye mondo oritwa. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi e nonro mar gazet. Gazet mar The Standard nyakwar Ramogi Ajwang' e wang'isi kanyo nondika kanyo ni dreaded chiefs back. Ka koro nyaka sani nitiere teko ma jatend piny Kenya William Ruto omiyo ruodhi mabiro bedo katelo ne gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka jomoko lieko ni ruedhi ma kamago sani koro okete ground mar mondo mi one kaka inyalo ti kodgi motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kata kamano onyisgi kanyo ni gibo bedo ka gitiyo machiegni kod obila mar mondo mi giked kod wechego mag kong'o kaachiel kod yedhe mamero ji. Bende gibiro bedo ka gitemo kedo kod weche ma ok adier ahinya ahinya to e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyakora Ramogi Ajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero Wuok Ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are, first of all, skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato ma kata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View Travel, moments that matter, memories that last. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo, to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyithindo, wachopo e kinde nyasi. To rogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Josigana ganue. Tuke mamit kod welo makende. Tablet checks. The internet checks. Kik ibari ne chenro moro amora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang', dakika en 18 tok sa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang', jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod lek mar golo piny Kenya kowuok e kidienje mago mag pinje manitiere e rang'iny mar pinje miwacho kanyo kod dho ngere ni third world countries mar mondo mi Kenya obed e rang'iny mag pinje mokwongo e pacho kae. Kata mano miwacho kanyo kod dho ngere ni gin first world countries. Ka jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod lek ni e thuolo mano mar higni 30 mabiro mano kochopo higa mar 2055 to piny Kenya biro bedo kobedo e kind pinje kaka Singapore kaachiel kod South Korea gi pinje mamoko ma bende wacho ni uchumi margi chon ne ok ni kare to kaluwore kod dongruoge mopogore opogore pinje ma kamago sani koro gin first world countries. Kata kamano lai mane ma piny Kenya owinjo bed ni luwo e yo makare mar neno ni Kenya obedo e rang'iny mag pinje mokwongo e pacho kae kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni first world countries. Mano e thuon wach mwadwa twake okinyi ma kawuono ka jatend piny kinde ka kinde koloso e romo mopogore opogore ma en obedo godo e pacho kae. Ojawacho ni obobedo ka otemo tego sectors kaka mano mar pur neno ni apeyni ma pacho kae bende obedo makare. Te kinde ma magi duto timore, ang'o kata lai mane maber manyalo konyo e chwalo piny Kenya mondo obed e kind pinje ma uchumi margi odongore kendo gin pinje mokwongo e pacho kae kata first world countries. Yieno mar mondo mi ami welo mantie ang'isi welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Ronald Ogutu, jalony e weche ohala. Oyawore Ronald, ichieo nade? Chiemo maber mana in. Amba chieo makare machiegni. Erokamano. Antiere kae kod Professor Alfred Omenya, jalony e chano bombe. Oyawore Professor, ichieo nade? Achiemo maber Joyce. Machiegni e twak. Erokamano. Kaachiel kod Kennedy Ariembi, jalonya e wechego mago mag nyiepo kata procurement specialist. Oyawore Ariembi, ichieo nade? Achiemo maber, oyawore ahinya. Machiegni. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende arwakini machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga, dago mar mondo mi wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso koyango kaka piny Kenya winjo bed ni bedo e kind pinje ma uchumi margi odongore. Mano midendo kanyo kod dho ngere ni first world countries. Wawinjane mondi. Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership, and so that together with those who are being elected, we can forge ahead and do the will of God for our nation. Continue to pray, and I want to congratulate all of them from all the political parties and all the political formations. There is no leader who is elected by default, by chance. It is God who determines leadership. Therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level. Mano jatend piny Kenya William Ruto kanoloso ka koro wacho ni winjo bed ni wachwalo piny Kenya e rang'iny machielo. Mano rang'iny mar bedo e kind pinje ma uchumi margi odongore e pacho kae. Ka bende gino maduong' ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kawacho ni obobedo koketo maino mare gino miluongo kanyo ni loko uchumi ma pacho kae kata gino miwacho kanyo ni economic transformation agenda. Achiel kuom gigo mosebedo ka ogoyo ne debe mano mar bottom up economics. Mang'eyo ni en mano ma oting'o kanyo jiwo jogo manitiere ohelni matindo kaachiel kod jopur ma bende wanyalo wacho ni timo pur matindo kod rawere e pacho ka. Adwa nachak kodi Ronald Ogutu, lek mano ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo mar keto piny Kenya obed kaka first world country e thuolo mar higni 30 mabiro. Nowacho kanyo ni by the time ochopo higni 90 to obobedo komor koneno ka piny Kenya koro inyalo pim kod pinje kaka Singapore, South Korea, Malaysia kaachiel kod pinje mamoko. Lek ma kamae king'iye kaka jalony e weche mag ohala kaachiel kod okenge ma bende oketo ne jopur, ne jo ohala matindo kaachiel kod ne rowere, bende en gino manyalore e thuolo mar higni 30 mabiro? Erokamano Joyce. Kaluwore gi ma ker nowacho, en gima nyalore. Kech king'iyo gik ma ker osetimo kata gik moseketo e mpangilio mare, ka wang'iyo yawo nderni manyalo yawo yore mag ohala e piny mar Kenya. Sani ka wawuoyo, Wasetimo, ker osetimo nonro mare moyudo ni nderni waseloso matamalo madhi kilomita 22,000. To king'iyo pinje ma odwa ni waromrego kaka Singapore gi South Korea, Singapore sani osetamak nderni mare machopo 1,000,000. To sani ma walosoni nitie nderni ma ker oseyawo higani madhingo 1,000. Ma ka wang'iyo gini higa 30 en lek manyalore. Kendo odhi yawo ohala ne ji duto. Onge ng'ama biro bet e ndara ni budho ni jam kata yore mamoko. But en lek manyalore. Erokamano. Korka kori Professor Alfred Omenye in kaka jalony e wechego mago mag chano bombe. Lek ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo mano mar keto piny Kenya obed e kind pinje ma uchumi margi odongore kendo bedo pinje mokwongo e pacho kae. Be niparo ni en lek makare, en lek mwanyalo wacho ni biro bedo kachopo kare ahinya ahinya te thuolo mano mar higni 30 mabiro kochopo kanyo higa mar 2055. To in kaka jalony e wechego mago mag chano bombe, wanyalo wacho ni seche moko piny Kenya owinjo bed ni chanore e yo machalo nade kata chandruok mane mowinjo bed ni ikete bombe ahinya to bombe madongo kaka Nairobi ka maneno ni kata wachopo 2025 ka wan first world country to lokruok moro maduong' be ni inyalo ne. E lek mar jatend piny William Ruto en lek manyalre. Gima wasebet kwapenjoga en ni to ilek aleka koso bang' lekno nitie kaka onego bed ni itimo mpango kaka chenro monego bed ni iketo mondo eka lekno chop kare. Nikech sani kaka Kenya ne wan gi lek mane Mwai Kibaki omiyowa mane jatend piny ne nie sirkal no mar Kibaki mane lek mar Vision 2030. Kendo lek no kineno kaka ne sirikal oketo chenro mare, noket jok mane ng'iyo sigingi mopogore opogore mag lekno ka ne en yuto mag piny, economic development, ne nitie jok mane ng'iyo kanyo, ka ne en siasa gi kaka sirikal tiyo, ne nitie sigingi mane ochung' ni mano, ka ne en kaka piny onego bed, jopiny onego bed ni dongre, economic development, ne nitie jok mane ng'iyo mano. Bas iyudo ni bang' mano kane oseket lekno mpango no maber bowacho ni mae lekwa ka jo Kenya duto mae kama onego bed ni wachope. To mar ariyo lekno nokaw then otere e migepe mopogore opogore. Koro migawo ka migawo ne ng'iyo kaka ginyalo konyo lekno mondo ochop kare. Bas sirikal nokawo mano kendo okete plans maluongo ni mid-term economic plans magi chenro mag higni madhi 5 kama. Bas eka lekni obiro abira piny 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 nyaka ochopo kamokete annual development plan ma en chenro mar higa achiel. Koro iyudo ni mae chenro ma budget wuokie. Koro iyudo ni lekni kaka nopange owuok e budget gi projects ma sirikal timo bodhi omakre gi lek maduong' malo kucha. Koro mae wacho ni gigi nyalre, lakini gima duong' en ni kiseleko to onego bed ni iketo chenro mopogore opogore mondo lekno ochop kare. Chenro mopogore opogore mage mowinjo bed ni iketo mondo lekno ochop kare gi sani, nikech ang'e ni kinde duto koloso to mano e gima okwongo ok nyal koso mok owuok e dhoge keto piny Kenya obed first world country. Chenro mage mowinjo bed ni iketo te chenro ma kamago wantiere kod bombe kaka Kisumu, wantiere kod Nairobi kaachiel kod Mombasa gi Nakuru bende sani wanyalo wacho ni en achiel kuom bombe ma bende dongore. Bende king'iyo kit kaka bombego nitiere, bende gintiere kod rang'iny mano mar rwako kwan ji mathoth mar mondo mi gine kaka gin bende ginyalo ting'o malo uchumi maggi. Kapok waloso weche mag bombe gi, wang'iye lekni mondi matin. Nikech kaka ji kaka oganda wanyalo leko kaka wahero. Wanyalo wacho ni lekwa ni en mar gero nderni. Wanyalo wacho ni lekwa ni en mar ting'o ji duto. Wanyalo wacho ni lekwa ni en mar yuto mar ji mondo bed malo. Wanyalo wacho ni en lek mok odwa ni nyathi ok dhi e skul. Onego bed ni wawinjre lek ni mondi. Bawach ni wan magi e gik monego bed ni watimo. Nikech samoro inyalo yudo ni igero barabara mang'eny to gima okonyigo onge. Nikech ok ning'iyo ni barabara ni bokonyi e yo mane. Kata bombe gi gima onego bed ni wapenjre ga en ni to ang'o madwaro e bombe mopogore opogore gi, ang'o madwaro Nairobi ka? Gin jo Nairobi emwadwa ni wating' koso nderni emwadwa ni mondo waket. Ka achiwo ranyisi mar ndara Nairobi ka, wan gi ndara miluongo ni Thika Road. Thika Road no nogere kendo jopiny nohero Thika Road kabisa. To sani Thika Road kinyumri kuro, yande an kuro wigni tu, ikawo seche 4 kata 6 kimoko e Thika Road kanyo ma mtoki ok sud. Matiende ni lek no ne lek marach. Gima onego bed ni wang'iyo to ere kaka ji nyalo wuotho e yo mayot. Ma yo mayot no en public transport, ok en ndara. Wanyalo medo ndara to wamedo mana shida mwasebetgo. Lakini wanyalo wacho ni ere kaka wanyalo pango bombe wagi mondo sama Joyce owuok dhi e tich to kawo dakika 3. Mano konyowa nadi? Sama Joyce nie tich, Joyce medo yuto mar boma. Omedo yuto mag owuon. Sama Joyce nie ndara onge gima okonyowago, okelo mana shida. Omiyo magi gik monego bed ni wang'iyo ni yuto mar Nairobi en kanye. Nairobi ni kelonwa pesa di e Kenya ka. To ere kaka wanyalo ting'o mano malo? Ting'o Nairobi malo ok en gero nderni. Ting'o Nairobi malo wanyalo penjore ni to kaponi idwa timo dongruok ni Nairobi ka, to kawi higa achiel eka mondo iyud approval mopogore opogore mag sirikal. Mano konyo. Omiyo lek gi king'igi nitie gik maluongo ni physical, gik mitimo ma wang' neno, to nitie gik moko mabe waluongo ni organizational, mago be nyaka bedie. Kore ka gigi duto bomiyo wachop dongruok ma mwadwaro no. Emomiyo kata jatend piny president wacho ni ndara nyaka wager agera kendo stima nyaka ket kila kitu, skunde nyaka wager. Lakini kwang'iyo lek mane wan go machon chande ne waketo kanyo ni nyaka bedie political pillar. Mano en organization of society weche ma wacho chon kande. Ere kaka wapangre ma tij sirikal dhi yo makare. Chike mwaketo e piny gin chike makare ma boterowa e development no. Ng'ato kadwa timo gire moro to ong'e ni chike mag Kenya owinjore kendo bomiye support ma en go. Omiyo nyaka wang'i hardware to kendo nyaka wang'i software. Eka lekni bochopo kare. To kwang'iye mana nyakonchiel ma en hardware kende mwang'iyo. To man example amiyogi ga ni kata mana an sani odhiambo wuod Omenya, kibiro iwacho ni Omenya pesa ni ma in go gi duto miya, tabo mede pesa moro matin e loan, ang'iew ni helicopter ma sama idhi go Bondo to idhi e yo Manyamonge, ta amiyi pesa gi duto te. To koro kiny gima cham onge. Kiny nyathina tuo ok nyal dhi osiptal. Kiny school fees aonge go. Helicopter to in go. To helicopter an ga apako oko ka. Emomiyo wacho ni lek gi onego bed balanced. Mwang'iyo sidienya mopogore opogore mag piny, kendo wang'iyo gik mopogore opogore ma ok ni wan gi ndara kende, to ja Kenya wuon be neno ni oting're malo. Ok ni wan gi Nairobi manigi ndeche mag gorofa. Maka dhano wuok Amerika to wacho ang'o momiyo udwa ni wakonyu to un gi gorofa. To Nairobi achiel achiel no to wanie gi ji millions ma ok nyal kata chiemo. To seche moko nyalo bedo ni gin ji millions gintiere kod gari, pek mar ngima omiyo koro chungo gari. Gari ok ring kata e ndara ma kamano. Yiena mar mondo mi arwaka Kennedy Ariembi, jalony e weche nyiepo e twak okinyi ma kawuono. Kennedy, in korka kori, lek ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo e higni 30 mabiro mar neno ni piny Kenya obedo first world. Bende onyalore adiera? Ahinya ahinya ka kawuono ne wasomo gazet waneno ka moko kuom wechego ma ok nyiepo ma ok ni kare ema koro osebedo ka duoko piny uchumi mar piny Kenya. Kendo magi e moko kuom achiedh nade kata ohinga mwantiere godo e neno ni uchumi mar piny Kenya odongore. Bende onyalore adiera? Mokwongo wawach ni Muma wacho ni faith without action is dead. Ma Prof bende owacho ka yie maonge tim en gima otho. Ka wachako gi Kenya ne wan gi gimoro ni Vision 2030 ma Professor was mentioned kaendi. Ne wachake around higa mar 2008. To kwang'iyo by now wanya wacho ni we are around halfway to Vision 2030. To wadong' gi higni adi to 2030? Wadong' gi Higni higni 5 5 kende. Kende. Manyiso ni podi ok wanyal achieve Vision 2030 owuon. Manyiso ni nitiere gigo mapok watimo as a country monego bed ni wachako godo. For example, in terms of planning, pod pok wa plan properly for where we are going. Pok wang'eyo ni to higni 5 modong' gi eki be wasebet piny mowatimo nonro ni to ne wachako kanye, wasechopo kanye. Ne wan gi pillars adek. Ne wan gi economic, ne wan gi social, and then the other one ne political. Bende magi te wase handle gi. King'iyo Singapore, Prime Minister kanodonjo, the first thing manotimo, no set up gimoluongo ni governance, telo. Mano oketo chike mabeyo. Mano oduoko taxes piny, moketo incentive ne jo ang'o, ne jogo mabiro invest. No, mochako dhi ong'iyo ere kaka ji, onya improve skills mag rowere mantie kacha chande mondo mi industrialization odongre piny kacha, nikech onge kaka prof wacho ni inya gero ndara to mano ok en need mar jogo. Inya miya ndege manya chopo godo Seme Kombeo within 10 minutes, but mano ok en need na. Nyiso ni adwaro chiemo, adwaro ot, tadwaro nanga, to kapod aonge gige kite, onge kaka ikonya. Manyiso ni kaka piny nitiere gigo mapok watimo monego bed ni wachako godo basics. Kwang'iyo yo mar telo, pod ok wan gi telo maber. Wan gi chike, wan gi pend chike maber, lakini ok wa implement kaka ondike, kaka onego bed ni itime. Wan gi gigo eko mwaketo chike kaka principles of governance, but ok walugi. Koro the fact that no ok walugi, iyudo ni ok wanyal sudo mondo wachop e Vision 2030 mane wantie godo. Kwang'iyo yore mag thieth mokwongo, wasewinjo ka nyaka governors ywak ni onge yath e osiptal. Onge kaka ibiro chopo Vision 2030 bende ichako go higni 30 ka the first thing manichano ni idwa timo pok itimo. Sani endi higa dhi rumo, wan gi jogo mapango ga ni new year resolutions. Sani kipenjo ng'ato ni new year resolutions nigo eko, kata ka nipango ni nidwa sleep, isechopo e kilo adi ma kani reduce gigo eko chot ga within gigo gichot ga by around February oserumo. Ok kata February, moko kata juma mokwongo mar January no kende To mano osewegi. e kaka kata sirkandwa bende behave. Iyudo ka every year, higa mokwongo pod en siasa, iloso cabinet, iloso. By the time ma higa mar ariyo donjo, ichako los gik moko matindo tindo tiwacho ni magi will run for the next maybe 5 years. Higni 2 kende ema jogo tiyo. Ka gitiyo kata higni 2 ni i politics 101 osechako, manyiso ni onge tich matire. To jatelo ma wach ni ka jatelo mokwongo donjo, iyudo ka Moi ne nigi pache, Kibaki ne nigi pache, Uhuru Kenyatta be nigi pache, ng'anene William Ruto bende nigi pache. Koro iyudo ka pachgi ok chal gi te. Iyudo ka blueprint mar Vision 2030 chande ng'ato temo atema ni akawe gimoro mondo arig godo achopi. Ineno ka in terms of housing, William Ruto donjo gi wach housing, odwa nolos wach housing, but housing niendi ilose at the expense of taxing ng'at ma loso pesa chande. Manyiso ni still ok idhi achieve the key objectives mar Vision 2030. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya kalo ni weche gi duto e kinde ma winjo bed ni losogi to winjo bed ni keto ngima japinya mar mondo mi bed ni ong'i ane ni to japiny ma koro wadwa loso ne piny mar mondo mi obed first world country ento dhi wuok kod yuto mane kata odhi yude ang'o mar mondo mi kik bed ni piny Kenya ber apeyni beyo to japiny to podi odong' mana kacha, pek mar ngima podi nitiere. Mano bende ma miya aduoki e twak, Ronald. Nyaka sani wang'eyo ni ahinya ahinya to e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odonjo e telo, nwaneno ka nitiere kata wanyalo wacho ni osuru mopogore opogore mane obi, obi godo. Kwang'iyo chal mano mar usuru kata taxes ma sani wantiere godo, bende wanyalo wacho ni taxes ma japiny chulo kaachiel koda kata wanyalo wacho ni weche mamoko bed mago kaka nengo mago mag mwandu, kwang'iyo kaka wantiere godo sani kae, kaluwore ni magi gigo mamulo ngima japiny ahinya, bende ginyalo pinje ma uchumi margi odongore kata first world countries ahinya to weche mag usuru kanyo, nikech ok ohiny mana ja Kenya kende, ohinyo nyaka jogo manitiere e sekta mar ohala manyalo bedo ni golo mwandu e pacho kae tere e pinje maoko, mwandu mawuok e pinje maoko kabiro e pacho kae bende. Kaluwore gi wach mar ushuru to ni malo, jopiny ywak. Mano gima ji duto winjo, kata ne jatend piny nyocha owacho ni nitie gik ma kodhi keto to ushuru no ok dhi medi. But wan kaka johala watemo ng'iye kinyalo duoke piny, nikech king'iyo pinje kaka Singapore, South Korea, ushuru margi ok en kaka marwa ma Kenya, bet gin piny. Omiyo jopiny yweyo makare. Ja ohala nyaka iyud kaka iyweyo, kaka itimo ohala mari koni gi kocha. Tiyudo ka sani oketowa matek, ohala ok yot. Koro mondo wachop kuma wadwa ni wachope ma jatend piny dwaro wacha, nyaka odog obed piny ong'i ni to japiny man piny ka be en maber, nikech jotendwa biro irwa sama gidwaro ombulu. To ka gisedhi malo kacha wigi wil kodwa. To gidog ging'i ni to ng'at manogona kura ni be odak maber, be ohala ne dhi maber, mana kaka Prof nowacho. Kwang'iyo telo gi, tend Moi maparo ni naonge, tend Kibaki cha oyuda skul, mar Uhuru ni bet aneno matin, katieko skul ang'e gima ohala. Koro Prof to nyalo ng'eyo chien kacha. To kwang'iye mos ki ohala, nitiere dongruok moro mobiro. Koro ka wang'iyo mar Uhuru to wadonjo ka Uhuru bet nogonyo ohala ne ber. Kiwuotho koni gi kocha e bombe gi, ibro winjo ka jopiny pod ywak. Ni telo cha ne ber ne jo ohala. To telo masani ni, nitiere ng'eny jatend piny odonjo kong'iyo ni nitiere mibadhi modhuro, odwa ni odin gigo to japiny to wacho ni mibadhi gi ok din gi, idino gi mana ne jopiny. To malo kucho nitie otuchi moko ma mage mamiyo wamedo hinyore. To gigi kok ong'i gi maber kaka Prof nowacho, ing'e ni dakteche otimo gimoro dissectomy. Koro onego jatend piny okaw jogo molony to tim dissectomy ne piny mar Kenya. Ka waseng'iyo gigo duto ma wadwaro, to waket gi in place. To wach ni kochakore kawuono ikwa mokwongo mar 2030 ok ane ka wadhi yudo kaka jalony man buta ka osewacho. Ok oyot nikech gik mang'eny nok waketo. To kaluwore gi sani pod ok wang'eyo, jatend piny owacho ni gigo dhi tero e parliament, wach mar blue economy, approval kaka idhi odhi reso yudo omenda mar loso gigi, kelo pogruok e ndara, osiptende, nikech jogewa mang'eny tho. To onge ng'ama wacho gigi. Wadwaro achieve Vision 2030 ma podi wang'iyo now first world. To jowa pod tho e yo, minewa pod nyuol, nyiminewa, mondewa ka nie yo dhi yudo konyruok. Gigi wanyalo konyogi nade? Koro nyaka wabed piny kaka Kenya mondo wayud kuma makosa nitie, kuma kodhni nochako gowa, then wachok gigi kumoro achiel. To wakete in writing kaka professor wacho ka. Correct. Koro ka wachako approach gigi, gigi ok wa approach gi siasa. Gigi wa approach gi jogo molony. Ni mae gima wadwaro, wakete ka to chopo ka. Lek nyaka ndik piny. Idhi leko gotieno tichiew ti draft. Ti visualize. Prof. No, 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 to lal. No, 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 to lal kaka prof owacho. To mana ka kanyo ma owinjo bed ni i visualize ok ni lek aleka to kata iwacho ni ok winjo bed ni wakete weche mag siasa ahinya ahinya to e lek mwantiere godo en no ni piny Kenya obedo e rang'iny mano mar pinje modongore. To wang'e ni kinde ma kata jatend piny osebedo ka rwako welo mawuok e pinje maoko kabiro e pacho kae ranyisi Prime Minister mano ma Malaysia Anwar nyocha obiro e pacho kae kendo nitiere winjruoge mago mag timo ohala ma piny Kenya nobedo godo ni gibobedo ka gitimo kod pinyno mano mar Malaysia. Penjo ni ere kaka ohelni mago mag piny Kenya kae obed mago manitiere e sector mar manufacturing, sector no mano mar pur kata mago mag chiwo services. Ere kaka inyalo ketgi e rang'iny mar mondo mi gipiem kod ohelni mag pinje maoko? Kaluwore ni wechego mag ohala makelo uchumi makonyo e dongo uchumi mar piny Kenya bende manyalo miyo piny Kenya sudo mapiyo piyo obed e kind first world countries. Ronald. Mokwongo Joyce, kaluwore gi sani kata kwang'iyo industries ma wan go, nitiere moko mane wawinjo kaka Nyanza wane wan gi cotton, gige kikomi. Ang'o manotimore momiyo nolwar? Magi gik manonego bed ka de gintiere sani ne wang'iyo advancing them. Kech ne gisechakore then to ne gidhi gilwar. Law niloso Kenya ka. Ang'o manotimore kapok wadhi e lekwa ni momiyo gigo mane nitie kembni mane konyo oganda madomiyo sani Kenya kata East Africa law ni golo Kenya ka. Correct. Ang'o manotimore momiyo kembni gi nolwar? Koro jatend piny onego ng'i mano mokwongo. Ochier kaka no osedonjo momia this sugar industry in Kisumu, Kembe mag Kibos, sukari. Kibos. Kembe mag sukari one kaka iting'o gi malo. But kembni mang'eny olwar nie chong gi piny. Pinje ma wapiem go ka kembni gi ok nie chong gi. Koro sama pok wachako nyaka wang'i ni wachako wuoth nang'o. To wuodhni jiewo mage midware mondo wawuothi. Tang'o momiyo ne gilwar. Koro kang'iye kuma nabede ni, nyaka wakwong wachier kembni manolwar. Osiptende wa mwaywago yath onge, osiptal nitie en level 5. Tiwinjo ni yath onge. Ochopo e level 5 nade ko yath to onge kanyo. Magi penjo ma nyaka wapenjre kaka Kenya. Tang'o monego watim momiyo kiny yadhni kik kose osiptandni mondo obed now level 5 machal gi level 5 man Singapore gi South Korea. Ilero kanyo makare ahinya kendo wageno ni magi gin moko kuom okenge ma jatend piny William Ruto biro bedo ka ng'iyo e kinde ma koro podi wantiere e wuoth nikech wang'eyo ni en wuoth mabor. By the time wachopo 2055 kata kochopo 2030 to winjo bed ni wanene ka kena wach gi dho ngere ni there's light at the end of the tunnel. Kata kamano warito neno nobo bedo e yo machalo nade. To mana penjo ma bende apenji Prof, akia kiseduokonago e yo makare. Bombe magwa madongo e pacho kae Kisumu, Nairobi, Mombasa bende gintiere kod capacity mano mar rwako high income economy nikech ang'eyo ni e kinde mwabo bedo kwachopo first world countries to kwan mag ji biro bedo apei ni seche moko ibo bed ka oselosi mano kaluwore kod chenro mar jatend piny mano ma kata sani ochako mano mar loso Rironi Mau Summit Road mabo bedo ka cut across counties mopogore opogore kochomo kata pinje ma libamba. Kata kamano bende gintiere kod rang'iny mano mar rwako uchumi mang'eny ahinya kaluwore kod kit kaka gintiere gi sani kose lokruok mane mowinjo bed ni iketo negi obede kaka igero kata ute ma nengo gi oyweyo ma sani bende jatend piny osebedo ka gere counties mopogore opogore. Joyce, ing'e ni sama wapango bombe gi to kae ma shida aneno ka nitie. Nikech wang'i bombe gi mana ni wagero ndara kata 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 waketo osiptal kata watimo kama. Lakini mana kaka iwacho no, kama wadhi e mbele kae, wageni ji bowuok kuma gidakie e rural areas mondo gibi gidag e bombe gi. To onego bed ni ka sama gibiro dak e bombe gi to gi onego bed ni nitie tije ma gitiyo makonyo uchumi mag bombe gi to kendo konyo uchumi mag piny. Mano kokitimo to nitie gima wacho waluongo ni urbanization of poverty. Ma bombe gi gin agina jok modhier mang'eny emopong'o kuro. Mago ok bi konyi to ok bi konyo pinywa ni to ok bi konyo lek mowacho ni Mondo wabed ka Singapore gi Malaysia gi. Nikech king'iyo pinjego duto iyudo ka uchumi gi ng'enygi nie bombe gi. Omiyo sama wang'iyo mpango mag bombe gi, gima duong' onego bed ni wang'iyo ga gik moko ariyo. Onego bed ni wang'iyo ga chenro mar uchumi, chenro mar yuto mag bombe gi, mano waluongo ni urban economic plan. Man Nairobi onego bed ni nigi plan machal kamano. Mane plan manyiso kembe mabobet Nairobi kanyo, gin e plan manyiso ohendni mopogore opogore mabotimre Nairobi kanyo, gin e plan manyiso kama tije boyudre e Nairobi kanyo. Mano e plan mabomedo wayuto e bombe gi. Waluongo ni urban economic plan. To plan mar urban economic development no ok nyal timre ka waonge gi plan mar ariyo ma en e plan ma deal gi infrastructure. Waluongo ni urban spatial plan. Ma e plan mawacho ni onego bed ni wagero yo kae. Ang'o momiyo waketo yo kanyo? Waketo yo kanyo nikech johendni gi jok matiyo dwaro yo mondo ka productivity gi odhi malo. Wawacho ni ka onego bed ni wakete pi, ka onego bed ni wamede stima mondo kodhiambo menyo odhi oketo kambi kacha. To ok ni pesa na duto mayudo rume ndara, pesa na duto mayudo rume stima ma beche ni malo. Omiyo magi gik ma nyaka wang'i ni wabet gi chenro machal kama, wabet gi chenro mang'iyo weche mag udi, wabet gi chenro mang'iyo weche mag yo, mang'iyo weche mag pi, mang'iyo weche mag stima, maluongo ni urban spatial plan. To bas wakawo mae to kendo watudogi gi chenro mar ariyo mang'iyo weche mag uchumi. Mang'e ni kaketo yo ka tamedo stima ka, tang'e ni pesa mowuok e area ni marom kama, tang'e ni ji marom kama mondik kanyo. Matiende ni jok ma pod odak e gweng' kucha nyalo ga biro e bombe gi nikech ging'e ni tije yudre. Mar ariyo, ka bech services gi odok piny, mane ka product ma Mathura ni golo bo bet gi piem e chiro ma sani chiro mwang'iyo en international. Ami example mar Kisumu, Kisumu Airport. Kisumu Airport, Kisumu wang'e ni ne nitie kembe mane loso rech mane dhi Ulaya. Kembe go ng'eny gi duto giselwar piny. Nikech waduto wang'e ni wasetiyo gi airport no. Kisumu Airport kidhiye tineno mana ji moting'o sanduge. Ok ine ndeke madongo dongo mag cargo moting'o rech matero Ulaya. To kidhi rech kowuok Kisumu mokwongo idwa riembe ndara kae, ma samoro truck olokre kocha, samoro omoko Rironi, Naivasha, kore kodwa biro Nairobi ka. Nairobi ka Okuyu bende orite, oseketone godown moko idwa nyume kuro mondo rech ni ochop Ulaya. En wik achiel to quality mar rech bodok piny. To king'iyo jowetewa ma Mwanza. Mwanza kidhi Mwanza Airport, kama omenya giri donje en kamoro matis. To airport duto on the other side opong' gi ndeke mating'o rech tero Ulaya. Kambi maloso rech ni e dho nam, ok ni Nairobi. Nairobi ka rech mage onge kata nam iluwe kata mwapidho onge kata nam. Ma rech Mwanza wuok e nam tilose kanyo to dhi e airport. Sama marwa ni pod omoko jam. Re Mwanza ichamo Ulaya. An asedhi Mwanza. Janam ma Mwanza opogre gi janam ma Kisumu. Janam ma Mwanza nigi Ferrari bwana. Na bet ng'ani tich mane motimo. Jalni lupo. Ferrari ogolo kure. To kipimo kod janam ma Kenya ka Janam ma Kenya kata Janam thagore. orna mpesa, orna mpesa. Nyathina tuo. Magi gik monego bed ni wang'iyo ni infrastructure gi services mwaketogi onego bed ni gin infrastructure gi services mamiyo products mwakelogi nyalo compete nikech market en achiel. En awacho market ma Ulaya no, wan gi market ma region, en mana market achiel. Kata mana market wa ma local ni machopo kama rech mawuok China ni beche yot Kisumu moingo rech mawuok e nam Kisumu. Magi gik ma nyaka wapenjre. Thurani owacho wach mar kambe mang'eny mane wasebedo go Kenya ka, moko mag niang', kambe mag lewni, kambe mopogore opogore. Kambe go duto oselwar piny. Ere kaka obo bedo first world kok wang'i ni kambe wagi wanyalo tayo gi nadi mondo eka gibed gi piem that global market. Piem no kosebet maber ting'e ni koro kendo tich demand dhi malo, tije bedo mang'eny, jowa yudo tich, sirikal yudo pesa. To mane kaka wanyalo bedo gi dongruok, mane kaka wanyalo chopo lekwa ni. To kwaketo ni wagero agera ndara to ok wang'i gik moko mopogore opogore gi, to en fuwo maduong', en fuwo maduong' nikech wabo loso ndara, ndara no konywa, ndara no bobna konyo jal ma golo gike America to golo gike China to kelo Kenya ka. In fact, mano wach ma just about 2-3 weeks ago ne wacho ni cost mar golo gik moko America nyaka e port wa Mombasa kae is 40% mar cost mar gole e port Mombasa irwake Kenya ka. Ere kaka obodongre ka bei mar ohala ong'aw malo kamano? Ng'eny ji bowacho ni ka en kamano adhi atimo ohala Uganda, atimo ohala Tanzania to in fact ng'eny ji timo mano tayari. Ka gitimo kamano to mano medo mana duoko piny Mano medo uchumi ma pacho ka. Ochumi ma piny medo mana dhier, nafas mar vijana yudo tich, watero mana ne pinje moko mopogore opogore. Ariembi in korka kori ahinya nya wasebedo kwaneno wechegi mago mag nyiepo ok osebedo kadhi makare ahinya, to wang'eyo ni wechegi mago mag procurement eke ma bende wang'e ni pesa lale mathoth ahinya e pacho kae, to sirikal yando biro kod wechego mago mag digitizing wechego mago mag procurement. Bende iparo ni mano nyalo konyo e neno ni piny Kenya bende osudo mbele to e weche mag digitizing weche mag procurement? Kopogore kod mano, wang'e ni nitiere chenro mathoth mag sirikal ma bende omoko miwacho kanyo kod dho ngere ni stalled project, kata obedo ni sani ero nitiere projects mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto biro godo. Ero sani wantiere kod Rironi Mau Summit Road, wageno ni ok obi bedo achiel kuom stalled project, wageno ni ibo tieke e thuolo mose opangi nowinjo bed notieke. Kata kamano, ere kaka seche moko keto nyiepo e yor mbui nyalo konyo piny Kenya e dino rode mag mibadhi mondo wane kaka wanyalo sudo mbele, wan bende wamong' ane ngima kaka first world country? En adier ni iluonge ni electronic government procurement, en gima ber kiwacho adier kaka system no olosi odhi konyo. Wan gi shida moro maduong' ni pending bills. Iyudo ka pending bills miyo kata projects go ok nyal run, nikech iyudo ka organization no mi milion 3 to project ma gidwa run en milion 10, but iyudo ka treasury omiyo gi milion 3 mondo onyisgi ni tiuru gi mano, korumo eka uduogo kaw moro e financial year mar ariyo. Koro nyiepo mar mbui ma jatelo okelo chande en gima ber, nikech iyudo ka sani endi idhi mana nyiewo gima in godo e budget ni. Budget ni komiyi siling milion 3, milion 3 no kende eminya tiyo godo, milion 3 no kende eminya keto e procurement plan. Manyiso ni en gima ber, odhi konyowa, nikech kapo ni kambi onyisgi, kambi moro amora mar sirkal onyis ni kapo ni udwa nyiepo, wamiyou budget marom kamaendi, budget ni to nyaka wang' utieke. Mar ariyo, adwa nawach ni nyiepo mar sirikal to ber, en mana ni iyudo ka wan gi rode moko ma pesa lale, nikech wan gi gik mwaluongo ni interest. To system ni ineno ka obiro ma odhi temo mondo manage interest go eko, nikech gimoro amora ma idhi tim e mbui, gimoro amora idhi tim e mbui, ma kata ka prof notimo tendering e kambi moro, odhi neno ni echo Ochopo kama kama, ochopo kama ma. Kata sani endi kidonjo e website mar EGP no endo, ibo neno tenders mane oseyaw, noyaw gi ng'a, list mar joma nobiro gi pesa mane gikuot. Mano nyiso ni ng'ato ang'ata dhi ng'eyo weche mag nyiepo gi kinodhi kane. Kopogore gi ndalo machon, mane iyudo ka iyudo ka tender no osechiw, ok ing'e ni ng'ama no ok ing'e ni ng'ama nomi kapo ni en tender moro mar gweng'u mar gero skul, iyudo ka already ji osechako tich to in ni tender to pok iyudo kata duoko. Gini dhi miyowa duoko immediately ma kosetiek kata ka evaluation and award osetim, iseyudo notification ni ah no ok ikalo ama ok ikalo. To wach malich ma bende nadwa namedi en ni jotelo wuoyo e wi wach cities to gi industrialization. It is true ni ne wasedhi mwanego kembe manya konyowa. King'iyo Singapore mwadwaro pimre godo, the first thing mane Prime Minister cha notimo noduoko taxes piny moketo incentive mamiyo industries can be put in place in Singapore. That is the first thing monego bed ni watimo. Onge tiende wager ndara to onge gima ndara no dhi transport from kuma oae to gi kuma odhiye. Ineno kaka kembe bombe kaka ni wache chande, bombe iyudo ka ng'eny gi gidongre ga nikech gimoro. Kaka sani Mombasa en like a tourism zone. Iyudo ka sani endi kata kidhi SGR kata ndeke opong' nikech ji te dhi Mombasa. To kapenji ni Nakuru, ang'o ma is main economic activity minya wacho ni maendi e gima nitie Nakuru? Kwadhi Kisumu, Kisumu is a city. Ang'o ma tang' wawach ni mae e gima duong' ma Kisumu mabiro Nairobi ama Eldoret bende is a city ni ang'o mawuok ka Eldoret mabiro koni? Prof owacho about Kisumu Airport. An amor nikech jatend piny osetemo sani endi Kisumu Airport ing'e ni ne en mana international gi nying. Lakini onge gima ne international flight mane donjo kacha compared to airport mar Eldoret. Eldoret kidhi godhiambo ibo neno ka ndege madonjo kacha chande gi goods makelo gik mineno kiuso Eastleigh, gik mineno kiuso Luthuli Avenue ka gite gidonjo gi kacha. Manyiso ni nitiere opening up mapok otim e cities wa. Pok wa identify ni ang'o ma very important madhi wuok e city ni endi mondo mi wager ndara ni endi manya transport gini from this point to this point. Koro mago gik ma onego bed ni onego bed ni jotend piny ng'iyo. Mar adek ne wadwa nowacho about politics. It is very hard mondo ipog politics gi development. Nikech iyudo ka jatend piny kodonjo, odonjo through a political process. But onego bed ni koro otiyo gi piny, en na ni jotendwa ok winj ga ni jolony gi. Gin gidwa ni giwinjre gin giwegi. Onego bed ni owacho ni ah, adwa natim ne jokombewa gima kama. Koro ere kaka anya time? Mano e gima onego, but gin gichako ga ni adwaro ni ginene obed kacha. Koro ing'e ni advice ng'at ma kama endi bedo matek. Modo nitie gimoro ma ng'ane wacho about importation. Wa import nyaka tong'. Wagolo tong' Uganda kaendi. Adwa ni anyisi ni Kata sukari. wa import nyaka chips. Moseng'ad chuth. Donjo through Malaba. Gibiro kaendi ko en rabuon manoselosi moseng'ad chuth. Obiro kae ne juala. Gin emiuso gi e ginene cafe. Kata moko. chapat. Chapat itedo Tanzania tikelo. Tikelo Kenya kabisa. Mosetedi. Manyiso ni we are doing badly as a country. Koro kapo ni wanya kelo gimoro kaka tong', inyisowa ni Israel is the smallest but very effective. Joka ok nindi. And it's the same thing ma jo China bende timo. Jogo ok nindi. Wan gi a lot of piece of land ma ok wati godo. Galana Kulalu akia ni tinde ochopo kanye, to nochak go mbaka e ik nene. Manyiso ni nitiere gik monego bed ni waketo as the framework manyalo miyowa returns. Kata kwa wacho ni kawuono jatend piny dwa wacho ni the first thing madwa natieki en corruption. Kata kodonjo e telo in the next 5 years, owach ni adwa na deal gi corruption. Corruption kende. Pesa malal Ouko nonyisowa ni ne en 2 billion mane lal ni per day. You know, 2 billion inya chame nyikwa iduog chame to kiwinjo kamano endo lal per day. Then iduogo inyisi recently ni e-citizen around 50 something billion cannot be traced. Manyiso ni 50 something billion endo oromo set up a hospital in Nairobi, oromo set up a hospital kata in Eldoret, or an industry manyalo produce ang'owa lewni, textile donge chotho, river tex otho. Kikomi to notho ma iknene, ndalo moko nochak ni bete ni idwa no chiere, kuma cotton no ne dhi ae. Pok ne ji ong'iyo ni cotton ni dhi a kanye mabiro dhi Kikomi. Koro Nyiso ni pok wa identify what are our potentials mondo mi wati kodgi to lead us to that vision 2030 or to lead us to that vision of Singapore ma wadwaro. Ng'acha nodonjo e telo to the first thing nosort issue mar governance. Niwinjo ka an I was surprised ka nawinjo ka jatend arita kwe wacho ni there are gangs. In a jatend arita kwe tiwacho ni there are gangs that are existing. Pok ikawo time Kendo ni- kawuono go chapa nyinge gangs go e gazet okinyi ma kawuono. No, Manitiere iseng'e gwenge nyaka ni gin mopogore jomage. opogore. How comes? Manyiso ni probably in a way jogi eki are working for you or they're benefiting you. But that is that maybe my own thinking. Ama nitiere kaka nitie jomoko matiyo gi jogi eki in a way ma ok idwar ok idwar deal kod. You know, Michuki chieng' chade nowacho ni jogo eko will not see one afternoon. Ne gin jo Mungiki. One day notiek jogo eko. There's a time mane Uhuru Kenyatta no graduate jo GSU to ne wan gi MRC Pwani si Kenya. Nochiwo instruction ni utieko graduation kae ndie ok adwa winjo koko ma Pwani si Kenya nokelo. Nogo nyamina nega pok wawinjo Pwani si Kenya kendo. Manyiso ni jatend piny nigi power mar setting up all the infrastructures modwaro mondo mi Kenya ochop kuma nyalore. Manyiso ni kata kaka president nowacho cha, it is true that it's possible, but unless you act, unless you put in place structures manya konyo mondo mi achieve gimidwaro chande, kok iketogi, obo dong' mana lek, obo dong' e papers, ji biro timo research, prof gini biro graduate ji, but onge gima biro timre, gigo biro dong' adong'a e papers, Kabisa. but onge gima biro timre. Erokamano. Paro makare ahinya kata kamano ang'e ni pod untiere kod paro mopogore opogore nyakora Mugia Jombi naneno ka chwalo ote mage. Ing'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani wakaw mana yueyo madundo wamodho pi ka waduogo ote magi bende abo bedo kasomo kik idhi mabor. You ain't never seen the type of show we about to show ya. Nyithindo, wachopo e kinde nyasi. To rogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke koda gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Josigana ganue. Tuke mamit kod welo makende. Tablet checks. The internet checks. Kik ibari ne chenro moro amora mar rogo mar nyithindo chakre wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu neno. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe pondo e tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba one en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e Wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny. Ang'isi ni wakawo mana yueyo madundo kaeto abo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel, wawinj ane paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore ma ginenowa. Kwanyalo mana somo ote ma kamago. Ote mokwongo kanyo mar Richard Odiwuor Otieno mar Kanyipola Awasi. Ong'isa kae ni penjna jatelo ni ere kaka Kenya nyalo wuok e third world country to first world country. Gin gik mage ma onego watim? Steve Oburu bende wacho ni entiere Uyawi Beach, wacho ni Kenya ni Kenya ni mana gi lek mar siasa, dongo piny to onge. Tobias Akande wacho ni an mwalimu Tobias Akande ka an Mombasa, amor kod twak gi jolonya weche mag dongruok, an kod penjo ariyo kende. Ere yo ma tend piny oketo mar kedo kod mibadhi matamo dongruok dhi mbele? Penjona mogik, ere kaka jotelo oikore dino pogruok maduong' e kind jogo momew kod jogo mochando ahinya? Aya, mago mana moko kuom penjo ma nyakwara Ramogi Ajwang' kata ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Achak kodi Ronald, penjo miwinjo be nitiere minya duoko? Penjo mopogore opogore openji ni to gin mokwongo entiere kanyo ni ere kaka Kenya nyalo wuok e third world country to first world country. Gin gik mage ma onego watim? Gigo ne wasewacho gi ka. Kaluwore gi weche mantiere e lek mar ker mar Kenya, wan gi gigo mokwongo, wan gi chenjo ngima mar jopiny. Mano biro golowa e third world to first world. Mar ariyo, wan gi loso education system for mar jogo duto te mantie Kenya. Wan gi gero osiptende ma ji duto mantie Kenya, ng'ato ang'ata kumoro mora ma entiere onyalo yudo thieth e yo mayot maonge pek moro amora. Wan gi gero kembe mopogore opogore e piny Kenya te, ok mana e bombe. Nikech gima kendo wadhiye makosa kwang'iyo penjono, jogo mantiere e gwenge gin to onego timnegi ang'o? Nikech gin be gin part of third, first world. Ok ni iwuok Suba korwa kucho e Nyadenda village ibiro tiyo Nairobi. Iwuok idhi Kisumo, idhi Mombasa. To e Suba u ka kata e gweng'wa Nyadenda ka, ere kaka onego en be obed part of the third world ma dawa mantiere e kor gweng' kacha enjoy benefits gi? An madhi skul ni an e gweng' ka tadak e gweng' tachalo ng'ano modak Nairobi. Gigo mayudore Nairobi ayudo dala ka. To magi e gik ma kawachako timo, achiel kuom gi en pur. Kech ok inyal puro Nairobi ei town. Nyaka ipur mana kacha, nitie gigo ma ji puro, oduma, pamba, sunflower. Mago ka watimo wabro achieve first world. To bende janenowa moro Prof openjo kanyo ni ere kaka inyalo ke jotelo ikore dino pogruok maduong' e kind jogo momewo kod jogo mochando ahinya, nikech ka en first world ok obi bedo first world ne jomomewo kende, mana gima Ronald bende temo lieko, odhi bedo first world ne ji te. To adier adiera chal mar ngima to podi nitiere malo, jopiny podi ywak, nikech ang'e ni japiny nyalo wacho ni Kenya yes odongore ochopo first world ka japiny nitiere kod pesa e ofuku mare. Kodhi e supermarket kacha to onyalo nyiepo mok oting'o calculator e lwete ni ogo ane kwano kik akal kiwango. Seche moko kodhi e osiptal to yudo yedhe mopogore opogore minyalo miye, lakteche nitiere, jopuonj nitiere e skunde. Ere kaka inyalo din rode mano mar jomomew gi jogo mochando ahinya? Ing'e ni jalno, jalno owacho chuny wach. E, nikech an ne, ne an gi ne an gi nafas mar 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 timo campaign ni Barack Obama US e higa 2008 and 2012. To gima notimre e higa 2012 ne nakonyo ne watimo strategy lakini ne wan gi shida matin center monego bed ni watiye ne hurricane iluongo ni Hurricane Sandy ya kalausi mar nam noketho. Koro nochuna ni adhi Atlanta, Georgia. Kae naromo gi jal moro. Jalni ne en American mosomo maber manigi masters degree. Jalni ne tiyo. To kane wan gi gima ne waluongo ni economic meltdown, kinde mane uchumi mar piny okethre around 2008 mane Obama donjo e telo. Jalni noriembe tich, ne tije okethre. Bas bang' mano nodhi opuonjre riembo, riembo lori. Tij lori no be norumo nikech uchumi ne rach. Sama ne aloso gi jalni, jalni nodak en, e yo e ndara ema nodakie. Ma ja Amerika monyuol Amerika ma kwerene duto ne ni Amerika to ne kwecho e ndara Amerika. Mane first world mwadwaro. To kwang'iyo kwang'iyo pinje ka Sweden. Piny Sweden onge ng'at miboyudo e ndara nikech housing sirikal ng'iyo. Onge nyathi mok bi dhi e skul nikech janyuolne odhier. Nikech schooling ichulo nyaka university. Onge ng'at mabobet ni onge chiemo nikech sirikal miyo kata jok maonge tich allowance. Omiyo kidhi e piny Sweden iyudo ni mwananchi dhano ma kawaida ngimane ber mohingo kata jo first world mwang'e Amerika gi. An kang'iyo first world madwaro Odhiambo Komenya, adwaro ni ja Kenya emobed first world. Obed first world mar ji. Kik obed first world mar ndara. Ndara onego bed ni konyowa mondo jowa obed first world. Obed first world ma waduto wan gi pesa e mfukwa. Obed first world ma kata nonyuoli Kanyamkago, kata onyuoli Mombasa, kata onyuoli kure. Ine first world. Ine first world. Inyalo dhi e holiday. To kata gimoro maduong' mitimo onge. To first world ni gi wan go opportunity Kenya kama ohingo opportunities manie pinje mang'eny sana. Awacho ni ga ji ni Kenya kae Opportunities mage? Kane ema dhiye kanyo Joyce ema dhiye. Kenya ne en colony ma kinde wasungu. Kenya ne en very special colony. Nikech geno owacho ga ni jo British em nobiro oketo colony Kenya ka mondo gikaw gik moko. Hapana. Kenya ne en colony ma niluongo ni Imperial British East Africa Company. Kambi em nobiro Kenya kae. Ma kambi no kane ng'iyo kila mahali jogo ne loso tuoro Mombasa to giloso tuoro Thika to jogo ne puro pamba to loso chai. Jogi ne loso chai. Ma Kenya kae ne en production ma king'iyo Nyanza ne en production, king'iyo Central ne en production, king'iyo Rift Valley ne en production ma jok manigi dhok madongo dongo maringo madhi Ulaya. Yien mowuok Kenya ka madhi Ulaya, chai to kahawa. Mane timre kinde ukoloni. Temwa penjre ga. Ni jachien mane manodonje Kenya ka momiyo ok wanyal timo gigi sani. Sama president wa e Kenya ka osomo botieko buk duto PhD moro jalupne ngire. Ang'o momiyo gima ne jo wakoloni ma ok nodhi kata e skul ne timo to kendo ne timo maber kendo Kenya ne nigi yuto mane gikawo usuru kae to gitero Ulaya. To sani tamowa. Ang'o momiyo ok wanyal kata, kata mana yien mawuok e forest otamowa pidho? Eh? An kani nonyuola ka aneno ka pyrethrum ipidho Nyanza. Aneno sunflower. An ne waneno ka sunflower ne wakia kata ni gidhi pamba. Pamba ni pidho e gweng'. To magi mane timre, an awuon adongo kama iluongo ni East African Bag and Cottage. Mano Juja ka. Tuoro ne wuok Kalimoni ba dhi nyaka dhi nyaka Thika kucha. Then owuok kanyo tilose, iloso bags kanyo, kambi maduong' King'ora ywak okinyi. Dhano dhi e kambi thousands. Jogi ne nigi pesa e mfukgi. Kane nyithindgi tuo to gidhi e klinik mar kambi kata mar sirkal. Nyithindgi ne dhi e skul. Mae gima nyaka watim. Nyaka waduok economic development. Kata nomena miloso kae e kor gweng', nyaka wabed gi kambi maloso gigo. Mkati mwachamo, kata obed mana sukari. Sukari, na Kakira sugar. Ere kaka odhiambo anyalo ng'iewo Kakira sugar, to awuok e sugar belt. Rech, anything ma wan go kae, wanyalo lose mondo sama lose no, eka jal matiyo kuondgi boyudo pesa. To sani ni wan na jo white collar kende. Ka university ok ondiki kata production moro mitimo onge, in eming'i to orna M-Pesa, orna M-Pesa, ok wanyal dongre gi orna M-Pesa. Gima nyaka wang'i, gima nyaka jotend wang'i, josiasa, jatend piny, nyaka wang'i ni opportunities mage ma wan go e Kenya kae. Maga andeko mna matin, to kata kwa dhi e tourism, pod wan go opportunities mang'eny. Kata kwa dhi e sports, pod wan go opportunity. Lakini maduong' to en industries gi economic development ni. Ere kaka wanyalo timo gini mondo yuto mar ji e Kenya kodhi malo. Uchumi mar Kenya, Tanzania osekalowa. To waling' aling'a. Nyalo bedo ni jatend Imports, piny William Ruto bedo Uganda osekalowa. ambitious kose? Nyalo bedo ni jatend piny To mae, Ruto bedo over ambitious. Joyce, katieko kanyo, samitimo chenro ni, samitimo budget ni, advice mawacho ni gaji, kata Ruto naselosogo, awuon noluonge e mkutano mar cabinet. To nawacho ni gini ichako mana kaka thuchena ne wacho chande, ichako timo by timo review. Ichako timo, to sani wan kanye? Ang'o mosetimre maber? Ang'o ma pod pok otimre maber? Dongruok mage mwaseneno. To dongruok mage mwaseneno. Koro gik matimre mabeyogo to iendelea go. To moko motamre gi tipenjo to ang'o momiyo gitamre, mondo ine ka either iboloko mpango ni, iboloko chenro nigo, kata ibowegi ikel mpangilio manyien. Ma onego bed ni jatend piny wacho ni, ing'e ni ne wapango ni watim kama, to ok notimre nikech 1 2 3 4 things. Magi ne wapango kinde Kibaki, to ok notimre nikech 1 2 3 4. Okawo stock. Sama osekawo stock no, sama wabet piny, kwacho ni koro wawuok ka wapango wuoth e yo mopogre, to wan gi evidence. Otherwise, en na ka New Year resolution ma ne wacho chande. Higa ka higa, Odhiambo Komenya, adwa ng'iewo helicopter. Higa ka higa, Nyasaye konya ng'iewo helicopter. Higa ka higa, yawuoyi wetena wuotho gi helicopter, an aonge gi helicopter. Odhiambo Komenya, ibo tho kata ka ndike ionge go. Kar mondo ipenjri to wach helicopter ni, ang'o momiyo ok notimre? To jaodi monyier ma Odhiambo to helicopter idhigo kure? Ok ing'iewo ndiga. Nyalo konyowa e distributing nyanya e kor gweng' kae. Then iloko strategy ni, sama end of year chopo, in gi ndiga koro. In gi ndiga, nyanji gi bende iuse e yo mopogore. Omiyo nyaka wakaw stock kama wantie. To gimomiyo maduong' momiyo nyaka wakaw stock, Oluoro nowache kae. Vision 2030 timeline ne rumo. It is time ma we should sit down as a country. Wawach ni mae e mpango mane wan go, ang'o mane otimre maber, ang'o mane odhi kare, ang'o mane orochre, tere kaka wanyalo loso kuondigo. Then wachak visioning process. Wach ni, koro wadwa gole 2030, watere 2055 kata 2060. Watere 2060, lessons mage mwasebet go, kane watemo chopo lekwa ni kare, mwanyalo keto e lekwa manyien ni. To kok watimo kamano, mano Waketho masa. Waketho mana sa. Waleko pod wanindo. Pod wanindo. En lek pok konyi. Nitie wach midwa medo. Prof owacho gimoro ma seche moko wadendo ni economic growth kod economic development. Iyudo ka sama ng'eny sirikal wacho ga economic growth. Correct. Economic growth obodhi okawa pesa moko ma gineno ji ni godo. Samoro just a few. Exactly. But a few gi kinegi billions. Koro kidhi migo kwan mar economic growth mar Kenya, ibo neno nosuo. En malo. But pok ing'iyo gimoro ni economic development. Economic development ng'iyo ni be Joy yudo osiptal, be Joy nigi ndara, be Joy dhi e sikul. Koro magi gik monego bende wang'iyo namba achiel. Jawinjo moro nopenjo wach issues mag corruption, ere kaka sirikal oketo. En adier ni wan gi gik wan gi chenro kaka EACC, wan gi gik moko kaka EGP. EGP bende dhi konyowa by the way. It's a good thing en ni pok wa accept maber. Then wan gi judiciary ma bende konyowa, DCI be konyowa. En mana ni pok wa enforce gi maber mwamiyo gi support ama independency mondo mi gitim tichgi independently. Then Prof owacho wach mar white collar jobs. Wate wadwaro ni wabed e ofis kama fan kudhowae. Onge kaka wate wabiro bet e ofis kaendi. Sani endi AI biro, ma idhi yudo ka kata samoro in gi ji adek ma operate camera, idhi reduce to one. Nikech nitie cameras moko ma fwenyo afwenya ni endi koro ichiko ir ng'at cha, obiro dhi kende. Ok idhi bet gi ng'at ma biro sude. Manyiso ni nyaka wadhi to the next level, wang'eya ni to ang'o mabiro in the next 10 years. And then wa set up our education system gi paro mar the next 10 years. Sani already countries moko are already on AI. Wan podi wantiere wadhi e school, wadwa ni wang'e kaka wapuro to bende puro no bende ok wa practice. Adhi nadhi atim kata horticulture, tadwa nabi ondika abed e office kaendi. Horticulture mane mibiro timo e office kaendi. Wan gi kembe moko mose ndalo moko atiyo kamoro ni Kitale. Kabiluongo nying kambino. Kambino osekonyo gweng'no, ma en kambi mar maua. Ogero school, ogero osiptal, kendo en mondiko jogo eko joma tiyo kanyo te. En mothiedho to kendo ithiedho gi free. Manyiso ni ka wa concentrate on industrialization, ka wa concentrate on production, then wabo dhi kamoro. Nitie gimoro ma bende timre gi sirkandwa masani. Ndio gitimo gima ber, en mana ni gichoko gik mang'eny dichiel, gidwa ni gi achieve gigi te. Rome was never built in a day. Mano bende makele penjo kaachiel kod wachni mogik. Gin sectors mane mowinjo bed ni bedo prioritized e ng'wech ma koro piny Kenya omako mar bedo first world country. Mana kiwacho ni nitiere gik mang'eny moket kumoro achiel, koro anyalo wacho ni gigo nyalo kelo bagni moko kendo miyo gik moko te ruombore piny. Sectors mage mowinjo bed ni bedo prioritized kaachiel kod wachni mogik Aribi. Sector number 1, agriculture. Sector number 2, production and industrialization. But again, we are also coming technology, which is taking us to AI. Mago gik masani endo onego bed ni wadhi e mbele. Ineno ka sirkal at least noya open university ma ji somo asoma online. Sani ok ochuno ni nyaka gola Seme abi e som University of Nairobi. So anya bet Seme to tek ni an gi network tanya somo. Mano endo mago eko gin yore moko mobiro manya konyowa. But nyaka wang'e ni ere kaka wachiwo incentives. Nonyiswa ni affordable housing dhi kelo ang'o? Employment. It is affordable housing en gima ber. Kiwacho adier. En na ni time mokele ema ok ber. Nikech iyudo ka idwa create employment at the expense of ng'ani endi. Ing'e ni inya tiyo kanyo endo okinyi nyaka odhiambo iya kanyo koguchi ok nyal konyi ka koro ang' idok e ot. Mano ing'e ni you are talking about economic growth but you are not talking about economic development. Ng'ani nya tiyo to aka kotuo. Ng'ani nya tiyo to aka ka ngimane ok ber. Koro mano ok create employment makonyo ng'ani endi. Onego bed ni ing'iye ni to employment mamiyo ng'ani gi pesa machule bende dhi konye mondo mi sustain himself. Koro nyaka wang'e ni to ere kaka wanya dhi keto incentives mondo okony ng'ani o put up an organization or put up an industry in Kenya. Kaka ng'at matime Kitale chande, he doesn't need government mondo employ ne jopuonje e skunde ne mogero. En owuon ma employ nikech en ose manage timo the industrialization part. Koro ka wa concentrate on matindo go eko, wakaw kata ariyo go eko kende. Sani ing'e ni wan gi expressway kaendi. Expressway ni nowach ni nolose gi about 65B. 65B dine wakawe to wadhi wa irrigate kamoro. Ji adi mane dhi yudo employment. Ing'e ni maendi waloso ne jogo manigi cheddar manya ringo donjo e airport to wuok e airport. Ema bende nya chulo advance. But Jomo benefit, jomo onego bed no benefit, jomo onego bed ni pesa ni benefit primarily en jogo mantiere low class kande monego bed ni wating'o malo. Mano apanie was should have been the essence of bottom up economic model. En monego bed ni wang'iye ni to ng'ama ni piny chande. Equality ma ng'ato nopenjo, jawinjo moro nopenjo ni pogruok between jogo mani malo gi mani piny. Ere kaka wanya kelogi? To the first thing mwanya timo en first nyaka wa change our education system. Mondo mi kik ng'ato ka ng'ato bi ka rwak tai. Number 2, nyaka wang'i ni to courses mage mwadwa keto kacha chande. Wan gi kembe mag sirikal kaka NITA, National Industrial Training Authority. Kambi chande puonjo ji skills ma inyalo tiyo godo midhi itim godo ang'o? Idhi imany godo tich, iger godo tiji. Wan gi project ma World Bank okelo mar Nyota. Sani endi joka biro to assess ka in gi skill moro mar carpentry to gimiyi certificate. But jowadi mosedhi mondo mi otimnegi mano. Manyiso ni wan bende kaka jopiny wanindo kamoro nikech maybe government ok tim enough PR on their policies ama ji already ose lose trust on the government ma wan godo. But already kaber gimonego watim assessment kuma ne wachake 2008 Vision 2030. Sani endi wadong' gi 5 years. Tang' wabed gi chokruok moro wabed piny to wang'i ni wachopo kanye to andong'e mage mane wayudo to ere kaka wanyalo losogi eka wanya dhi mbele. But kok watimo kamano mar 30 no endo odhi bedo Vision 2060 to still wadhi bet kuma wantie nikech a new president bro donjo to obro donjo gi pache. En bende kodonjo nikech maendi donge dhi tieko by 2032 if Nyasaye otelo ne modonjo. Mano nyiso ni odhi tieko 2032. Vision 2030 dhi rumo. Manyiso ni ng'acha dhi chako vision ne moro kendo. Ma dhi biro gi pillars ge manyien. Manyiso ni we will not be achieving gima watimo kok wa assess our background. Erokamano. Prof, wachni mogik watieko thuolo marwa moromo. Aparo ni kama jatend piny osechak focus mar agriculture weche mag pur. Mano kama ber nikech mano gima nyalo timre nyalo timre Kenya duto. To lakini mar ariyo onego owuog kanyo mondo wadonj kama wacho ni production, agribusiness. Mano koro industrialization wachako keto industries ma watimo value addition. Watimo value addition, then we link mano now with trade and export. That is how the wealth mane kaka obedo mwandu piny kae. Lakini kwa keto ni watimo agriculture watimo onge value addition, onge gimwa mede tiyudo ka tijwa no bomiwa mana gimoro pesa moro mathin 20% to jal mok pur to ema boyudo mwandu maduong' kaluwore gi tijwa ni. Ong'iewe to export to process. Exactly. Koro gigi duto onego bed ni timre Kenya kae. Onego bed ni wapuro, to onego bed ni watimo processing Kenya kae, to onego bed ni watimo marketing Kenya kae, ma kowuok kae then en finished product madonjo e global market. Mano eka wabayudo mwandu e sector no. To wanyalo wacho mag e sector duto te, kata wakete mining, kata wakete forestry duto, onego bed ni wang'iyo waluongo ni value chain duto te. Onego bed ni wang'iye, to onego bed ni kaka sirikal waneno kaka wanyalo timo gigo duto madwarre e value chain no e Kenya kae. Erokamano. Erokamano ahinya. Ronaldo, wachni mogik ka watieko. Joyce, wachna mogik en kuom jopiny. Aparo ni wasekobedo ka waywago dhi mbele first world. To japiny man mwalo ka be go koko ni mibadhi ng'eny e Kenya. To japiny man mwalo ka en kende oko en gi mibadhi. To ywak ne mibadhi man malo. Mondo wachop mbele kacha, message na ne japiny mar Kenya. Kech kata sani wanyalo lor piny ka ibrodo ng'ato make a very wrong U-turn e ndara, to the same person oywak ni MP moro, sirikal, to en e yuto ne matin ni ok one mibadhi ne ni duong' moloyo man malo. Koro wachna mogik en ni ka wadwa ni wachop kacha kaka ker mar piny osewacho, wan be wachak dhawo mar mibadhi. Wawe bedo ni wan waluwo josiasa nikech omiyi gimoro matin. Gima tin no ok dhi teri kumoro. Tamri gino, kwere, wayier jotelo makare. Wawe yiero jatelo ni ofuke okuot. Wayier jatelo ma wiye ler, ma ka ok otimo na gima owacho cha, higa abich oduogo to wakete piny. Eka wanyalo konyo Kenya. Mibadhi be ok wabi fight ka wabedo e mierewa e gwenge kucho. Erokamano. Erokamano ahinya Ronald Ogutu, jalony e weche ohala, Professor Alfred Omenya, jalony e chano bombe kaachiel kod in Kennedy Ariembi, jalony e weche nyiepo, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed e twak. Katieko, Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho kae ni Kenya nigi lek maber ndi, en mana ni chopo lek no kare. Bet pod en safar. Kaluwore gi mibadhi manie pacho kae, pes jopiny donjo e ofuke motuch. Kitambo Kenya chop e third world country to ofukewa bende dhi hinyore ndi. Ka yedhe ema onge e osuptende, sikunde, onge pesa, arita kwe rach, joblessness pod en challenge. Koro chopo third world country to koro dhi nyalore adier. Otigo kanyo ni kiawa. Oluwo twak en umoja inako. Nyakwar Ramogi Ajwang' agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Wageno ni sirikal biro bedo ka keto okenge makare maneno ni piny Kenya ochopo e rang'inya mag pinje ma uchumi margi odongore kata first world country, to ahinya kiketo maino e gigo mabiro bedo ka konyo ngima japiny in kaachiel kod an. Nyakwar Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jaelieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Na ulihisi aje vile uliambiwa tume? Nilisikia furaha. Ushauri nilishiriki na nikashinda na Viusasa. Unapanga ushapanga mikakati yako ya vile utatumia hii hela ama bado? Kutoka nipigiwe sijapanga, lakini nikiipata ndio nitapanga. That is your check, kata si ujipange ushinde na Viusasa. Unaweza ambia nini watu wa Kiambu? Watu wa Kiambu wakishiriki na Viusasa wanaweza pata pesa. Mamilioni, mamilioni. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. En okinyi machielo, okinyi ma jaber kabisa. Lakini penjo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono, be isetemo moko kuom chiemo ma bende watedo ni kae? Iwacho ni temo e king'e, itime kamano ero mondo ibende koro ibed professional. Sama koro pod iparo mano ero to gi chiemo ma bende isetemo tedo, kawuono wantiere e tedo gi chiemo machielo kuma bende kakineno mesa wa kendie, akia ni en Christmas, kose en birthday, kose en ang'o. Mesa opong'. Mesa opong' mondo koro nyiso ni to en ang'o ma bende idwa ni mondo olos okinyi masani. Wantiere koda jatedo marwa mano kanyo Joab machiegni kabisa. Oyawre? Oyawre ahinya. Intie maber? Antie maber. Aneno ka kendi en birthday ni, en birthday na, en birthday janeno marwa kose en Christmas? Ang' nobed gigo te. Gigo te. Nikech mesa ochacho. Nikech ing'e ni dala kisechopo tinene ane ka mesa, ing'e ni sikuku. Oh, en sikuku. Sikuku Mesa ok ochopo. bed kaka mapile pile. Mesa ni Ok opogore. en ga kama pile. Erokamano. Koro wayier ni en mane to wadhi kode. Kamano. Waloso ang'o? Kawuono, chef obiro ka odwa losonu gweno. Waluonge ni chicken special platter. Chicken special platter. Mano special maloso mamara. Joma chef gi wan ga gigo mwaloso. Koro ma iluongo ni- Mong'eyi godo. Mong'eyigo. Koro ma iluongo ni 5-1 chicken special platter. En gweno full. To all parts mage gi parts mag gweno wadwa tedo mopogore opogore. Style mar tedo. Ken bam To tede gi gi style. en Buomb. kamachielo. Kasto oloso platter. Ma kokete e mesa to koro wabro miye nying. O kaeto gite oketgi e Mesa. e sa e Sani san ma koro achiel. biro to luonge ni platter. Koro ng'ato ok wang' thagre ni o an adwaro fry, Adwaro ang'o? an adwaro athola, an adwaro Adwaro ang'o. choma grill. En gweno. Nitiere e mesa Koro kanyo. yier kama dhogi wuoye ema ang' nilose. Apenji, mano gweno ni. Kamano. Idwa lose gi gigi te. Wadwa lose gi gigi te. Koro Nyiso ni nikech te to opogore ka. Koro gimoro koro mesa opong' kamano nikech en gweno achiel tidwa tede gi style mag tedo madhi mana 4 5. Koro gik mon ka gi kamoro ka gimoro nigi chieng' sat mar kaka itede. Kaka kaka ma ang' nobed salad. Koro osetedo mwatieko. Titoke godo. Watoke go. Koro nitie part modhi tedo kaka mskaki. Koro Magi miloso go mshikaki. gi kitungu gi karot go te. Koro ma to wadhi marinate go kaka kama kawaida. Wadhi marinate gi ginger gi saumu. Mago natural. Koro mago waserego Mago ema koro waserego biro ka. kae. Iwinjo. Then en gima moko ok wanyal chame gi kuon. Wadhi chame gi potato wedges. Wedges. En tedo idho koro. Ma ing'e ni sani ok owach ni wachame gi rabuon, wachame gi waru, wachame potato wedges. Potato wedges, tedo Dhogi be koro nyaka lokre. Nyaka ikik dhogi koro. Yes. Nyaka koro losre. Correct. Koro mano e tedo ma kawuono wan go ka sani. Ma jatedo ke opange mesa. To apenji, okay. Sama ma marination, irego saumu gi ginger. Kato iketo ne mo moro matin mondo wang' koro omak gweno. Nitiere jomoko ma bende rege sama koro odwaro tedo, ok ni sate ma odwa tedo koko ochako rego. To okane. Sama ikane gi mo kose to koro obet abeta Ikane gi mo. Mono ikane go, mono preserve rite. Okay. Kamano. Aya, sawa sawa. Koro wachako gi kanyo. Koro wachinjo gweno. Wachinjo gweno gi parts kaka awacho ni en gweno achiel to part ka part idwa ted mopogore. Gweno be nitie gi style ne ming'ade go. Kaka ing'ade. Ma watiyo gi broiler. Watiyo gi broiler. Kienyeji thothne mondo otim marination. Bedo matek nikech luwore gi kaka otek. Nyaka kienyeji nyaka chwaki. Broiler en gima inyalo oyom. Koro ndhadhu gi donjo adonja kuome mayot mapiyo piyo. Koro gweno be ok tha ng'adi. Gweno nyaka ing'ad ma parts mag gweno wuok. Koro mae moluongo ni drumstick. Mano koro iluongo ni drumstick. Owuok e joints. Para kadho joints ni neno koro ka koro ma thigh. To mano buomb. Koro ma buomb. Ken kamano tete en buomb. Nitiere kuma ilose ga kuma koro olokore chicken wings. Chicken wings. Koro ikenge. Kikenge igolo moro ni to kodong' to dong' wings. Chicken wings, yeah. Osebal ma. Oh. Koro ma Oromo aroma pore. kamano. Eh. Koro Koro mowuok wapoge. parts Achiel, ariyo, aboro. aboro. Nitie miyo moro ndalo moko tedo Migori owacho ni gweno king'ado to gweno nyaka wuog 12 pieces. 12. Mano koro tet manyadala cha, mano kipogo gweno. Nikech ing'e jok jogitedo Gitedo negi. negi. Koro nyaka parts owuog apar gweno kipoge manyaluo kitedo. Nyaka owuog parts 12. Koro kata ka pol wanyalo gole ma parts parts ang'wen go chak wuogi mobed 12 go. Ka gin aboro. Ka gin aboro. Gima neno madongo gin ariyo gi. Koro magi inya chak ing'ado. Ma inyalo ng'ad kendo, ma inyalo ng'ad kendo gi ma. Nikech gidongo. Nikech gidongo. Mondo koro lose 12 kanyo. Koro waseng'ade. Koro waseng'ade. Next en koro wadwa timo ne marination. Marination. Nitie jomoko ma be ok ohero pieno. Koro kato pieno bende ka nitiere godo to marination ok donj kuome maber. Ng'adi. Ing'e ot dala kacha ng'ato nigi wawere gimoro ma kienyeji ni yo dichuo ema chamo sundo ang'o gini. Ng'ato nigi parts ge mohero mar gweno. Mar gweno mohero. Mohero, in ihero mane? Kaka an koro gweno kimiya, an ahero buomb. Ihero buomb. Buomb no awinjo ka en gi ndhadhu moro mamit. Ke buomb no kiseme kecho kaka ng'ama dichwo dang' imiya pat achiel. Nyaka imeda gi moro. Gi bam. Bam. An kiset ok ma. Atieko. Itieko. Atieko. Koro mano chiemo. Kendo to koro ni kitoko na be ok ane ka chamo gweno. Moko kumigo. E ndalo moko matindo ga noneno ka nitie parts mag nyaka nyithindo. Omera niketo nwa mana ng'ut gi nyombe. Koro ni wich wuon nitie ke ng'ama ikawo wich ng'ato kawo mbich gi tielo. Gi tielo. Gi tielo. Kasto nitie mane mar wuon dala. Kaeto ing'e ni tielo ni koro igine gi. Ichwede gombich. Gombich. Tirunde go kama. Bas. To supe mowale to kuon dhi adhiya. To dhi adhiya. Nyathi ogwedore piny bi pek malich. Omera ing'e ni nitie nyaminwa moro. Japuonj ma Great Wanda en nyaka sani min nyithindo adek ni e ode. Kaka nong'iyo toko ing'e ni nyathi maduong' ema ne toko. Koro en mano toko. Pod otoko, yeah. En ma pod otoko. Gino dhi koro nyaka e ot. En chunye pod ber to en e wuon gweno to ang'o gene pod chamo mana ng'ut gi tielo gi buomb. Modong' otere mesa cha. Mano tinde onge. Piny olokre. Nikech ni miya ng'ut gi tielo gi ang'o gene. Ok donj. Ok donj. Ok donj. Kikera chon ninyiso na dundo, ng'ama miyo ok cham. Tinde kwa nene. Kidonjo teri iyudo ka firigiso chwani 12 e san. Iwacho ni gima dwa timore no, otimre bas. Koro watimo ne marination. Ma soy sauce. Ma soy sauce, ma light. Tedo koro dwa chathni ka. Gigi waketo mondo omedwa ladho matin. Chiemo en loso iye. Mondo ladho mar chiemo to nade obedi. Mama dak. Ada soy sauce. Mama dak soy sauce. En opoto ga kamano. Opoto ga kamano. Koro kama jinja. Mae ing'e ni en e chuny ndhadhu. Koro mae chuny ndhadhu. Bende otamo ji mang'eny loso. Mara to apani ng'i iseneno. Akia ni lure gi grater ma in godo kata machine marege koso? Masin marege gi kaka bende ng'ato lose. Nikech nitie jomoko ma korege to owuok motwo. Motwo. Koro gino koro masani ilo mono miyo bedo mayom. Mana kaka ing'e idhi luok tichwado mana sabun. Nyaka iyud ka piny ong'agni kodi. To kichwado ng'ombe iyudo ka piny be koro gik moko change. Koro mano e pogruok. Lure gi mo miwiro. Lure gi mo miwiro. Koro mano e pogruok mar gini. Jomoko chwado achwada ma dry gi sabun. Mene ngai kosewegi mene ngai kamano. To weye kamano. Koro marination wasetimo kendo ka gweno no rachar koro gik moko chien ochako bet. Gi kaka ing'eyo ng'eny ng'ama ng'eyo ni ume bende ni maber mbele ichako winjo harufu moko pok kaka mana kaka nawacho ni en gweno achiel to wadwa loso kode platter. Nitie mwadwa tedo go mskaki, nitie mwadwa dry, nitie mwadwa loso gi honey, tedo chapni ka kasto nitie mwadwa grill be. Emomiyo ineno wamuko mach maneno pekni. En ibule abula. E liet mawinjo chien kanyo. Liet mawinjo kanyo. Koro wachak gi koro mae waru ma wawacho ni potato wedges. Koro wachak gi mar abula ni. Koro part ni mar kifua ni en wada bule gi ma kod ma. Inyalo lose. Ichako imedo lere. Mondo koro mach odonj kuome maber. Oko mondo ilos imany amanya gweno ma manigi ring'o maber. Kaka wawacho ni en special, koro kore modong' ni wayiere mondo walos kode mshikaki nikech en gi En gi ring'o. Kore kata kidhi e gweno, tinyathi idhi idhero nyadendi magawa. To penjo ni to miya part man gi ring'o. To wuotho gi koni kama nyabandi ocham kifua. Ero. Koni ma koni ma komoting'o chak kono ne ma ring'o nitie. Ma ring'o Koro nitie. ing'iso ni emomiyo wayiere mondo en walos kode mshikaki. Mishkaki gin ring'o moko mikete e Mikete kede. Emomiyo wawuotho gi ketegi mondo wachuoye. Ok en special mayot, opek. Lich. Koro kata kibedo piny iwuodho mana kachiel achiel tichamo. Kidok awang'a cha be ichwado. Nitie mabe ang' wachako wachwado gasali. Koro en emomiyo waluonge ni 5-1 chicken special platter. Platter. Koro kar ring'o ka ema koro dwa loso. Dwa loso. Koro kae ema wadwa gole mshikaki. Koro ilero ringego. Ilero ringego. Ma kaka wacho ni gigi dwaro ring'o, koro imanyo nyagwes ni ma. Mano man gi ring'o. Size be miya miya size ma ma ok duong' ahinya ma kaka iwacho ni To allowance ni dong'. Owinjo mondo kik oyud ma. Wadhi tiyo kodgi te. To karot? Karot dwaro mana machiegni. Sawa, mano adhi. Koro karot kiyiero tiyiero iyiero mayom. Mayom. Koro kiketo mshikaki mago donje. Ato gineno iketo no matin. Achiel en achiel achiel. Gisedhi ariyo ariyo ariyo. Gidhi ariyo ariyo. Mayombo wadgi. Ing'eni samoro gigi iwuotho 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 e street ka. Iyudo ka ilosogi. Iloko losgi. To ng'ato wuondi ni en mar ring'o. To kidhilo to iradori mana gotungu. Ema oketo ni mang'eny. Moketo mang'eny. Koro ema apimi godo ka. Ato biro yudo ka ma otungu ni ring'o. Otungu saumu. Karot. Mayelo. Kitungu be loso. Koro, nikech aneno kotungu, ipilo, opile. Kamano. Kaeto koro magi ma. Otungu okwongo kete pi chumbi koso? Kitungu to aneno kaka en no. En aena kama. Piwa neno. Mitne. Ah. Kato mshikashi en gima yot. Eh? Gima yot, tije yot. Ma gima iloso alosa maber ne nyithindo e ot. Gibe gimor en Chiemo style mar toko olokore. Ok en kila saa en san. Gimbe girade gi kedi. Yawa. To kawuono toko chal nade ka? Ok ni kowuotho oko koka oradogo. En gima inyalo timo e ot ne nyithindo. Iloko system mar tedo. Okwaru okwaru. Okwaru ni pok aketo. Aket ne kik ring'o. Kik wich wil. Mano koro waloso mshikaki. Embe kwasetieko lose, wakete kama obiro griyo. Oembe odhi e mach kacha cha ibule. Kar ma emomiyo iwacho ni ring'o nyaka bed ma mayom cha. Mayom. Koro jang'eto wiye owil. Magi dhi romo? Oromo koro. Oembe chaki ichaki marinate. Marinate iloso mo matin. Kabe gi romo. Nyama pod nitie. Bas. En gi rangi ma jaber. Noko ondisore. Nyako orwako marinda ka. Omera. Marination matimo gi magi gik ma ok gin spices, magi natural. Gik moa e puodho. Gik ma be wantiere godo, watiyo godo e ot. Koro wase marinate gi en be, mano koro wan e step mar ariyo. Koro mshikaki waseloso. Dhi kacha. Ma be dhi kacha. Sawa. Kaka ne wapod wan e yo wadhi mbele. Kaka ne wawacho, en gweno full to en special. Gweno full ni part ka part oted mopogore. Wasechwado kifua gi paja mage ariyo bedo grill ibule. To kendo abula bulore kacha mochiekore maber mobedo marinated. Wasedonjo e mshikaki. Plata dhi bedo wach motimore marach. Koro wawuok koro wan e thigh, wan e drumstick, bam. Wase marinate ka. Koro bam ni en wadhi chwade gi mo. En odonje mo. Mo kanika. Mo kata. Oh, en koro ichiele. En koro ichiele. Koro en waduogo matong'. To kwachwade ka. Mogo ni waseketo. Bread crumbs. Bread crumbs. Ma gondano. Tong', bread crumbs, mogo. Mogo. Jomoko tieka tieka ma mok ngano donge. Koro inuoyo kamano mondo kik wang' owere. Kik owere. En be ok chiele achiela no kawe to olute e mo kamano. Olos ne dende. Ilose ng'iye kama niwinjo nyaka olaw chako. Olaw chako. Eh. Mano Nobedo wane mondisore. Eh. Koro mano donjo ei mo Mano kanyo. koro donjo e mo. Mo ka liet sana. Ikwongo ipime ane. Eh. Drumstick kosea e mo mwatieko ma koro mo ochwadogi kasto wachako koro watedogi mondo koro waketogi e grill koro mocha odonj kuomgi mos Mos, nikech ing'e ni mocha gi kaka nobedo marinated cha Mocha ne wadwaro mondo obed maradore moro maradore matin. motuo momakore koro grill koro donjo kuome en tet mong'ith. Eh, inyalo ng'iye ka gima en tet moro to en tet manyadala. Ih. En plata ma nyamusungu to en tet manyadala koro gicha donjo kuome mos kacha mos grill donjo kuome mos ka moch donjo kuome mosechwak marinated koro okete grill kacha koro eka yoke. Eh, plata pod wan mana e plata. Pod wan mana e plata. Eh, wan mana e Anyisi plata. ni janeno mara kaka wuon en odiochiengi. In gi nyasi moro kata en birthday ni. Kaw tetni kawuono mari. Donge. Kawe akawa iorno ote wach ni ah maendi mara. Aya. Maka Koro- wasetieko maka adek. Eh. Koro machielo. Wan e thuolo mogik. Sama pod mano timore awacho ni wedges emichame go. Wedges ni ok wanyal chielo kama. Wedges ni okwongo wachwake mo. Okwongo wachwake. Eh, waketo ne pi kacha mondo ochwakre mondo koro kwadwoke mo to yom. To yom. Eh. Ok ikwongo ichwake mondi. Eh. Pi michwake godo bende okete chumbi matin. Chumbi matin. Eh. Koro wan e rang'iny mogik mar plata. Koro wan e wings. Wings ema koro E odong'. wings ni ing'e ni en gima nyadhi ma nyidendi ohero kabisa. Koro en ineno ka koro tet ni dwa pogore. Mopogore gi mwatedo. Boga ne koro ma itimo nade? Koro kaka wase marinate no pod wan ma yo mar marination. Pod wan e marination. Eh, pod waduse adusa. Kasto wachwade ne ndim. Ndim kelo ladha podi. Magi pod wan natural. Koro en imedo ne ndim. Eh. Kosemedo ne ndim, En koro idwa time nade? En koro wadwa chwade mo. En odhi e mo direct. En odhi e mo Ok direct. odonje En ok odonje bread mare. crumbs ang'o Koro gini. ka osea e mo, koro kodwa toast ne kitungu gi gasali. Gasali. Eh, Koro ang'adne kitungu ka. eh, koro ng'adna kitungu. Koro en akete e mo. Koro ma wadwa toast ne wings. Wadwa toast ne wing. Koro watiyo gi ghee. Oh, ghee, Eh, ok koro- mo. Ok mo. Ghee cha dong mo namo nyaluo. Koro en na mo. Eh, koro ghee ema watiyogo. Kata ing'e ni oduono ga piyo piyo. Eh. Koro watoast ma. Iwinjo tikne no? Eh. Wacho ni gimoro amora nigi ndhadhu ne mopogore. Eh, motiyone. Platter ni en special emomiyo waluonge ni special platter chicken. Eh. Eh. wachopo e rang'iny, special platter ochiek. Gimoro amora oseikore. Koro wadwa pange mondo waluonge ni platter. Wasechielo, wasebulo, Wasechielo, wasebulo, wasetimo gimoro amora nyaka sote be osechiek. Koro wan gi vegetable salad. Wadwa ni waket e wiye kanyo mondo koro nyako ka en nyar arus watieke koro. Wadusre. Waduse. Koro ma waketo katikati. Ka. Magi gik ma wang'eyo gi te. A mixer. Ang'e ni wan joma wawacho ga ni ma ok amul. Kendo ineno ga ka wawe san, lakini ober. En gima ber e del. Kata gima ber e iyudo del ka samoro ng'ato wacho ni ok anyal chamo gini. Ok ma gir puodho. Ni arada alot alokora. An diel. Koro ma be Mano mana ang'o miore? ma be mana garlic mobedo mix makelo ne flavor mar mit kae. Mana kaka iloso Ma koro garlic mar kachumbari, pi picha. Iloso kachumbari, iketo chumvi, iketo ndim, imixe mondo obed maber gi dania. Koro mae ok inyal timo macha. Koro waloso ne mae ma liquid. Koro waole. Mondo omed ne ndhadhu. Mae ichame makata koro pok oket platter. Koro wachako toko. Koro mshikaki. Ichako wuoth koro. Kijiko. Mano choma achiel. Jatedo lwete lero jieni muli amulo. Dala waluonge ni bam, sani ka waluonge ni drumstick. Drumstick. Bas. Koro mathai. Kato koro wings ka. Kato koro watieki gi potato wedges. Basi timona gima ahero cha. Otungu lwar e wiye. Sawa sawa. Koro platter wa. Koro ma en. Koro style mar chiemo moro amora kaka otede ni ka. Koro tiji en chiemo kata ka en Valentine kata kitedo nyathi ma dwaro couples. Ok en chiemb ng'ato achiel. Ma ok inyal gori gokinyi. Ma dwaro ng'ato ni bathi kocha. Ung'iru to uchiemo to ubuonjo. Uromo e diere. Koro ka utiyo to ng'ato ni chef il tiyo tich maber. Nikech ma ing'e ni en gweno full. Ma en gweno full. Ma kidwa iko kode kendi to idwaro lamo. Ng'ato wuoro to Koro platter, chicken platter 5-1. Is ready. Yeah. Bathe kendi wantiere gi wings motede asali, mor kich. Bathe kendi e obul, Thai. Koni bende wantiere gi drumstick mana kaka wawacho sani kuma wantiere ni. Ka intiere dala to wacho ni tok na bam. Kibiro kama kameni to koro iwacho ni adwaro drumstick. E bende iwacho ni okete kete gik moko kaeto olutemo. Kaeto wan gi mshikaki bende. Koro en yiero mar ng'ato. En yiero mar ng'ato. Magi duto te mana kaka waneno ok gin gik matek loso. Gweno inya bula bula, Mo inyalo bedo godo achiel achiel. Mor kich in go. Mshikaki ni bende iloso alosa itemo godo nyithindo. Kaka osekete san kama endie owach ni ok en chiemb ng'ato achiel. Gini koro en gima inywakone. Gima inywakone. Joab kode koni to Jael biro koni to bathe kocha. To ng'at machielo be en gweno full. En gweno full. En gweno full. Gweno full wanyalo goye ji ang'wen. Kata ji ariyo inge. Ji ariyo inge. Ing'e gima mit. En ni okay, ing'e ni gir soup nitie kaka yieng'e piyo piyo. To ma en gima ichamo kigo mbaka. Kigo mbaka mos basa. Kaeto wantiere nyaka gi potato wedges mantiere. Rang'iny kendi. Koro iride gang'o? Inya ride gi pi olemo moro mang'ich, soda moro, smoothie, weche ng'eny. Weche ng'eny. Saye matin. Mocktail. Saye matin. Aya, dong koro wawinje to ochalo nade? Ochal nade. Kamano. En gima yom inyalo mana ng'inye. Ing'era ng'iyo to koro achagi kanye awe mane nyalieta. In isechako idhi godo. Nitie kaka chuny oheroga otungu. Ochiek mama. Mae mokwongo mar? No mar asali. Ma mar asali. Mit biro negi. Iwinjo kaka en otungu maradore e dhoga, but omit. Omit. Ochiek. To wan gi choma. Idwago mane mshikaki? Mshikaki mnyakwa mulo. Ok akawo mana gweno kende. To mshikaki ikawo gi gine go te. Be wateme ane. Koro iywaye kama. Iywaye kamano. Koso dhi adhi e dhogi gi kedene te. Koro yiero en mari. Kikawe ni ok idwoke e san mano to ichwade gi kedeno. Gigo chiek te. Amba ahero otungu kaka iwacho cha. Mano koro e weji. Ok wiwa bo wil watieko neno. Nyokowe. Nikech nitie kaka omit. Mane wacho ni kila ng'ato gi ndhadhune. Kibilo koni to nitiere kaka omit. Kidhi kocha be nitie kaka omit. Yani ndhadhu opogore opogore. Teto opogore. En gweno. En e plat achiel. To teto opogore. Omera. Niso, an mara ni nitiere gi mor kich ni tang'ane. Tang'ane. To ing'e ni ogole mana e san achiel. E san achiel. Ang'o motimore ka? Koro wapenji, sama itero ne customer, aneno ga ka wasuge kani, karibu, mendi akia ni gweno ang'o ang'o go molos ni kama kama kama. Mago wacho. Gima koro kaka koro ma. Koso o discover kende. Wan gi odiochieng'. Kaka Ladies Day, wandiko gimoro amora special ma menu. Day. Koro client I need to the special of the day. Koro ochamo kuongo gima noluongo. Koro waiter bro dok chien kucha kata waitress wacho ni owinja ne feedback. Chal nade. To koro kanyo ma ng'injo kod ni omit ng'ama nolose. Injo ka chef boluongo nyodo nyatip moro waiter be osefo mamit bedo nyatip moro. Kaka wuoyo. Meri dhi kibol research go. Idimbori mos. Yes customer. Iwinje nade? Gi dho agunda. To customer nyisi ni very nice. I'll come back again. Tigo ne ni karibu. Karibu tena. Koduogo to koni kata chieng' moduogo mana ka ok en special day. Tiwinjo kowacho ni adwaro special cha. Mana chamo cha. Inyalo los nago. Koro iyudo ka odonjo e menu. Koro kaka wan chef, i create something from nowhere. Gima special. Special. And ineno kaka dhano ohere, tirwake e menu. Koro special ni, ma waloso alosa mar gweno. Inyalo rwake mar ring'o. Inyalo lose mar rech. Inyalo lose gimoro amora, red meat or white meat. Yeah. To gite be inyalo kikogi? Ginyalo kiko. Ok kaka iloso kamendi inyalo wacho ni akoni wabul ring'o, kata cha gweno. Into kg sama half half. Half half. To bedo kamano. Koro bei ema pogore. Kanyo kanyo onge shida. Kanyo onge shida, kanyo kanyo deal godo maber. Bas, ma kore en. Mana kaka wawacho ni koro kawuono ni in ma koro iyier ang'o matimore e ngimani. Intiere gi nyasi moro, intiere koda chieng' nyuolni, intiere gimoro e arus moro. Gimoro maber otimore e ngimani, baby shower moro. Ikelonwa wendo moro. Donj 5-1. Bas, in ma koro iwacho ni tet ma kawuono mano mara. Mano mara. Mano mara. Kamano. Aweni. Eh. Aweni. Koro in ma koro wang' irwakwa ni Karibu. Karibu. Erokamano ahinya jatedo marwa. Mano wachni mogik ka waloro. Adwoko erokamano, watedo maber kaka nawachako tedo, chiemo mit, wabile gi liet, alita be oyieno mit. Adwoko erokamano, wan ka an Chef Okeya. Koro chiemo ailani kidwa yude, ibiro 51 Kilimani. Ka in town pod wayude, ibiro branch ama The Grave along Kenya Cinema. Ibiro yudo telo kanyo, ibiro yudo chiemo ni the same. Chef Okeya man kanyo. Otede, to otede malo kata otede piny, the same I flavor. alternate. Alternate. Wacho ni sani an koni, sama Sani an kama koni, antiere koni, koka. sani ma kama. Chiemo ni ibiro yude. Bas. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano maduong'. Dong' koro walore mondo koro kawe gi kocha, kawe gi koni, ibende bi godo gi komachielo kocha cha. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo. An iluonga ni Jael Lieta. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you know, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you know, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View Travel, moments that matter, memories that last. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Ni papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka mopondo e ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Dear God, at times huwa ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zimehappen kwa life yangu, looking back that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 217 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Kiwacho adier nitie mokelo gigi te. Ka dine bed ni ne onge e ngima mar Rajiv, gik matimre e ngimagi sani, an gadier ni dak otimre. Nyakoromo ka jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo chakore ayanga ka wantiere e, ka chal mar fwambo mago madhi bedo kwamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono e weche manyien mago mag migago ka gi kata ng'ichwelo kod mano mar oimore kaono chieng' tich adek tarik 3 higa mar dwe mar 12 higa mar 2025 wantiere kodi kar kae Nyakoromo gi jwang' dhi bedo kod nyeke gikoni mar chenro mar mbaka oromo nyinga Cleophas Luoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango machiegni ka wachako kae gi nyakwar Moke Jwang' gin weche ma bende wadhi bedo kae ka wamiyo pek ahinya kendo wabedo kae ka waluwo ni bed kod ng'eyo ni to mage madhi bedo kar kae e kaunti ma Siaya alwora ma Bondo twak mar jo KMPDU odiochieng' ma kawuono biro kaluwore kod iwacho ni jal manoroch ratiche mano ma en physician mane osuptal ma Bondo Sub County Hospital miwacho ni ne ng'ato orocho ratiche. Kawuono twak ma kamano warito neno kani to odhi chalo e yo machal nade odiochieng'ni ma kawuono kigeno ni telo mano mar KMPDU dhi bedo ka chiwo twak margi kotenore kod jal ma kamae ma bende ne oyudo hinyruok. Kamachielo ka Nyakora Moke Jwang' kawuono ni en World Disabilities Day, odiochieng'no mano ma idhiale kata gitimo rapar mano ne kata odiochieng'no ma ji manigi ng'ol mano opogore opogore. Nyasi ni ibago e konde mag piny Kenya, e kaunti ma Siaya, Homa Bay, Kisumu, mano bende ma Migori bedo ka kod romo rombe mopogore opogore mano ka girango odiochieng' machalo kamae. Ang' warang kata gin to giwacho ang'o odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo ka Nyakora Moke Jwang' duond bura mano mar DCP mano motelne kod Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono bedo ka kod romo. To en romo mano ma gidhi bedo ka giloso kod ute fwambo mano ka giwacho ni gi unveil pioneer elected member mano jal moyier mokwongo gi otiko mar duond bura mano mar DCP mano mano yier Kariobangi North Ward kaka MCA odiochieng'ni ma kawuono gidhi bedo ka gintiere e log tich mano mar DCP mayudore e kaunti ma Nairobi. Ang' waluni mano bende iwache kane koromo saa 4 mar okinyi ma kawuono. Kamachielo nyakwara Mokejwang' en wach miwacho ni ero ma e romo mokwongo mabiro e piny Kenya kae mano kiwacho ni en e regional conference mano karango ting' mano mar okinde e geng'o kata kedo gi luoko pesa. Mano ma iwacho ka ni first ever regional conference on the role of lawyers in fighting money laundering. Mano wach mantiere kar ka mabedo bedo kae ka waluwe. Odiochieng' ma kawuono jal madhi bedo ka loso kata wendo modhial ahinya kanyo en Martha Koome ma en Chief Justice ma pacho kae. Odiochieng' ma kawuono darang ni ere kaka okinde nyalo geng'o weche gi mag mar money laundering. Kiwacho kanyo mokwongo ni ero okinde ithoro ti godo e kinde mathoth ahinya kaka iwacho ni en e first point of entry mano into financial kod commercial systems mano ka gintiere kar ka moting'o nyaka maka mag real estate transactions kaachiel koda ka kembe ma bende yawo bedegi kata kembe ma bende chakre ka gindikore mane kama gintiere kanyo iwacho ni gin bende gin strategic kata gintiere opara manyime ahinya mano mar tudruok kod weche go mago mag luoko pesa kata money laundering ma bende nyakwara Mokjwang' wabedo kae mar mondo mi wakoni. Kawuono ka nyakwara Mokjwang' kwa wuok Vocal Africa. Riwruogni mar Vocal Africa kawuono golo report margi kaka yiero madundo ne otimore. Gin gisendike kar kacha ka giwacho mokwongo kata ni en media invite ma giluongo e oganda to giwacho ni yiero nok en free, not fair, iwacho not free, not fair, not credible. Yiero ma juma mokalo nodhi e yo machal nade? Report ma kamano gidhi bedo ka gigolo sa 3:30 dakika 8 kowuok sani gidhi bedo kaka gintiere e apise magi mantiere Tabere Crescent mayudore Kileleshwa County ma Nairobi. Ang' wakoni mathoth bende nyakwara Mokjwang' kotenore kod weche gi duto ma bende wabedo kae ka waluwoni. Mano ema dano okelwa e giko mano mar chal mar fwambo ka dakika osekalo 22 tok sa 3 mano mar okinyi ma kawuono kae. Weche thoth ahinya ka bende joja oko parona kar kae ni ero nitiere wach machielo matimore Mombasa. Nitiere jok ma bedo kod ng'anyo mano ka girango ka ni giseyo ten county ma Mombasa mano kuom rem mar sponsor team margi mano mane dhi e games ma mane timore alwora ma Makueni mano para volley team mano team no mago volleyball. Wadhi bedo kanyo mar mondo be wane gi kachiel kachiel. Kisumu wayudo ka ni PS mano mochung' ne weche mag kunyo mwandu mane bwo lowo kata mining mano Harry Kimtai dhi bedo kacha gi stakeholders ka gitimo public participation ka otenore kod iwacho ni gold mining projects mayudore Vihiga kod Siaya County. Ang' waluni mago kod kuku margi ang' wakelni wechegi kaka gimedo mana donjonwa kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Dakika mosekalo 23 gi tok sa 3 mar okinyi wakayo yweyo masani. To ka waduogo wadapenji kae keto kembe mag sirkal e lwet ji giwegi ber mane monyalo kelonwa kaka oganda. Ikete kar kanyo koro Ramogi Jwang' ni mar kaduogo aduogo kae kod sigana machal kamano kod mathoth kantie kaka kod jolony e weche mag uchumi waranga ne gi tiende ni to odhi chalo nade kinde ma sirkal osechako goyo okang' mawacho ni datero Kenya mondo mi obedi first world country kata achiel kuom pinjego modongore e wechegi mag uchumi tiyo kod kembe mag ji giwegi e kembe mag sirkal ketowa kama chal nade ber mane mantiere iye kae. Aduogo twak ma kamano ka kod Jaindi Kisero jandiko kendo jalony e weche mag uchumi kaachiel koda ka jalony e weche mag uchumi FCPS Bonomolo otudore kod achiel kachiel koa London kaachiel koda ka CPA Evans Ogutu madhi bedo e studio ma Nairobi kar ka ma bende jalony e weche mag uchumi. Kik idhi mabor aduogo bang' yweyo makawo sani kete mana Ramogi TV. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Pogre. Adwa ni wapogre odni diere mondo unumiya gima mara. Kiwacho adier nitie mokelo gigi te. Ka dine be nene onge e ngima mar Rajiv, gik matimre e ngima gi sani, an gadier ni dak otimre. Ok ahero pari kata matin. Ang'o momiyo wuok mare kae kelona lit e chunya? En ang'o momiyo nok anyiso Monty mondo odhi omany pari? Aneno ka gik moko koro idhi pog kae to Rajiv. Akia kata kuma entie. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ting badi wacha ni Yesu. Yesu pakainya. Idole wuok ipako Yesu. Yesu pakainya. Ewero chute pakamina. Yesu pakainya. Anereta pako Yesu. Yesu pakainya. Gala gala wakoni rabi. Yesu pakainya. Kuom ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. Ramogi TV en od jower duto te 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 te. Nitie sigana e tok thum moro amora kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' maso nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Nyoko Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo chakre sani ayanga ka wadhi nyime kae kod twak iwacho ni en mbaka mosebed ka kigoyo kinde ka kinde ahinya iwacho ni e thuoloni waseyudo mar bedo kae kod welo kawono to sirkal ni bende migepe gin migepe mopogore opogore ma bende samoro ok osebedo kae mano katimo maber ahinya kotenore kod wechego mag yuto magiyudo kendo iketogi e uchumi mar piny kendo piny bende dongore. Kawuono wadwa bedo kae kod mbaka ka wapenji kar kae ni to sani kama wantiere kar kae ere kaka tiyo sirkal mano gi kembe mag ji giwegi kokawo mwandu mar sirkal kata kembego oketo e lwet ji giwegi kata jok wacho ni joma nie private sector to kae nyalo neno ka piny Kenya bende yudo dongruok kata lokruok moro mopogore opogore mantiere kar kae. Kawuono antiere gi mor Nyakwar Ramogi Jwang' ni mar wadabedo kae ni mondo mi one ni paro mar chik ma bende ne okadh kendo nobedo PPP Act mar 2021 koro sani nyabedo ni ikete tim pacho kae. Gino bende osebedo kata ka itimo kinde mokalo to ne ok wawinje mathoth ahinya. Oganda mathoth sani ka intiere kata ineno chenro niwinjo kata chenro mano mar Adani. Jok manobiro kod paro mano mar bero kit airport ma wantiere godo pacho kae. Airport maduong' ahinya, alap ndeke maduong' ahinya e piny Kenya kae waloso kuom JKIA mayudore Nairobi. Gino ma bende oganda moko nokwedo. Sirkal nowuok oko kendo olando ni ponono ne onge winjo kata ng'eyo matut ni jogi ne biro timo ang'o kar ka. Sani ema oganda moko osebedo ka lose to wacho ni paro mane Adani ni godo ne dhi bero airport mano ma JKIA. Ogai mar ODM machon mosenindo Raila Amolo Odinga bende nolose kowacho kacha ni Adani ne en idea moro makare. Rem ne nitiere kure? To kata ka rem ma kama pod nitiere, sani jatend piny Kenya noyawo chenro mano mar Rironi Mau Summit Dual Carriage Road. Mano ma wuok Rironi kanyo kineno modonjo okalo Nakuru en odhi ga dhiya Mau Summit kama entie. Tigeno ni samoro odhi yudo thuolo mar chopo kuonde mamoko e piny Kenya. Gini itime e bwo chenro mano mar PPP ma en Public Private Partnerships. En okang' machal nade? Berne ne oganda en mane? An ka gi welo Nyakwar Ramogi Jwang' e studio ma Nairobi ka nitiere kod wendo Jaindi Kisero ma en jandiko, jafwambo kaachiel koda ka jalony e wechegi mag uchumi. Jandiko e wechegi mag uchumi bende oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono. Ayaw ayaw ji nyikwa Ramogi. Ndalo mathoth. Ndalo mathoth. Iwacho ni piny Kenya ringo nade? Piny Kenya waneno anena. Gogo oket ma wang'wa. Erokamano. Koro adwa nago mbaka mar PPP ni kendo ang'e nang'e miyowa paro kaachiel koda sigana bende misendiko e wiye mathoth ahinya kaka sirkal onego bed ni kete e tim. Kaka machielo Nyakwar Ramogi Jwang' antiere kae kod jalony e weche mag uchumi FCPA Esbon Omolo tudore kodwa achiel kachiel ka entiere oko oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono. Ageno ni pod en okinyi kadipo ne chiewi machiegni. Pastor, chal ni ilalna e yamo, akiane iwinja maber? Akawo thuoloni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie. Amor ni wayudo thuolo mondo wambeki kaka oganda kaachiel gowadwa Jaindi Kisero ma bende kuom kinde mathoth osebedo ka fuononwa maling' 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 matut kendo mang'eny e weche mag otenore gi weche uchumi e pacho ka. Koro amor ahinya jo mondo mi watwak gi jowa kwafuono negi tiend weche matek motenore gi weche kaka sirkal nyalo neno ni ere kaka gitayo kembe mag sirkal e yo manyalo kelo dongruok ne jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Kendo mana kama ichope kar kanyo, jatend piny Kenya juma mokalo kae noloso kendo nopuoyo mokalo chenro no manoyawo mar gedo mago mag apaya no mano ma Rironi Mau Summit Dual Carriage Road. Wadwa winjo ane sigana ni manolosnwa ka kod Effie Nyakidi kaeto bang'e wayud thuolo mar duogo e studio kar ka mar mondo mi wakole mor ma entiere godo kowacho ni mae thuolo mokwongo ma piny Kenya dhi bedo kae katiyo kod yoni mar PPP e gedo mago mag infrastructure machalo kaka apaya ni ma bende dhi konyo jo Kenya mathoth. Wawinj ane sigana ni. Okinyi kawuono e gwenge ma Kamandura, Rironi, kaunti ma Kiambu, jatend piny William Ruto ochopo kendo romne kod josiasa mopogore opogore. Ruto ochopo e gwengego mar yango chenro mar yawo wang' apaya mar Rironi Mau Summit. Wang' apayano maromo kilomita duto 233 ibiro losi tieng' ariyo ka mokwongo en apaya ma Nairobi Nakuru Mai Mahiu ma en kilomita 175 mabiro konyo e duoko chien dhungruok mar nyamburko. Apayano biro bedo kod kanyo michunge loche, daraja mar jowuoth, teyni mag apaya kendo biro tiyo kod lony manyasani kaka yor bero arita. The Nairobi Nakuru Mai Mahiu Mau Summit Road Corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligent transport technology to enhance safety. Komachielo, tieng' ma Nairobi, Mai Mahiu, Naivasha, ma en kilomita 58 biro konyo e yor kowo mwandu kendo chiwo yo nyaka Naivasha Inland Depot. Apeyni go duto biro romo e boma ma Naivasha kachakre Naivasha nyaka Nakuru. Apayano biro bedo kod lanes maromo 6, to mano mawuok Nakuru nyaka Mau Summit biro bedo kod lanes 4. Nyamburko matiyo gi apayano biro chulo siling 8 kuom kilomita ka kilomita kendo igeno ni gedo mare biro rumo e kinde thuolo ma higni 2. These upgrades will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. This route is a vital artery linking Nairobi to Uganda, to South Sudan, to Rwanda, to Burundi, to the Democratic Republic of Congo, sustaining our economy and powering regional trade and expanded opportunity. Achiel kuom gigo ma Ruto wacho ni osethiro dongruok pacho ka moloyo to gedo mar apeyni en bedo ni piny owacho ok osebedo kod omenda moromo machwalo chenrogo kaka owinjore. Chal ma omiyo sirkande oriwo lwedo kod joket mwandu. These are the modern multi-lane dual carriageways designed, financed, expanded, operated and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings, a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter and in partnership with the private sector. Ruto omedo ni apayano bende biro duoko chien kwan masiche mag apaya kendo chiwo thuolo mag tich ne rawere. Efinya Kidi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Efinya Kidi e sigana no nyaka Ramogi Jwang'e machako godo twak odiochieng' ma kawuono kae kerango ber ma bende odhi kelo. Mano mana achiel kuomgi mantiere kar ka Jaindi Kisero kane iwinjo ka chenro ni mokwongo. Paro mano mar PPP ni mokwongo sirkal nogole kaka unit mane nitiere kar kende to elevate kata omede ngas mochopo e level mano mar directorate ma kawuono entiere gi wuod Luo ma ochung'ne kanyo. Iwacho ni Seda gima osebedo kacha ka otelo ne PPP directorate kaka DG nyaka sani. Wanya wacho ni en paro moro ma Kenya dipo ni olewo embrace koso sani koko onego bed ni wachako neno ber to embrace dichiel kwa sudo. Kamano Ondiek, ing'eyo ni PPP kaka iwachono nobiro ma joma nokwongo biro kode ne jo Uingereza. Kane noteme to noweye mobiro gi gima chielo iluongo ni PFI. To mano to ok onego wadonje, kik wadonje ginego. En mana ni wachako marwa ni no en unit mo matin e treasury ka. Gi engineer I forget his name, Stanley. Engineer Stanley Kamau ema ne okwongo telo ne PPP. Kato bang'e no omiye teko mokete kaka department mar treasury. Treasury nigi department 7. Koro odhi okete mokete directorate. Masani kaka iwacho no. Director mokwongo ne wuoyi moro ni Kirigwa mancho notere e manogol kanyo. Nitie joma nobed kanyo. Koro nyicho miye wuodwa miluongo ni ja Kisumo miluongo ni Kefa Seda. Ma en wuoyi molony ahinya e weche mag investment banking to background ne to en engineer. Koro gima timore gi sirkand William Ruto ni ne gidwa mede tek ahinya nikech ing'eyo ni sirkandni nigi pek e yore gope. To kik be wach ni gope go ni ma Ruto emokelogi. Gin gope manochakore gi skende machon. Nitie Eurobond, nitie syndicated loans. Koro sirkal nigi, nigi pek ahinya chulo gope. Koro kimoko kamano, nyak koro miyo wach mar PPP ni koro bedo yo mayot mar timogo project madongo dongo kama. Nikech gimitimo kaka koro mar, mar yoni, apani jothurwa be useng'eyo kaka yono chalo kaka koro sama wadhiye ni. Kidwa dhi dala thurwa, kiluwo Nakuru to en jam nyaka, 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 nyaka giko. Kiluwo piny escarpment, Mai Mahiu. kiluwo Mai Mahiu to en jam nyaka giko. Omiyo to en e corridor matero gik moko pinje Uganda kendo en Rwanda. Koro omiyo odwarore ahinya to sirkal neno ni gionge ang'o, gin gi pek mar ang'o, mar pesa e yo mar whatever. Koro kel ng'ato ni gere, kisegere to cha in ma koro ikole, in koro itimo ang'o? Pesa mantie kanyo mar Eh, joma kalo kanyo koro chuli. To king'iyo PPP ni, okete ni kikete nikech ing'e ni yo en gima sirkal ema onego bed ni timo. Koro noket ni kikete to nyaka imi ji alternative, joma biro riembo ariemba manono. Koro ma ichulo to mae ringo nono, mae ji ringe nono. Nikech wach mar yore en a core function mar ang'o? Mar sirkal. Koro aneno ka sani omako mach. Mano otimore ni ok e kende. Nyoro nyoro kaka jo China moko nyicha omiyo tich Naivasha mondo gigernwa kambi ma mokwongo mar mbolea. Be wamiyogi e PPP ni. Jo Nairobi kagi, jaduong' Sakaja be odonjo gi jo China moko iluongo ni CNCC. Be PPP gidwa gero go waste manager, waste management. Mombasa kucho nyicha waketo jo Nigeria moko iluongo ni Sharawami be geronwa gas plant. Ing'eyo kaka gas ni ji tiyogo mang'eny, gas mitedo go ni. Tabu ma wan go gi gas ni waonge gi kama ka meli madongo dongo bire manyalo ting'o gas mang'eny to kelo e tabu ma wan go kanyo. Koro nyicha wamiyo jo Nigeria go be timo mano. Omiyo PPP ni koro gima waneno ka sani koro donjo odonjo motegno. Mana gichako go mokwongo mar Adani ne koko obedo mang'eny mane giweyo. Kamano. Kendo ang' wabi warange ni ere kaka weche ma kamago onego bed ni ichwalo ne jopiny ahinya e yo moro ma ginyalo winjo ma kata ka gidok piny ng'ato ok nyal pingo ndara madhi mokawo Rironi Mau Summit madhi Mai Mahiu e kind gwenge mamoko. FCPS Bono Molo machiegni e twak kendo sani ka warange dipo ni mae twak ma onego bed ni wabedo godo higa achiel mokalo kata wanyalo wacho ni dweche moko mokalo kane oganda mamako nokowinjo tiende Adani biro pacho ka e kind kembe mamoko moko bende nitiere mwaneno ka luowa ponono ka kambi machielo okawo mar rego sukari oketo e lwet ng'ama chielo okawo jaket mwandu machielo okawo kuom ranyisi mano ma Mumias okawo mano ma Sony kama gintiere ka inyalo leronwa bende kaluwore kod ng'eyo kod mano bende lony ma intiere godo kirango kaka kembe gi timo e Nyanza kata alwora marwa PPP ni kod ber mare. Watimo mos kanyo iwacho ni ok wanyal tudre kode e yo makare. Inyalo yawo microphone mari FCPA Esbon Omolo mondo mi watudre kodi. Penjo ageno ni iwinje kato bang'e inyalo chako achaka wuoyo kanyo to wadhi yudo signal mari kanyo achiel kachiel mano mar sauti mari. Hello Cleophas, iwinja? Hello. Wawinji makare sani. Erokamano. Awacho ni mokwongo ago erokamano ne Jaindi Kisero. Aparo ni oselero ma yo maler Gimomiyo sirkal kamochope ni nyaka koro donj adonja e chenro mag weche mag PPP nikech gope ma sirkal osekawo higni machien go osethung'owa ma koro onge thuolo ma sirkal nyalo tiyo gi omenda mwachoko kaka ushuru mondo mi wachul gope kaeto wadong' gi pesa mwanyalo chwalo go weche mag dongruok ahinya ahinya kwang'iyo dongruok kata projects machalo apeye madhi thurwa kawuok Nairobi kochomo Kisumo, Busia gi Malaba. Omiyo en gima kare ka sirkal odhi e gimiluongo ni PPP. To machielo en ni mondo mi chenro aina gi otimre e yo makare, ber ka jopiny ong'eyo kendo ofuon negi tiendgi gi gimomiyo magi timore. Chenro mane okel mar Adani mane onego wayar go apaya mar ndege ma Jomo Kenyatta, ne jopiny owuoye marach ma gikone nochuno sirkal mondo mi ogweye oko. To kinono tiende matut, kamoro ne ok opimne mana jopiny to en ang'o gang'o midwa tim, en mwandu machal nade ma jo Adani gi dwa kelo, to ka gikele to en winjruok mar higni adi, to ere kaka odhi konyo jopiny. So nitiere gik mabeyo mabiro gi projects aina gi. Ranyisi en piny wechegi maler. To ne ker oringo kode ng'wech kabisa. Ma sama ne ji chako penjo penjo mang'eny to iyudo ni gino noseger ma dhi karumo. Ne wawacho weche mang'eny. Kendo adier nitie gik moko mane ok odhi kare kaka notime. But kawuono king'iye maber, okonyowa. Omiyo riwruok machalo kaka mar United Nations manitiere gi giri mane paro kata ni koro gidar Kenya ka nikech kia Jomo Kenyatta mondo mi ichop Gigiri ikawo kata mana seche 3 4. Kiwuok kata mana Westland ni idwa dhi airport en seche 3 4. Sani iyudo ni mago koro olosi. Mak mana ni koro bedo ni chenro mar yawo apaya ndege ma Jomo Kenyatta ne ok owach ne jopiny e yo makare nomiyo joma ne pingo obiro gi weche mang'eny ma gikone ber mane onego bed ni obedogo koro jowa ok ne. To adieri makende en ni king'iyo airport marwa ma Jomo Kenyatta e higa achiel onyalo handle passengers kata jowuoth million ma kang'eny to 8. Ma tin kabisa. To gi chenro mane nitie ni ere kaka enyalo bedo ni onyalo chwalo kata jowuoth mahawo kata mana million 22, million 23. Mano gima kotimore, jo Kenya Airports Authority gi jogo matayo chenro mag wuoth apaya mar ndege ginene paw ndege, nitiere omenda mang'eny mabiro donjo. Weg ohala mantiere thurwa ka. So nitiere benefits mang'eny ma opondo e yor airport moyar matiyo manyasani maber. Welo mabiro kae ma bende nigi kata seche moko 5 6 kapok giidho ndege machielo, ginyalo wuok gikawo expressway, gidhi gine kata Nairobi National Park. So nitiere benefit mang'eny ma gi sani waonge tekono kaluwore gi ushuru kata gope mwasekawo mang'eny. Omiyo PPP en gima kare, en mana ni nyaka fuone ne jopiny e yo makare ma gineno berne, kendo nyaka watem ni wawuotho gi jopiny, to bende nyaka wane ni jogo mok nyal tere kaka waneno ni wakonyogi. Omiyo nitiere alternative ma bende nyaka imigi. Omiyo ka ok idwa tiyo gi expressway tinyalo yudo laini moro ma bende ringo, lakini PPP ni ober ma nyaka wakawe nono to wabiro yudo ka weche mag dongruok wabiro ywa chien. Ohala mariwowa gi pinje machalo pinje mag Uganda kadhi nyaka Rwanda, nyaka DRC kocha, ka tedore gi ginene gi portwa ma Mombasa nyalo medo dhi malo, kendo ibiro yudo ni jogo mantiere e corridor ni te biro yudo ka ohendni matindo tindo mag cottage nyalo dhi nyime e yo makare. Omiyo an gi pacha aparo ni PPP project ni en gima ber, kendo en morna ni nitiere chik moseket ma koro iluwo ma mondo mi mano otimre wabiro konyre. To bende nitiere gima Jahindi Kisero wacho, state owned entities bende nitiere kaendi ma ok dhi maber, parastatal ma pacho ka ma kamoro nikech achaya ma dhano nigo e gir sirkal, ng'ato we mane maendi ok en gira. Iyudo ka kembe ji giwegi bet ji thoro rito makare. Omiyo kawo kembe ma ok tim maber mamuonyo omenda mag sirkal, ketogi e apaya ma ginyalo fuono rieko gi expertise motenore gi private sector en gima kare. Kendo waseneno ranyisi kaka Safaricom ne en kambi mane onyuol mana kowuok e e Telkom. To kawuono en kambi maduong' ahinya nikech oriwo private sector investment kendo oriwo mwandu moa ginene kato okelo jogo man gi lony e neno ni ere kaka ginyalo timo gigi e yo makare mondo mi giyaw chiro ma gitiye kata ma gitime ohala. To bende mano be konyo jo Kenya kamoro ingo omenda ma dine wayudo kane pod wadong' adong'a kode ni pod en e lwet sirkal. To bende ondiko ji mang'eny, jogo be chulo ushuru bende e yo mopogore opogore. Omiyo en gima kelo dongruok kendo ineno kaka wuono kembe gi koro moko yaro bedegi wuok nyaka oko mar Kenya. Omiyo en gima kare neno ni kama sirkal ok nyal tayo chenro e yo makare to gigi ber koket e lwet jomoko giwegi. Mak mana nitiere moko ma bende sirkal nyaka tang' ahinya nikech nitie moko ma kiketo e lwet dhano giwegi to bende onyalo bedo moro ma kata security mar piny bende nyalo bedo ni ok ni kare. So nitie kaka nyaka itim gima ne Michuki wacho ni juggling the lever. I balance moro koni mano ma sirkal nyaka pod odong' gi lwete kata gi shares moko matin mamiyo ging'ego to ang'o madhi nyime. Kamano. Kama ichope kar kanyo adwa arwaka Jaindi Kisero bende kar kae. Iwacho ni sama itimo public private partnerships gi, iwacho kembe mowuok e pinje maoko, sirkal onego otim vetting no e yo machal nade kata gitime e yo machal nade? Mar mokwongo ine ni arita mar piny bende ok orochi, jok mabiro pacho ka nigi historia makare, gin jogo maler, kata kirango details mag nikech mano e gima Gen Z notimo, nonro margi mane gitimo, picha marach manitiere mar Adani mane giyudo e mbui, mane mane gikawo to gitiyo gi mano ka agenda margi maduong' ahinya, mano mar riembogi kata mar wacho niya ok wadwa jok machalo kamagi. Idea nyalo bedo makare, to bende sirkal ose communicate e yo makare ahinya kokalo e gazet, e wang' jowi ma pacho ka mondo japiny ong'e ni ma to en tich mane madhi mbele. Adieri, mano ema kama weche osebede matek. E wach ma jo, jo, ma iluongo gi dho wagunda ni transparency. Mano e kama weche osebede matek. Adieri adieri, jok momiyo tij tich ma kapod wawuoyo e tich ma manche ker olaunch gine mokalo ni awacho wach mauni yo ma koro igero ni inyalo ng'iyo ka koro ing'iyo ni jok madwa time gin jok manade. Joma time gi iluongo ni CRBC. To gin gi record. Gisetimo projects madongo dongo Kenya ka. Kineno bypasses ma Nairobi ka, the southern bypass, the northern bypass, gin ema gitimo. Be gin mana gigero no reru. SGR. Sama owuoyeno gin ma gigero Talanta. Stadium ma migero Ngong Road ka. Sama owuoyeno gin ma gigero Bomas. Be ing'eyo tich motimore Bomas kacha? Mano be gigero. To gige te itimo ma gi PPP. Akenya ka temo chiwe yo mayom nikech in gi kiwacho gi kwa wacho gi matek tek to ng'ato ok winji to onge tiende. Nyaka watem kete yo moro njake ne ji maber mondo giwinje. Inyalo bedo gi odi miniseng'iewo ma ichulie rent dwe ka dwe in landlord ikawo siling 2,000 2,000. Tidwa gero ot machielo mikawo loan mondo ing'iew go odni. Koro inwang'o pesa michuli moko ichulogo loan to moko idong'go. Tidwa gero ot machielo chuni ni nyaka idhi imany mana loan machielo, loan moro. Ya? Koro rieko ma koro sirkal duto koro tiyogo sani iluongo pesa mikawo kaka rent dwe ka dwe cha emikawo idhi kone weg pesa bank ni e higa achiel anwang'o siling 200,000 e odni. Koro 200,000 ni aweni ibiro kawo kata nusne mondo ikawe to in miyago miya pesa agero got machielo. Ager got machielo. Iwinjo? Koro ineno pesa ma dwe cha ema accountant ka FCPA Omolo gin iluongo ni receivables. Tiende ni kawo receivables gi emitiyogo kaka go collateral. Awacho kisungu mang'eny. Mano e gima gitimo Talanta. Yeah? Ne wan, wan gi gimoro iluongo ni sports levy. Levy ni sirkal choke kuom joma go bahati nasibu gi. Casino. Kendo osebedo pesa maduong' be mineno kogero Joma go punda. Eh, joma go punda. Koro levy ni ema nyocha giwacho ni oh, gini wachoko pesa ma kama kama. Yeah? To kawe odhi omiye ang'o? Odhi omiye jo pesa. To omiyo sirkal gichulo go jo China magedogo. Tiende ni jaduong' Omolo ne biro koni kowacho kisungu kaka ng'ama accountant, obiro koni ni off balance sheet. Tiende ni ok en gowi man kuo kuomi. Man kuomi. Igedo to gowi ni ok ni kuo. Ema ni pesa ni mane iyudo cha eming'a eming'ado. Mano ema iluongo ni securitization gi dho ngere. En e kaka oger Talanta, e kaka igero Bomas, ya? Igero go Bomas. Sani awinjo ni nitie rieko gidwa kawo pesa mag airport ma ndeke chulo ka gipiyo kanyo. Be gidwa miyo jok moko mondo omigi pesa gimany ga Adani machielo ma nyinge ok rach. Ng'ina Adani cha gima noduogo hinye kendo ni jo Amerika nodhi o indict. Or rather indict be jo Amerika nodhi mo otere ochako menye. Nodonjo ne. E odonjo ne gi to investigate gi. Mano nochando gi. To onge kaka wanyalo dhi nyime kok watemo gige PPP. Rwanda ka nyocha okawo airport gi maduong' gitimo gima ne ok gima ne watamore timo Adani no. Giluongo jo Qatar gero negi airport mabiro lo marwa ni. To gin marwa ni mosebedo originally kaka hub. Jo Rwanda gero airport migero negi mana gi jo Qatar. Jo Qatar. Yeah? Omiyo kinyalo kete maber gima neno mok ber maneno ka tek. En ni chike ma miluwo kikawo PPP gi ema pok waloso maber. Kamano. Gidwa bedo mang'eny. Moro nitie PP Act, moro nitie ni Asset Disposal Act, moro nitie Special Permitted. Koro ng'ato nyalo lidho gi mare. Eh? To chako to o commit wago to chaka chaka tich. Kamano. Maonge ang'o? Maonge transparency. Otherwise, an kaka aseneno gi mang'eny, aseneno gi higni gi higni e Kenya ka. Ting'e ni the most successful one en expressway ni. En the most successful PPP project. Yeah? Especially kaka gero yore. Nikech gini kane wagero SGR, ne wadhi ir China wakawo gowi ma sirkal chulo. Yeah? To sani yore ma gigero nwa ni koro jo China gi tinde gilokore lenders, tinde gilokore landlords. Yeah? Giloko landlords. Gikonyi, timiyo gi gino, gigero, timiyo gi gino, gisolo pesa ang'o? Pesa ji. Kamano. Erokamano. Nyaka pok oyweyo sani. FCP Esbon Omolo, ka ntiere iri sani, ponono ranyisi moro mantiere Kaluoa minyalo miye Nyakura Ramogi Ajwang' sani kaka ranyisi ni PPP ni adier en gimoro matiyo. Kinde machon ka jatend piny Kenya William Ruto kod jotend piny mokalo ne nyalo biro wacho ni wada bail out Josoni ichulo gope mondo mashin ochak mor kendo itime Mumias e konde mopogore opogore. Sani ok wawinj ng'ur gi ahinya ka nitiere. Dipo ni sindan mane maling' ling' mantiere PPP kae ma sirkal mar Kenya Kwanza nitiyogo? Hello Cleophas, iwinja? Ok awinji kata matin. Iwinjo penjo? Ok awinjo penjo mipenjo kata kamano atemo mana We anuonige sani gi Jaindi Kisero ni e weche mag Sani winja? Jaindi Kisero wacho en ni en adieri ni expressway en achiel kuom PPP project minyalo wacho ni more successful mak mana ni kinone bende matut to nitiere bende maling'ling' ma bende nok ofwenyore e iye en mani koro king'iyo berne to koro kata matin matin ariyo adek mane ok ni karego kamoro inyalo um ikoni aa wago gi chung' ber mokelo duong' moloyo matindo tindo ma wanyalo bedo ni ok ni kare. Omiyo riwo chike ma wantiere go motenore gi weche PPP project mondo obed moriere en gima sirkal nyaka ne ni otim and amor ni the PP Act mokel sani at least otemo kelo ler matin e weche mag projects mag PPP gi kaka itimo. Kata kamano nitiere pend chike mamoko ma bende pod ng'ato nyalo sieko go Ma chwal achiel ariyo adek omiyo en gima wamedo chwalo mondo otim e yo makare. Kata kamano onge kaka piny nyalo dongore kama wachopeni ka ok wadonje e tudruok ainago. And ahero ranyisi ma Jaindi Kisero ochiwo. Moro en ranyisi ma kamoro in gi ot, isegero odi, ichoke rent, to idwa ni mondo ichak iger ot machielo. Tikoni, "Ah, plot to an go, to aonge pesa madwa gedogo. To kamoro aonge teko mar dhi kawo loan e bank. Ang'o ma datim?" In inya manyo jago man gi pesa tinyise ni oyo ger gorofa apar man gi floors 10. 5 meka, 5 meki. Koro 5 ibiro choke, an abiro choke moro ni nyaka chieng' pesa ni ni rum te. Or gima chalo kamano. So mage e the kind of arrangement ma sirkal nyalo donje sani mondo wane ni to ere kaka wanyalo medo chwalo weche mag dongruok nikech benefits kata ber ma apaya aina machalo ma koro iloso mar Rironi ni kelo en gima duong' ahinya ma koyare mofuone maber to kata mana ne jothurwa odhi kelo lokruok mang'eny nikech gima chalo kaka cottage industry, jogo maloso gigo matindo tindo ma kamoro diher uso kata mondo mi jogo matiyo gi apaya ong'iew biro yudo chiro mayot kendo mwanduwa mawuok e puothewa bende biro yudo kaka chopo e chirni kata maoko e yo mayot ahinya. Omiyo en gima ber ahinya thuolo ma bende wakawo e kor ndara kwachandore kwadhi pacho kata kwadwa biro Nairobi kwawuok dala dhi bedo thuolo matin. Omiyo chenro gi an gi pacha gin chenro makare, en mana ni nyaka bende fuone gi jopiny e yo makare nikech Kenya ni kama rach. Gima litna Cleophas and Jaindi biro nyisi, kawuono jo Ethiopia gero airport mar Abet, jo Rwanda gero margi. Ka wadeko higni moko 3 4 kapod waneno, pod wagwandore e weche matindo tindo, e kaka wadhi dong' chien ma ok wabi recover. Omiyo Kenya nyaka dhi aka apaya mapiyo piyo mondo airport manyien ochak ger mondo mi wabed gi airport malong'o. Jomo Kenyatta nyalo bedo kata domestic airport. Inya we kata mar ting'o msike mitero pinje maoko. Mano eka wabiro bedo gi dongruok makare motenore gi gik mabeyo ma sirkal temo ni mondo otim e kinde machuokgi. Maybe kamoro gima damedi Cleophas kendo en ni mondo mi magi otimre, wan kaka piny Kenya bende nyaka wabed gi culture mar kungo kata keno. Higni mosekalo chien kae osebedo ka iyudo ni mwandu ma wakano kata saving obed through social service NSSF tin ahinya. Omiyo kata ka sirkal dwaro yo ma mondo otimgo weche mag dongruok 2 3, tiyudo ni koro nyaka odhi mana ir Onyango gotieno kamoro man gi mwandu ne e bank mondo ema okaw hola kuome. Koro iyudo ni thoth mwandu ma domi kata jotim ohala weg bank koro neno ni mano gimi sirkal. Ka wamedo our savings kata social NSSF contribution kaka sani medre ni, nyiso ni onyalo tayo weche mang'eny mag dongruok. Emomiyo king'iyo the PPP project mar Rironi, nitie migawo ma NSSF bende odonje. Kama ne gi ywak kendo ang'eyo ni onego watie motegno and owadwa Jaindi ma en kama bende nyaka wamed lero ne jopiny. NSSF nyaka ne chak 1963 kane wayudo loch. Mwandu mane osechoko te ne ok chop bilion 300. Kawuono nyaka ne lok chik higni 2 osechopo bilion 700 komedo dhi nyime. Ka ok oket chenro makare mar tayo board mar NSSF gi kaka otiyo gi policies mage e yo makare, to mwandu jopiny kamoro ok nyal yudo gi arita makare. Omiyo nyaka wamed nono pend chik. Nikech kaka ne itayo gima tin opogore kaka dita gima duong'. Omiyo that space bende ka ok otayo makare, lwasi no inyal ti kamoro koyudo jotelo maricho, tinyalo winjo ni mwandu jopiny olal. To en pension ma kamoro bang' higni moko 5 10, diher ni kiritaya tiyudo mwanduni. To mwanduni mimiyo NSSF ni bende koti kode e yo makare, ochwalo weche mag dongruok, to NSSF be lose pesa. Tiende ni kane ikungo kata mana milion moro 5 kata 6 higni mitiyo, sama iritaya to in kata gi milioni moro 14 15 nikech nitiyo to mwandu ni be nonyuolore mondo mi odongre. Omiyo chenro gi duto gin gik mabeyo, but piny manyalo dongre kaka Kenya ka gi kama wachopeni, saving culture kata yor kungo mwanyalo bedo kaka piny ema dhi konyowa. Omiyo nitiere 1 2 3 mabeyo ma kwatiyogo e yo makare to wechewa mag chenro mag dongruok mar yaro kaka wadongre kaka jo Kenya biro dhi nyime e yo makare. Erokamano Cleophas. Kamano ahinya FCPS Wuon Omola duogo iri bang' wiyo makawo sani. Ang' wapenji ane oganda bende kaachiel koda ka Jaidi Kisero man e studio ka ni kiwacho weche mag kungo kata weche mag NSSF gi iluongo gi ahinya e kindegi mago mag PPP kata ka nitie weche ma kamagi gidonjre nade kindegi wakaw yo masani nyaka Ramogi kata ok waduogo pod wantiere kodi kaachiel kachiel e chenro ni mar Mbaka Oromo dakika en 5 tok saa 4 mar okinyi kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Magikawa gwambowa Apenji wuon osimbo dwokowa joluo Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories that last. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakura Monge Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae. Chenro ni mara mbaka oromo. Wamedo puonjore kendo wamedo rango ni to maling'ling' gi gin mage. Mago matimore e kor gwengewa mopogore opogore. Awach ni orna ote machuok. SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. Facebook wantiere live Ramogi TV. Miwa paro ma intiego kacha achiel kachiel to asome kar kae. Aduogo e tielo ni mar ariyo dakika osekalo 10 tok saa ang'wen. Antie ka kod Jaendi Kisero kod FCPA Hesbon Omolo. CPA Evans Ogutu koyudo thuolo ang' oyudo ang' ang' oriwre kodwa kaachiel kachiel e chenro kapod wadhi nyime kode. Jaindi, kirange ka, en penjo mana penjo kacha Hesbon Omolo kata kamano ok owinja ang' oduoka bang' mae bende sani kama wantiere ka aduogo mana e studio ka ang' adhi ire bang'e mondo mi ang' openj oduoknwage. Bende much PPP ni winjore e kor gwengewa kama wantiere Homa Bay, Kisumo, Siaya, moko bende timore kata e pinje man libamba, Migori, nitie kembe mopogore opogore. Bende jowa nyalo wacho ni matimore kani to en kaluwore kod PPP to bende ilernwa pogruok mantiere e kind PPP ni arrangement machalo kamano kod macha mar privatization en mane ma pod waneno ka timore e gwengewa gi sani? Gweng'wa to en wach mag kembe mag, mag sukari. Kawacho Muhoroni, awacho Miwani, Chemelil gi South, gi Sony. Magi e kembni adek mag sukari man thurwa. To macha to ok en PPP as such. En gima inyalo luong ni concessioning kata inyalo luonge ni privatization. Gima sirkal otimo kanyo, gikawo kembego jopiny mondo omi jo ohala, jo private sector mondo manage gi kendo run gi. An ka kuom adieri to kanyo to nyicho ok ane gi mor ahinya. Nikech ok amor gi kaka notime kendo ok amor gi nitie gik motimore kanyo mok ber kaka Miwani. Notime ang'o? Kaka Miwani ing'e ni ing'e gima otimore ni Miwani. Nende nitie wach bura moro, wach kot moro momako. Gima ne rachna niya, jok sirkal nyicha nigi kembe 5 mag niang' ma karwa nitiere e Muhoroni, Chemelil, South Nyanza. Nikech Miwani to nogore piny chon. Kaeto kocha e piny mar Western nitie Nzoia gi Mumias to gi Butali. Koro gima nyicha otimore, gima nane, kaka nanene, kembno gin kembe joma nying gi chal gi nyinga ka. Yeah? Joma nying gi chal gi nyinga go. Koro joma ne nigi nyinga go, an kaka anene, gin mana gikonyo go kembe mag sirkal go piny. Koro kanyo imiyogi mondo giran gigo. En mano gima ne okomora kanyo. To gimoro awach ni kaka wawuoyo e PPP madieri. Ang'eyo ni ji mang'eny ohero temo wacho niya, Nagwambo nosiepna nagogo mbaka. Yeah? Raila nosiepna nagogo mbaka. An awuon, yeah? Ang'eyo ni ji wacho kamano, an awuon to an chwago kod mbaka mang'eny. Ne en ng'ama pache ni malo ahinya. Emomiyo ineno ka odonjo wacho Dani no, nikech noseneno ni sirkal othung'o, ok nyal timo ang'o? Ok nyal timo gigi. Nicha en gi plan, donge isewinjo kiwacho ni dwa ger nuclear plant moro Uyoma. Nosemake, nicha en gi a very big plan. Ma he was the sponsor mar investor moro mawuok Korea mane dhi gero plant ma 5000 megawatts. Nikech noneno ni power ma cheap ema nyalo development thurwa kanyo. Mano ang'e ni chaneno osiepna miluongo ni Professor Gumbe ka nitiere ka e kama bedene. Ma en mane oyiero Professor Gumbe no chairman mar Nuclear Authority. Because they were really working on it gi Opiyo Wandayi be. Mano was going to be the biggest PPP project motimore korwa kocha. To ero Nyasaye koro kawe. Koro I don't know kaka Opiyo Wandayi gini biro ringo kode gi teko manyicho oringe kode. To nyalo neno ka wuon piny be osewuoyo about it. Yeah, so mano e PPP maduong' ma dang' awach ni there's a chance mar timore kono. To mar adek, ni be adieri, the PPP idea pod en gima new. Kendo ing'e ni wan ga waonge gimoro ma ng'ato nyicho luongo ni waonge ga an execution culture. Ma kichako project itimo ang'o? Tiringo go mi deliver. Ema jo Ethiopia loka. Sani gigero kendo mana gigero gino machielo. Gigero paw ndege machielo. Yeah? To kaka kipimo airline gi mano 10 years ago ne waingo airline gi kata kikwano namba mag ndeke ma wan go gi namba mag ndeke ma gin go. Yeah? No kinyal timo ang'o? To sani, yeah? But just because of the PPP idea. Omiyo kata ka dipo ni PPP projects onge mosetimore thurwa mang'eny, yeah? To en gima ok inyal blame ng'ato. Ne en yo migero sani ni, yeah? Dhi kawo million 100 billion 170. Ng'isa project mose kawo pesa marom kano. SGR notim billion 300 nusne. So mano ng'isi scale ma project mano ochakni. Omiyo an to wach mar PP atemo yie kode. Ng'ato ipenjo wach mar NSSF. NSSF ing'e ni kichako tiyo ne sirkal ting'adi dwe ka dwe. Koro gin gi pesa mang'eny sana. To ka gi last year higa mokalo cha 2023 no med contributions. Koro ji ing'adi mang'eny moloyo. Ma sama owuoye ni dwe ka dwe NSSF koro choko billion 6 e dwe. Yeah? Nikech gima nomed cha. To NSSF othung'. Ka in dwe ka dwe iyudo billion 6, idwa teri kanye? Idwa invest kanye? Koro ibiro yudo ka ng'eny pesa no gi invest gima iluongo ni treasury bill gi treasury bond. Tiende giole sirkal, giolo sirkal. To sirkal ing'e ni kiolo pesa modonjo miolo sirkal ok en pesa makelo dongruok. En pesa ma medo ma waistlines ma MPs chulo go msachni madongo kia ang'o, you know? Koro pesa no NSSF ole sirkal e treasury bill, treasury bonds to modong' gitero ng'enyne kendo gitero Nairobi Stock Exchange, Securities Exchange. Kidhi e kambi machalo breweries, ibiro neno ka NSSF duong' shareholder. Kidhi Kenya Commercial Bank. Koro areas ariyo gi, koro nyicha thung'o gi kama gikete pesa onge. Omiyo jok magero yo madhi mane the president oyawo ni, gidonjo go achiel. Ni wambo wabiro timo ang'o? Wambo wabiro contribute. En gima kata mana expressway dine watim maber. Bende onego kete local investor kamano. Nikech ng'at ma jo China ma run expressway ka, yeah? Giloso pesa. Aparo ni kiringo e wiye ka inya neno king'iyo account ma ji nigo. Giloso pesa. Mano onego bed ni retirees be yudo ang'o? Yudo a share. Emomiyo an gimomiyo NSSF odonje wach mar Rironi ni. Yeah? Ayiego sana mondo gi iluongo ni asset classes gi expand. Gi expand. Kik ka kan pesa duto uolo sirkal, kik kan pesa duto ung'iewo go shares Nairobi Stock Exchange. Erokamano ahinya. Iwacho ni paro ma kama bende awinjo ane kawuok kuom FCPA, Esbon Omolo. Ochal nade? Ang'e ni ji osebedo crusaders, jok mosebedo ka go debe ne chenro mano mar BETA. Iwacho ni bottom up economic transformation agenda. Kendo kama entiere kar kanyo, chenro ma iye kanyo iwacho ni olach ahinya. To ahinya kodoko korka chenro ni, mano mar PPP. Dipo ni ma en rieko moro miwacho kata e muma. Mano pan ne jok moko to duogo fweny ne jorieko mamoko mantiere. En chenro maber kama to noling' kata nolal nang'o kama wantiere sani. Weche mag kungo mano achiel madani mondo mi imule imbe imiwa paro kotenore kod much PPP ni kaluo. Bende wanene? Erokamano ahinya Trevor. Aparo ni much PPP to koko adwa neno nikech project mar Rironi Mau Summit ni wadhi nene nikech ka mwandu ni wuok pacho chopo Nairobi, ing'e ni koro sani odhi bedo mayot. Kidwa riembo nyamburko ni kia Nairobi kidhi dala, kama ni itiye gi kata siling 10,000 e mafuta nikech jam oromi e ndara, sani koro inyalo tiyo kata gi siling 6,000 kosetieke nikech inyalo ringo e speed ma ok ni malo ahinya to safety bende kata weche mag neno ni ginene ni accident ok nyal bedo e apaya no bende ni malo. Omiyo en gima ber, but kopogore gi mano onge PPP project madwa wach malong'o thurwa. Adieri waseneno weche mag dongruok kadhi nyime kichwalo gi sirikal kendo wamor ahinya. Kidhi e counties wagi nitie project mar national government at least minyalo kwano. Obed Siaya, obed Migori, obed Kisumu kata mana Homa Bay, inyalo kwano 1 2 3 ma sirikal mamalo timo. To motenore gi PPP to wasebedo ka waonge go. Mae manyalo bedo kamoro mokwongo. Ang'eyo ni kembewa mag sukari ne nigi gope kendo nochulnegi gope mang'eny ahinya. Bang'e to ne koro oketgi e lwet investors ma Jaindi wacho ni jogi be mogo kembegi piny. Mano to adieri, nikech kipenjori ni to ere kaka joma nochako Butali Sugar bang' higni adek ne gisechulo loan mane gichako go kambi. To sama ma timre to Mumias gore piny. Niang' mane girego ne gigolo kanye? Ibo yudo ni kamoro kembewa mag sirkal gi ema ne miyo jopur kothe gi mbolea. Kisepuro to bang'e to kogik sa keyo to nisoko uru. Omiyo nokota chenro go e yo makare. Ma omiyo kembewa mag sirkal ok osedhi maber. But kopogore gi mano, nitiere kaka bende privatization ok otim kuonde moko 1 2 3 e yo makare. Gima duong' ne japur en ni be inya chuli e sa mowinjore. Mar ariyo, in kaka japur be inyalo yudo obed mbolea, obed kodhi makare ma kembe ma omi kembe mag sirkal gi mondo ota nyalo miyou kaka jopur. Gik mane kembe sirkal gi timo nyaka bed ni ginyalo timo. Omiyo chik momigi ma giluwo nyaka ne ni ok gidiyo japur kendo ok gimono japur pur. Magi gik mabiro miyo gibedo gik man gi ndhadhu. To mago to ok gin mag PPP, gin ma inyalo luongo mana more or less gichalo privatization nikech gima duong' kanyo en ni kane kambi machalo kaka Miwani cha ne nyalo chier moger factory kanyo ero, tiende ni jopur matiende kanyo nyalo yudo kaka mwandu gi chopo e factory kendo ichulogi bang' kata juma achiel kata jumbe 2. Mano kendo dhi miyo sirkal yudo ushuru mane kamoro ne ok oyud chien kacha, nyalo miyo pur mar niang' medo ting'ore malo ma jopiny konyre. Omiyo mano to ber, mak mana ni nyaka time e yo ma ok chal ka gima jomoko ne geto mana kawo lope mag sirkal. Nikech kidhi e kes kaka ma Miwani, athoro ng'eye matut mana kaka Jaindi owacho, nitie gik moko ma ok dung' maber kotenore gi kaka mago notimore. En mana ni koro mago to koro nose wigo ni water under the bridge. But kopogore gi mano, project mane dhi nyime mane energy sector mar nuclear en project maber ma ka wanyalo chwale kaka sirkal to obiro konyowa ahinya ahinya e yor neno ni to ere kaka bech sitima nyalo dok piny nikech dwaro mar jopiny mar sitima ni malo ahinya. So mano e kaka anyalo wacho e weche mag weche PPP. Omiyo koka biro to an owuon ayie gi pach Jaindi e weche mag PPP projects ahinya ahinya kama wachope nikech wasechopo e duond agulu. Onge kama sirkal nyalo gole pesa sani mondo mi otimgo weche mag dongruok malong'o. To nyalo mana timore ka wan wawegi pesa wa mwakano mobiro konyorego ka ndalowa mar retire ochopo otigo e yo makare kendo kete e chenro makare. Bedo ni nyalo tiyo tikano siling 200 to sirkal to ng'ama jama ondiki tich be ka medi siling 200 ni dwe ka dwe ikano siling 400. Mage mamiyo ka ji retire to koro pod dhano ochiko lwetgi ni miyogi kia 2,000 dwe ka dwe malipo ya uzeeni kata gimiluongo ni social safety net. Omiyo loko chikno en gima ber nikech omiyo koro wanyalo chopo kama koro wanyalo tayo chenro mag dongruok mang'eny kotenore gi mwandu wa wawegi kaka jopiny kendo gima duong' moloyo en ni kembe gi nyaka ta e yo makare. So an amor gi chenro mar PPP project mar Rironi ni kendo ang'eyo ni odhi konyowa kabisa. To maduong' moloyo en en makosa maduong' ahinya ni Kenya nyaka ne yud uhuru to wawacho ni gateway kata apaya madonjo go e pinje mag Great Lakes region kichako achaka gi Uganda kidhi en ma, ma kalo thurwa ni. To ni apaya ni nyaka nene nowe aweya kaka oweye ni. Omiyo bedo ni ilose sani koda en mana under PPP jogo mapingo pinga pinga lakini kipenja en gima nyaka waduto wa support. Ok bi mono loso apeye mamoko ma bende pod ji nyalo ringo go joma ok dwa ok dwa Kamano. tiyo gi apeye ina. To FCPS Bono Molo kapok aduogo kata e studio kar kae nikech iwacho ni gino madhiro chenro mag PPP ni mokwongo kae en mar neno kaka wanyalo tap e lony mane lony mano mag experts mago mawuok e kembegi mago mag jok mantie private sector gini gidhi time kuom kinde moro malach to giwacho ni ka gida tap e weche mag efficiency kata ka gitimo tich maber e private sector keto jo sirkal kama chal nade ang'o monego gisom e thuolo ni magitiyo kod kembe mag ji giwegi mondo mi ka jogi chieng' moro owuok gibede gi thuolo mar tayo gigi e yo makare ma bende gisebedo kae ka girito. Aparo ni gima hinyowa ahinya e public sector kata jogo matiyo e apise mag sirkal iwinjo ga kiwacho ni idonjo e ofis tikawo koti ting'awo e kom tiwuok idhi timo tijegi. Bedo ni ok wasebedo gi techo makare e kaka ji tiyo e public service osemiyo beyo kata gik mabeyo manyal tim e public service ok timre. Bende osemiyo jogo ma kamoro nyalo medore bed gi lony makare osewuok e kembe mag sirkal kadhi manyo tich kuonde mamoko. Omiyo iyudo ni ka koro idwaro experts kata jogo man gi lony ma nyasani e weche mang'eny tiyudo ka thothgi koro ok yudre e sirkal nikech sirkal bende opogore gi chon mane gikawo thuolo mar neno ni to ere kaka gitiego kendo gimedo chwalo jogo ma gindiko tich mondo mi obed gi lony malo kinde ka kinde. Iyudo ka sani kata mana mondo mi chulni pesa mar mondo ibed e professional body kata kaka in ka in jafwambo ni idwaro dhi e romo kata riwruok mondo ung'e achiel ariyo adek motenore gi weche mag journalism kata fwambo nyasani iyudo ni sirkal ok nyal chulo ni jogo ma gindiko e sirkal matiyo tije aina go. Obed kata mana accountants iwinjo ni iwacho ni ok wabi chulo subscription mar professional. Koro in professional aina mane ka sirkal mondiki ok nyal chuloni mondo mi ibed gi paro kata gi nonro matut e weche motenore gi gino misomo. Mage ema miyo expertise e public sector dok piny kaeto koro iyudo ni projects mag sirkal be nitie bureaucracy. Akia kaka anyalo luongo bureaucracy gi dholuo to ni ochalo sigingi mang'eny miyudo e sirkal ma oket aketa mos ma kia ka tidhi ka kidhi ka file olal ku. So nitiere culture kata ng'iyo moro mosebedo e sirkal ma ok ni kare mamiyo tayo chenro ma aina gi mag sirkal bedo matek kata omenda be tin. Kichako achaka gero ndara, inyalo gero ndara achiel kata higni 10. Ranyisi en wang'ayo ma Mbita kadhi Sori, nochak gere chon malich. To mondo mi osudi, pesa onge, budget tin. To kidonjo e PPP project ni, pesa ok en gima chendo. En pesa midhi kel mapiyo piyo. Kidwa ni mondo ng'ad rieko, ng'ado rieko bedo bende mapiyo. Kaeto kidwaro kama jalony nitie, jolony ikelo. Orak momiyi bende nitiere gik ma nyaka itim ming'iyo ni to i perform nade. Miyo wanyalo fumo rieko e kaka sirkal nyalo timo gik moko e yo makare. In pare ni expressway cha kane oket ni sirkal ema ne choko pesa cha, de chal nade, de koro wawinjo mbekni machal nade kanyero. Ang'eyo ni en mar jo kambi mane odonjo e PPP no, gin ema gitimo weche mag neno ni to otaye e yo machal nade, ka gimoro okethore to lose mapiyo piyo. Omiyo ochalo apaya malong'o ma kamoro diher mondo ibede. Omiyo nyaka sirkal gi jotich sirkal sum rieko kendo lok paro. Wan kaka oganda bende wabede joma oluoro gino moriwowa duto. Bedo ni mwandu sirkal ing'iyo ni ma ok mara, ok en mari, emomiyo wadak e lwasi marach. Inyalo neno kata kiriembo nyamburko e ndara, to gino michamo kata yugi ma in go tikawo ka tibolo abola oko. Ng'ama idwa nokwanyni yugino nikech igone mano ok ochuno. Kane in ng'ama nigi consciousness kata manigi paro ni to bende darit mwandu ni kamara, dalani bed ibolo e yugi kaka ibolo e ndarano. Ka mari, mano e ranyisi mayot. Ni e dalani ok dikaw yugi ibol kamoro amora. To kiwuok oko, to idwa ni ibolgi kamoro amora. Tiende ni ok ine ka gima in be in gi ratiro mar neno ni lwasi ma intiere ni kare. Mano e kama koro nyaka wapuonje. To mano e kido ma nyaka wakwedi kata nyaka wanyis jowa ma e sirkal mondo ogol oko. Erokamano ahinya FCPS Bwana Omolo. Gi kanyo bende ang'e ni aduogo mondo mi ayud paro mano mar Jaindi Kisero man e studio kar kae. Iwacho ni en sirkal mantiere kod wastage. Ahinya osewach ni ketho mag mwandu nitiere kar kae, resources kacha nitiere, to ok ti kodgi e yo moro makare. Inyalo ti kod yore mage? Kata inyalo sum rieko mane kuom jogi ma bende obiro Kenya ka mondo mi okony e chenro kaka mag gedo mag apeyni mondo mi chieng' moro higni mabiro Kenya bende okaw experts mage odhi odonje PPP kod piny Tanzania, ogere Tanzania nderni, odhi e Zanzibar, wane ka gigero daraja e pinje mamoko. Projects momi mana jo Kenya kaluwore kod tich makare ma jo Kenya bende nyalo. Mamoko bende nyaka sani tiyo kendo temo mana kara nyalogi. Tiwacho ni onge mar omenda. Miyo jogo man gi muscle mar pesa no koro biro mar mondo mi gikony Kenya e weche mag dongruok mopogore opogore. En saa 4:30 akawo ywe ma sani aduogo kod wenda kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mpaka gi wasanii. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandowe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Bel to nyalo budho kapo ni pok iyudo chiro, koro ing'e ni idhi buke gi, inyalo dhi buke gi buru kata idhi dwaro yien mag gine gieki, mag agrovet gieki. To obudho abudha nyalo kata tieko nus higa. Nyakwar Ramogi Jwang' machiegni pod wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo dhi nyime kaka ntiere ka kod welo achiel kachiel mano ka somo paro kod rieko mawuok kuom jolony kaachiel koda ka jogo ma bende penjwa penjo kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV. Richard Odiwuor Otieno wacho kamae mara Kanyipola Owasi penjo ne ni ere kaka wanyalo tieko gope e Kenya kae nikech waol gi gowi ma ok konywa. Mano wach mantiere kar kanyo mano kodwoko kanyo wach ma Jaindi Kisero ne owacho kanyo ni sirkand Ruto nigi pek ahinya e chulo gope. Gopego ma sirkande mosekalo bende be mane okelo. Moko bende oyudo mana kacha ka ntiere. Mano penjo mar Richard Odiwuor. Machielo mantiere kar kae mar Engineer Lazaro Kanyambok. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kamae, chiwo kembe mag sirkal ni kod advantages kod advantages kod disadvantages. Mokwongo, owacho ka ni kambego kobedo e lwet private sector to supervision dhi bedo ma tight kendo ma dhi enhance weche mag service delivery. Joma obedo brought up in Nairobi owacho ni kaka, kaka en nyalo nyisou kaka Nairobi water ne chalo. Owacho ni under city council kod kaka ochalo e lwet private sector. Otherwise disadvantages gi gin things mago machalo kaka nepotism mabiro kod joma onyiewo kata nigi shares mathoth ei kembegi. Manyin Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East mano duoko penjo mano mar FCPA Hesbon Omolo owacho ni gope ma sirkal osekawo higni machien gi ema osethung'owa. Owacho ni ok wanyal bedo kod dongruok. Mano ote ma bende nokelo kar kanyo achiel kachiel. Nitiere ote mathoth ma pod donjo kar kae ni anto arito mana twak ka. Mary Pauline Charles erokamano ahinya. Mano ka waneno kaka chenro bende sudo kar kae. Jaindi Kisero entiere iri to kanwadhi e yweyo gino mane walose ne en kotenore kod tim ma wanyalo somo kuom jok manie private sector kaka jo Kenya kata jok mantie e sirkal mondo mi ka chieng' ma jogi wuok to giwe Kenya lwedo moro bende ma jo Kenya nyalo bedo ka dhi nyime kod chenro maggi ma gintiere godo. SGR cha kowene jo Kenya mondo onene. Expressway ni kowene jo Kenya bende wan gi tim makare mar rite. Ing'eyo PPP kelo gik moko ariyo. Mokwongo okelo jong'eyo expertise. But more important nokelo capital. E tabu mwan go moloyo kaka jo Kenya en capital. Ondiek ing'e ni kiwuotho East Africa ka kata ma South Africa ibiro nwang'o ni nitiere lony moro mag investment banking, finance, structured finance, marketing, IT. Kidhi e areas go, kidhi Uganda, ibiro nwang'o ka jo Kenya ema lead gigo. Kidhi Tanzania ibiro nwang'o the same thing. Dhi adhiya e club moro kata idhi go kata ma dhi go golf Oyster Bay, Dar es Salaam kacha. Ine jo Kenya matiyo gi ka special kanyo. Omiyo wan onge gimiluongo ni rieko. Ok waonge go. Kendo Kenya onge gi problem miluongo ni brain drain. Ni brains ringo a. Gim tabu ma wan go en gima iluongo ni undrained brains. En ni wan gi joma riek moromo. Gima chandowa, gimomiyo PPP makes sense here, en mana wach capital. Wamoko, wathung' gi gowi. Aneno ka wuoyi nopenjo ni to ere gima wanyalo timo mondo wawuok e gowi ma wan go sani. Nikech gowi ni to ok dhi kodwa maber ka kuom adieri. Ineno ka gika timore e universities. Yeah? Gowi ok dhi kodwa maber. To gima inyalo tim gi gowi iluongo ni default. Jo Ghana nyicha ka watime machiegni ka. Iluongo jogope gi te. Tikoni ni omera, duokna mari ni chien kata extend nago abi achule bang' kama. Omera, mari ni ok achul nikech ayudo kolil. Odious debt. Itimo gima iluongo ni default. Jo Ghana nyicha osetime, jo Ethiopia notime, jo Zambia notime. To wan to jowagi okawo rieko moro, ginene ni ka gitime to nying gi biro kethore e international capital markets mok dinwang' pesa e nengo maber. Koro miyo gin gikawe the fact ni pok wa default no. Yeah. Iwinjo ka gisiko gilando pile kata jaduong' Mbadi wacho ni nonego wad eh, nosekaw ni wadhi default to ok wa default. Yeah? To kata ma wach ma default mawacho ni is not the only, the only solution. Nitie solution ge, nitie joma riek ma kimiyo tich mane nyiswa kaka wadwa duoko nengo mar gowi chien nyalo miyi. To an aneno ni jowa osetiyo matek e wach mar adwa ni chieng' moro iluong jaduong' Raphael Owino ma wuod Alego ma en head of debt department yie gochne chieng' moro mondo wabi watwak kode ka e wach mar gowi mohero ohewo Kenya ni. Jaduong' Raphael Owino ne tiyo Central Bank to yando omiye tich mar en head of debt e Kenya ka. Yeah. Chieng' madwa ni iluonge Mochung' ne gope. mondo obi eh, yendo chung' tich gope mar mar Kenya ka te mondo onyise. Kendo mar ariyo ng'e ni gope gi gin gin kidienje ariyo. Nitie gowi moololo oko kaka Eurobond to gi nitie gowi mwatimo ang'o? Moole iye. Moole iye ka. Sama owuoye ni koro gowi moole iye ka ema dwa bedo mang'eny motimo ang'o? Cost. King'iyo nengo mwachulo ni gowi mool e iye ka dwa bedo mang'eny moloyo gowi ma gik mwachulo e gowi mowuok mowuok oko. Omiyo wach gowi to dwarore ni wabed abeda ka national conversation. Jaduong' oluongo ga jorieko, jorieko te mag jowuowi mondo wang'e kaka wanyalo timo ang'o. Kok kamano to biro chandogi. Nyicha sani nitie gimoro ma sirikal eh, kete e gazet, Kenya Gazette e dwe ka dwe iluongo ni budget outturn. Jothurwa ma, ma som, mohero weche, moweche, weche ma ochumi gi yie mondo usome gino mondo une kaka ochalo. Gino biro nyisi ni dwe ni nyicha watiyo gi pesa di e chulo gope, nyicha watiyo gi pesa di mwaoro e county, nyicha watiyo en ochalo bank statement mar sirikal to the law ochuno gi ni nyaka gi publish Mbadi nyaka publish every month. An kama tiye e tich matiyo en gima somo ang'iye ang'iye from January to February mondo ane en to what pek wuok kanye. Sani nyicha osechopo level moro ma kuom siling 100 mwagolo KRA 70 dhi e osuru. Koro chuno ni kama dwa kama gonwang'e pesa en mago gowi. Koro waolo gowi ichulo go gope. Waolo gowi ndalo moko nyicha wawacho ni wachulo wadhi wago tenga ni wachulo Eurobond. Donge wachulo Eurobond? To Eurobond muchulo ni uolo machielo mondo uchu. Tiende ni borrowing from Peter to pay Paul. Yeah? Ichalo ng'ama ringo e gik moko ma e debt, e debt treadmill. Ing'e treadmill moro miringe e gym cha. To kuma idhiye onge. Mano e kuma wachope, gowi ochope kodwa. Omiyo project moro maduong' ma wanyalo timo sani an obed na PPP. Eh, e kaka nene. Erokamano ahinya. Iwacho ni kae en chenro go morango kaka inyalo ber chenro ma ichwalo ne jopiny. Wan ka kod Jaindi Kisero pod omedo leronwa kar ka. Ng'e ni ang' wabiro ire sa medo mana ringo ka wanene kar ka achiel kachiel. Sani koro iwacho ni en chenro mar neno ni piny Kenya ogo okang' mano mane en adieri nitiere maka wacho ni locally tailored projects mano mantiere mana piny Kenya ka mondo ne ni gichopo ne jopiny e yo machal nade. Gini ne nitiere vision mar 2030. Wadong' mana gi higa moro matin, higni 5 kata wachopo 2030. Higa mokalo mane telo ne yiero ne nitiere mano sigana moro mane ondiki kendo nowacho kar kanyo ni piny Kenya dhi neno ni ochoro chenro gi e yo machal nade mondo mi vision 2030 cha idhi bedo extended mochop kama chal nade kendo kama ntiere. E thuolo ni aluonga Esbond Omolo FCPA mar mondo mi bende okonwa en ber mane ma sirkal bende nyalo bedo kae kayudo kapo ni gidonjo kendo girango ka gi concentrate e weche mag PPPs mondo mi gi improve quality mano mag chenro mopogore opogore mag dongruok ma gitimo ahinya mag public service kod mago bende matiyo kod mbui e bero chal mar wach. Inyalo yawo mana microphone mari kiwinjo penjo kaeto bang'e iyud mana thuolo mar duoko. To ahinya kirango kacha ni en based on performance mano mar jal momiyo rak mar mondo mi okony e chenro mopogore opogore. Bende vetting gitimo gi yo moro makare manyalo miyo ng'ato owach ni ero ng'ama nomi en ng'ama deserve. Erokamano ahinya. Ahinya ahinya ing'e ni weche mag PPP gi, mokwongo ing'e ni anyalo mana riwora kodi kaka sirkal mar Kenya ka in gi capital midwa kelo pacho ka. To capital ni no Idware omenda machal nade midwa ni mondo ilose project ni to be in gi lony e yor neno ni projects gi inyal tim e kiwango kata quality madwarore. Omiyo nitie gik mang'eny ma nyaka ng'i. Ok en anena ni kamoro in gi pesa. Inyalo bedo gi pesa to lony kata kuonde misetiye minyalo kwan onge. Omiyo kwachiwo ranyisi mar kata joma omiyo rak ma mar ginene mar Rironi Mau Summit, nitiere lony ma gin go, nitie kuonde ma gisetiye kendo gin gi omenda ma ginyalo keto e project no. Omiyo mano miyo bedo mayot mondo mi winjruok obede obed obed obedie kodgi. Mak mana ni ing'e ni kama project nitie ma omenda ne ng'eny, weche nyaka bedie. Koda nitiere weche ma ok odhi kare, koda onge, weche nyaka bedie nikech mano kama nyaka larruok bedie. Omiyo an gi pacha taneno ni PPP project gin gik mabeyo kendo nyaka wachwalgi. Gima duong' ni joma wadonjo gi PPP project nyaka bed gi capacity, nyaka gibed gi omenda kata capital madwarore e projects go, nyaka bed ni gin gi jogo ma ginyalo kelo matim project ni e kinde machuok mokalo mondo mi jopiny oyud project ma gidwaro to gin be giyud kaka giyudo pesa gi. To jawinjo moro openjo penjo moro Cleophas ma kamoro ang'e ni owadwa ja India owacho ni kamoro onego wadhi e default kaka pinje machalo Ghana gini osedhi e Ethiopia gini to an gi pacha taparo ni pok wachopo kanyo. Gima ahero ne piny Kenya moloyo pinje mang'eny en ni economies ma Africa ka wan gi gimiluongo ni the most diversified economy in Africa. Tiende ni uchumi marwa nitiere gik mang'eny ma madonjo e iye. Nitie motenore gi weche pur, nitie weche motenore gi weche manyasani mag computer, internet gi financial services sector. Nitiere gik mang'eny mamiyo wa uchumi wa bedo motegno. Nyaka jowa man oko man kamoro amora ma kidhi Uganda, kidhi Tanzania, jolony ma tekre gi otegno gin agina jothurwa jo Kenya. Kata mana piny mantie Uingereza kae jowa ng'eny ka malich. Iyudo ni nitiere lony ma wan go ma aparo osekonyowa. Kata obedo ni puonj marwa kata sombwa, education system wa osebedo kotegno kopim gi pinje mamoko higni mang'eny, iyudo ka kelo mwandu thurwa bedo mayot ne ji mang'eny. Omiyo kata obedo ni wan gi pek e yor chulo gowi, nitiere achiel ariyo adek mwanyalo timo. Nyicha ago mbaka juma jumbe ariyo mokalo kane wan gi seminar Mombasa ne waluongo Rafael motelo ne gope mar Kenya. Kendo ne wan kode gi twak gi wuoyi matin ma bende mjumbe ma Kiaru miluongo ni Ndini Nyoro. Ne wapenjore penjo matek ahinya. To gikone en ni en yie en adieri ni wan gi pek mak mana nitie yore mang'eny mwanyalo wuok e pek ni. Koro go mbaka kata go bura mariwo jopiny te ahinya ahinya jolony mondo mi wabed piny wapor wach to ere kaka wanyalo konyore. Ranyisi en ni ere kaka gope ma Kenya nigo moko ni oko nus karibu nus oingo nus matin moko ni pacho ka. Inyalo yudo ni kamoro atamalo 45 kata 46 en ma oko. Atamalo 50 wiye en ma pacho ka. To ka koro gik sama ichulo interest tiyudo ni atamalo 80 en gope ma pacho ka. Seche moko dipenj to ohala mane ma piny Kenya ka timo manyalo chulo joma giolo pesa kuomgi atamalo 10 interest kata atamalo 12. Mage gik ma nyaka koro wapenj to ere kaka wanyalo duoko gope mwaolo pacho kae mwathung'o go jopiny ma ang' bengi ma pacho ka thothgi kar miyo jopiny hola mondo mi uchumi marwa odongre to koro gin gibedo abeda gi memore girito mana miyo sirikal pesa. Magi achiel kuom gik ma kwa tiyo mariek to wabiro golo sirikal mar Kenya kuom mago. E chulo achula gope kende cha. Ka ne wanyalo duoke kata piny matin, wanyalo golo kata mana bilion 200 ka watiyo gi debt mix makare ma pesa no kamoro oromo project machalo kaka mar Rironi cha or wanyalo neno ni to ere kaka wachulo contractors mageronwa ndeche. Omiyo nitiere kuonde ma kwadhiye to wanyalo konyore. Mak mana ni interest be ng'eny. Jaindi biro nyisi ni jogo maketo mwandu gi e sirikal weg bank gi gin jomage. Ka en gi yo moyudo go pesa mayot ma dokaw pesa ne omi sirikal ma ok odhi othagore omi Onyango gotieno ma ang' kochule to kamoro ang' ok bi chule omi sirikal. Gikone iyudo ni pachgi duto giketo mana e keto mwandu gi e gowi ma gimiyo sirkal. Koro sirkal nyaka ket lwasi matek mamiyo kata koolo pesa kuom wego mwandu to oole e bei ma bet oyweyo ma ok ket pek ne jopiny. Omiyo nyaka wabed gi chenro makare gi strategy makare mamiyo mano timre. To bende gima nyaka wawuoye ma jowa ok dwa wuoye. Kamano, kimede kanyo gi wach mari mogik ka watieko sani, ote mari ne nyakwar Ramogi Ojwang' kaka ginyalo embrace projects machalo kamagi kendo geno mwabed godo ka warango ma yiero pok ochopo maparo Katieko en ni nyaka be wang'e ni to watiyo gi omenda e yo manade. Expenditure marwa ni malo mar e-government cha ineno ka sirkal ni ok ochomruok kode tir maber en mana badhruok ok omako mach motegno akwayo National Treasury motelne gi Mbadi gibed jogo momako chenro ni motegno kendo kuonde mantie ng'ikruok gikony mondo mi sirkal oti gomenda e yo makare but katieko en ni PPP projects gin gik mabeyo kama wachope ni en ema onyalo konyowa mondo mi wamed yaro weche mag dongruok pacho ka kendo biro miyo uchumi wa dongo ma kata mana weche mag ushuru madok piny cha biro medore ka mwandu mang'eny kalo e pacho ka kendo ohala medore kendo uchumi marwa ting'ore malo. Omiyo en gima ber man mana ni nyaka ng'igi ni otimgi e yo makare ma ok ohinyo jopiny kata ma ok mibadhi obede. Erokamano. Agoni erokamano ahinya FCPS Bwana Omolo kuom goro paro bende e chenro mano go sani ayud paro bende e wach mogik ma Jaindi Kisero nya bedo go kar ka achiel kachiel. Nitiere weche mane wamulo to ahinya warango weche mag infrastructure kod mago mag transport. PPP gi gi ke korango weche mag health solutions, nitiere weche mag green kod blue economy nitiere kar kae, water and sanitation ler, weche mag student hostels mano onego bed ni chenro ma kamagi nitie moting'o nyaka industrial parks kod chenro mag lony manyasani. Geno mane mobedi ka warange kae ikete ka wach mari mogik ka Kenya koro sowiye gi tekone duto e weche mag PPP? No, no, anto, anto gima anyalo wacho gimoro achiel ma aneno kuom PPP ma yie godo ni ineno kendo gi infrastructure projects ineno gi wa gi wang'i. Ndalo moko ne waolo pesa moro miluongo ni Eurobond pod wachulo nyaka sani. Kidhi penjo, kane openji to pesa Eurobond no nodhi kanye? To minister notiyo gi gimoro ni pesa fungible. Gi kisungu moro ni pesa fungible. Ti ni en gima dhi ok anyal ok anyal trace kuma notimo ang'o. Kama odhi. Koro un gi gowi maduong' to king'iyo nitiere asset mane ong'iewo to kitimo ang'o? Mano e ber PPP. Ineno gino gi wang'i, inyalo wacho ni cha gikawo pesa mang'eny ahinya gigero go Talanta Stadium. To kidhi kanyo tineno ang'o? Talanta oger. Ineno koger. Ibiro wacho ni sani ne wago koko mang'eny e wach SGR. Ni oh, nokwele kia ang'o. Sani kawuono kidwa dhi Mombasa wach Christmas sani. Yeah? Osepong'. Ok dinwang' ticket kata achiel. Ng'isi kaka jopiny jopiny timore. Koro omiyo infrastructure en gima ber. Ndalo moko Kisumo kane igero gimoro ni oil jetty makawo mo tero Uganda to nowacho ni jo Uganda boger kargi kocha to wan be wager marwa. To nwagero marwa kapok gigero margi ma margi nobudho higni abich. Ji nonyiero wacho ni oh, wagero a bridge to no to nowhere. Sani Uganda nogero margi no. Yeah? Koro gima timore gima iluongo ni infrastructure especially ma motim through gi this PPP model. Ineno gi wang'i gima kuma pesa timo ang'o? Kuma pesa odhiye. Kata, kata kokwal to ineno gi wang'i ni gini yo ni ka wariembe watiyogo. Omiyo anto wach PPP ni, yeah? Wawenegi aweya thuolo. Gima wa insist ni nyaka obed transparent, opacity ok wadwar, to en gima dwarore ni watim ang'o? Ni wami support kaka jo Kenya. Erokamano ahinya Jaindi Kisero kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono e chenro ni mar mbaka oromo kaachiel koda ka FCPA Esbon Omolo motudore kodwa achiel kachiel ka entiere London okinyi ni ma kawuono ka oto kodwa. Agoni erokamano ahinya FCPA Esbon Omolo kuom bedo kodwa bende okinyi ma kono. Kwaporo wach ere kaka PPP nyalo konyowa kata kaka wasenene e kor gwengewa. Anyinga Cleophas Oluoch Nawachako okinyi ma kawuono kae kod Joyce Oduor. Wagoni erokamano ahinya. Iwacho ni chenro bedo makare. Bende neno Ramogi TV, chenro mamoko pod biro. Pod aja Kisumo ka nyakwar Mokiewo nyaka Chisango. Oriti masani.